Kajwang', rieko loyo ng'eyo nikech inyalo we ni ng'eyo ni ng'eyo to kare ikia ni ikia. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kangemi, Nairobi. Kopogore gi mano ni kwan jogo mamedo yudo hinyruok e kinde ng'any e counties ma Kaluo medo hidho malo. Nyaka sani ji mahewo 35 dhi nyime kod yudo thieth e kuonde yudo thieth mopogore opogore kama thothgi ni kod hinyruok mag adhonde mago mag magina. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Mana kaka ne osingi kod riwruog Azimio la Umoja, ng'anyo ne ochakore tich adek kendo geto lak kuom ndalo 3. Ng'anyono, kata kamano, oseweyo moko kuom jopiny gi hinyruok, lit kod kuyo bende. Osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Kisumu, wayudo moko kuom ji ma pod yudo thieth bang' hinyruok e ng'anyo. Saa 12. Yok ang'en polise ni forums. Awuok e kote to adonjo adonja forums to nachako wuotho karita malo. To polise ne oshuta gi ne gigoya lisasi gi chien. Bago bucha ka botucho bodhi gi nyimbich ka ogolo nyimbich oko. To mondo across ndara, then awinjo awinja ka abedo unconscious dichiel. To awinjo ka ng'ato wacho ni jogo go ng'ano. But pok a realize gimotimore. Koro kaneno remo e lawa, korka a collapse. E kaunti ma Kisumu, kwan jogo ma osehinyore kinde ng'anyo osechopo 18 ka ji 2 kuomgi to ne owito ngimagi. Ng'at achiel ne ochop godo ka oselalo ngimane ka ng'ama chielo to muche ne ong'adore ka odhi nyime kod yudo thieth e kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi e chuny boma ma Kisumu. Ji modong' sani medo yudo thieth kendo ngimagi koro osegol e kind akuru gasumbi. Nyaka sani koro waseyudo ji 18 mo oyudo hinyruok mopogore opogore kaluwore gi risasi mogogi. Ji 5 nosetimnegi operation kendo ji 6 itimonegi operation sani. Ng'at achiel otho to gi ng'at achiel bende okel kosetho kowuok Nyamasaria. To ji 16 modong' gin e stable, gin e stable condition kendo koro gidhi mbele gi thieth. E kaunti ma Homa Bay, ji 6 moting'o chwo 4 kod mine 2 dhi nyime kod yudo thieth e kar yudo thieth ma Homa Bay Referral bang' yudo hinyruok mag adhonde magina e rakruok mane ochwo chieng' e kind obila kod jong'anyo, wach ma bende oyangi kod jata tije mar osiptandno Peter Ogola. Kundi iko nje inapiga msumari, mimi niko ndani nashikilia mabati, naona kitu akanipiga mguu. Nilimwambia fundi, iko kitu amenipiga. Nasema hapana, wewe umebabaika. Kutoa suruali, damu ndio inakuja kwa mguu. Kini waseyudo ji 6, chwo 4 gi mine 2 ma nigi hinyruok. To osemigi yedhe mag rem. To gin waneno wanyalo miyogi thuolo gidhi gidog dala kawuono bang' bedo kwaseng'iyogi bang' seche matin. Machielo e kaunti ma Migori, kwan ji ma sani dhi nyime kod yudo thieth ochopo 13 e kar yudo thieth mar piny owacho ma Migori bang' ka laktar moro bende ne ogo gi magina e dho rangaje odiochieng' ma kawuono motelo ne ji 12 mane oseyudo hinyruok mopogore kinde ng'anyo e kaunti no ka ji 5 to ne oyudo hinyruoge mag adhonde magina. Koduogo to chako kalowa kendo kaendi, to ok okalowa mabor kabisa, mana mitas 10 kama to lokore, to chako mana siemowa ni wewe wewe, to wan be dhowu moko kosiemowa ni wewe wewe, to ting'o bunde e lwete. Koro kapok awuoyo to akawo nyithindo manya an ga e tienda gi eki, adwoko ka die ng'eya. Kaduogo nang'iya niendi, to awinjo mana ka gimoro oslap kora. Kaka oslap kora no kadog ang'iyo, to I just felt gima liet, kani ka kare I was bleeding. Kwayo ma ogandago kod jochiw thieth ni godo ne sirikal chalo kamae. Gima nyaka gibedo piny mondo gimiwa way forward wan kaka jopiny. Nikech wathagre, wahinyre e lwet polis. Sirikal mondo otem kik gimed hino ji ahinya gi magina mondo mi kik wabed gi injury mang'eny. Chien kacha nyocha wan gi ji 9 kendo sani koro namba gi medore. Kaka magi medo timore, Ka odong' mana ndalo achiel kende to ng'anyo mar ndalo 3 rumo. Jopiny koro ni kod luoro ka koro ywakgi ma gichwalo maduong' en mondo jotelo 2 ma gin jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga omany kaka nyalo loso weche nimar sama rwedhi 2 dhawo to lum ema hinyore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Obila mani kod lemo mopogore opogore ne obet akicha kendo oketo arita mano mar thiero rombe mane Azimio luongo e moko kuom gwenge e kaunti ma Nairobi. Kata obedo ni gwenge moko kweth rowere ne otemo rakore kod obila, ne ok obedo negi mayot chopo e pewe mane oluonge romo. George Bati miyo ler kaka weche ne ochalo e kuonde ng'anyo. E alap ma Huruma, achiel kuom kuonde ma jotend Azimio la Umoja One Kenya oyango ni kweth joheragi biro rome ka gichwalo ng'ur margi ne piny owacho. Rangai ne omako osiep gi kiful mogo gi nyororo ka jal moro mane ok wayango chung' kod tuor ka ochal maketo arita, to jopuonjre mane owinjo duond piny owacho mondo odhi sikul bende kalo ka giwuok e skul. E alworani, onge obila moro amora mane ochung' mar keto arita ka jopiny ne odhi nyime kod chenro maggi mapile. Nyamburko mating'o jowuoth bende ne odhi nyime gi tich e kind Huruma nyaka e chuny boma ma Nairobi ka gitiyo kod apaya ma Juja. Kata obedo ni alwora ma Huruma kwe ne nitie, e akere keke mar apaya ma Juja kod madhi e kar dak ma Mathare namba 10, rowere maka ne oluongo obila e tuk kite kod iro magolo pi wang'. Rowerego ne ochako gi pimo pach obila kokalo e tair mag nyamburko mane giwang'o e chuny apaya ka gito gingechore gi chien, to obila ma weg kuodi bende ochung' ka pimo pachgi. Ma ne otimore kane pok rakruok mar kite ochakore, kama ne tiyo kod orujre ne otiyo godo, to ma bende ne oro jaote mang'won ma en kidi ka gitiyo kod lwetgi bende ne timo kamano. Kata obedo ni ne gitemo mondo kik gichop machiegni kod obila, moko mane ok ochiewo kod hawi maber ne opo ka kok obila ochopo kuomgi. Joma ong'eyo ni bang' odiechieng' kata mana joma ng'anyo biro dwaro kama ginyalo goyo ng'etgi ka gikawo ayul, to ne odhi nyime kod loso tendni ka obila ketonegi arita mar neno ni ohandgi ok orochore e yo moro amora. E alwora ma Kangemi ma bende jo Azimio nowinjo bed ni chokore, chenro ne odhi nyime ka joma nyo ok onyiewo gik ma ginyalo loso go kado ne oyudo thuolo mar nyiewo gige tedo kowuok kuom mine mane okoni nyaka giket nyanya kod mwandu mamoko ne jopiny. Kaluwore kod ng'wech ma nyo neno ka obila tito kod jong'anyo, miyo moro ma johand chak ne okoni gima wadu ochamo ok olal, kendo kelo ne obila cha adila mondo gigo godo law piny e chieng' marieny kendo ketogi kod gombo mar gima ne gibud go duondgi. Kata obedo ni tend Azimio nolando chenro mar bedo kod romo e alap ma Central Park mayudore machiegni kod chuny boma ma Nairobi, obila ma weg farese ne odiedo ewi faresego ma kawuotho to tiendegi ndakore, ka obila mawuotho gi tiendgi bende ne ogeng'o rot moro amora ma ng'ato nyalo luchorego kadonjo Central Park. Okang' manothiro romo moro amora mane inyalo chan kod kweth mar Azimio e kuonde mane giwacho ni owinjo bed ni giromo odiechieng' ma kawuono. Ka koro Azimio pod oramo kendo lando ni ng'anyo margi biro dhi nyime odiechieng' mar tich abich mar jumani, obila pod ni kod ting' mar chiwo arita ne jopiny kod mwandugi koting'o nyaka joma bago ng'anyo. Ka bende pok oyangore ka johera mag Azimio biro chopo e kuonde ma tend Azimio oluonge romo kod joheragi mondo ginyis ng'ur margi ne piny owacho. George Bati, Ramogi TV. Jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi olando ni Raila Odinga nitiere kendo onge gima rach mosetimorene. Wandayi oloso bang' ka jokenya ne openjore kama entiere nimar pok onene e ng'anyo mag Azimio machakre nyoro. Wandayi wacho ni Raila pod otegno e ng'anyo ma bende dhi nyime. About Baba, as we know, Baba is very safe. And is alive and kicking. And when you see us here, you are seeing Baba. Yes. And see, maandamano si yake. We must understand that this is now a people movement. It doesn't require the presence of any specific persons or leaders for you to succeed. Okay? And three, all of us, from wherever we are actively contributing to this cause. Kata kamano Koronga Jwang'a jofwambo ma bende norado gi ogai mar Azimio Raila Odinga odiochieng' manyoro, to kata kamano Raila wacho ni en Homa mager ne ogoye. Kata kamano, wach ma kamano Cleophas Oluoch biro bedo ka keloni nonro mar gazet ka e wach momi pek e gazet mar Daily Nation. Kopogore gi mano, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino odiochieng' ma kawuono biro bedo ka ng'eyo kapo nono ni biro bedo kiweye thuolo gi Rambuna kata ooyo. Babu ne ochwal e doho mana ma Milimani bang' meko mare motudre gi ng'anyo mag Azimio la Umoja. Gwenge mamoko moriwo koda kama Kaluo bende josiasa gi jong'anyo mamoko ne oter e doho kitudogi gi ketho mago mag bago ng'anyo. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango ni ji 304 osemaki nikech ng'anyo mago mag ketho mwandu. Simfros Okinda gi mathoth. Motelo ne chakruok mag ng'anyo mag Azimio nyoro tich adek, lipode ne okere malero ni jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kod jo Azimio mamoko omaki. Menyo mar Babu osebedo kadhi nyime ka gikone nyo oyangore ni notere e tesend obila ma Wang'uru mani Mwea e kaunti ma Kirinyaga. Okine mage gi familia mare osebedo kamanye kendo gikone ne ochwale e tesend obila ma Nairobi area kapok otere e doho ma Milimani en kanyakla kod ji mamoko ma duto itudo kod ketho ma otenore gi ng'anyo. E nyim doho ma Milimani, Babu osomne ketho mag bago ng'anyo kod chayo sirikal matiyo. Okinde mage ne omino wach kendo seyo meko mare ka giwacho ni onge kod mise motegno mar chik. Ng'eto mar ka idhi weye thuolo kata ooyo idhi tim kiny. Babu gi sani ichwalo e osuptal mondo mi otimne thieth. Jong'anyo mamoko moriwo koda ka jago ma nyinge Calvin Okoth kata Gaucho bende ne ochwal e doho. Mae timore ka e buore apisas mag tend county koriwo koda ka MCAs ne ochwal e doho no ma Milimani gi ketho mag bago ng'anyo. Giduto pod ogeng'negi ka girito ng'eto mar doho ma kiny yango ka iwegi thuolo gi rambun kata ooyo. Komachielo, spika ma Kilifi Teddy Mwambire kod jaod bura ma Kilifi South Ken Chonga kaachiel kod ji mamoko ariyo bende ochwal e doho kuom bago ng'anyo ka gin bende kiny ne ging'e ka iwegi thuolo gi rambun kata ooyo. Gisani ogeng'negi e jela ma Shimo la Tewa. Achije abich ma nyomaki e kaunti ma Kisii owe thuolo kod rambun ma siling 20,000 ng'ato ka ng'ato. To e kaunti ma Siaya, ywaruok mapek nomuoch e kind obila kod jong'anyo e nyim doho ma Siaya e wi achije ang'wen kamoting'o MCA ma Siaya Township James Obiero Otare mane omaki. Otare owe thuolo gi rambun ma siling 100,000 ka orito dok e doho kendo tarik 24 dweni. Jatend Mungiki machon Maina Njenga, MCA ma Kagan Hamilton Odhiambo gin moko kuom jotelo mapok ochopo e nyim doho. Hamilton ogeng'ne tesend obila ma Mbita ka anyuola mar Maina Njenga to wacho ni pok ging'eyo kama otere wuodgi. Chutho jotelo kod jong'anyo ma kwan gi ok tin ne 300 osemaki e ng'anyo mag Azimio ka joked ne ratich oganda koro dwaro mondo wegi thuolo. Kopogore gi mano, kata obedo ni piny owacho nyolando ni chenro mag somo dok e wang'e kendo odiochieng' manyoro e counties mago ma Nairobi, Kisumu kod Mombasa kod mamoko. Thoth skunde kod jonyuol e bombego nenore ni ne obuono chik ma kamano kaluwore gi luoro mar ng'anyo mag Azimio la Umoja modonjo odiochienge mar adek odiochieng' ma kawuono. Jofwambo magwa ne olemo moko kuom skunde kendo yango ni somo ne ok otimore ka skunde mamoko ne duoko jopuonjre pacho. Judith Omondi miyo lerno. Ne en wuoth ma ochakore okinyi mar rango chenro mar somo e bomani ma Nairobi. Thoth skunde mane watimie limbe e kaunti ni ma Nairobi kama oting'o Kihumbuini, Moi Avenue, MCO Group of Schools, Salama e kind mamoko ne odong' ka olor, moko kod jopuonje mayweyo e ofis ka moko to ndach jopuonje ne ok oneno. Moko kuom jonyuol ne otimo limbe e skul mar rango po ni oket arita ne nyithindgi e kinde ng'anyo, mak mana ne gikoni bedo ni ne ok gineno obila e rangaj skul, ne gidok kod jopuonjre pacho. Nimeingia asubuhi nikifikiria watoto wataingia, lakini vile nimeingia ndio watoto walikuja moja moja, lakini hawakupata kama watoto wameingia. Na nilikuwa nafikiria kwamba nitapata hata askari wa serikali ambao ameingia hapa anipee famisi nafasi ya kwamba watoto wanafaa waingie, lakini watoto hawakuingia. Tuliambiwa jana tutakuwa na security ya protect shule, lakini nimekuja tukapata kuna askari hata mmoja mwenye ako karibu na shule, so mimi nimeamua kurudisha watoto wangu nyumbani. E alwora mane kweth mar Azimio ochano timie romo mag gi Nairobi kama oting'o Kangemi, Central Park kaachiel kod Huruma, jopuonjre mane odonjo e skunde ne ogol kar saa 5 mar dok pacho. E counties moko kaka Migori, skund primar ma Migori Muslim en achiel kuom skunde mane ok one ndach jopuonjre, mak mana ni jopuonj to ne ochopo. Sisi kama wafanyakazi wa serikali hatuna option kwa ajili serikali we are paid through the taxpayers. Sisi tunakuja kazini, tuko tayari kuja kazini, tuko shuleni. Wanafunzi wakija tutawahudumia, tuko tayari. Kwa sasa wanafunzi hawapo, itabidi sisi tutaonekana, tutaondoka, tutawaruhusu walimu wangu kama hakuna kazi, itabidi warudi nyumbani kufikia saa 9 saa 10. Kisumu, jonyuol koni chik sirkal ok chal ka gima ne omiyogi mijing'o mar gonyo nyithindgi dhi skul kaluwore gi kaka gineno ka obila rakore kod jong'anyo. Nyithindo pod ok ne nyal wuok madhi skul kawuono nikech piny ok ber kabisa. Giluor ni inyalo gogi lisasi kendo kaka ginyalo chopo e skul ne tek nikech onge geche maringo. Sirikal owe wuondowa ni wayaw skunde to nyithiwa tho ei skunde. Nyathi matin nyocha neno ka nyathi matin ogo tear gas. Mano en kasara kuom in janyuol. Sirikal ok bi kawo patik mar thiedho ni nyathini ni. Emo janyuol wacho ni nyathine nyaka bed abeda ei ot nyaka chieng' maandamano ni okwe, alafu to obiro golo nyathi dhi skul. Kata bang' migawo mar somo golo singo ni jopuonjre biro bedo kod arita makare e skunde, jonyuol oyangore kawuono ni pod oyiero dong' kod nyithindgi pacho ka ting' koro dok nyaka ne migawo mar somo mondo mi gilos chenro ma somo biro dok godo kare e skunde, ahinya to ne jopuonjre machano timo penj madongo giko higani. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kok manya kod mgajwa moko kuom jo ohala e moko kuom counties ma pacho kaendi noyawo kuondegi mag ohala kata obedo ni chenro mag ohala pod ne ni kod ng'ikruok kaluwore gi ng'anyo manoluongi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kaka Lido Okeyo lero, jo ohala to pod yudo yuto manok ahinya to kaluwore gi tin mar ohala e seche ma nengo ngima to pod medo mana bedo mapek e pacho ka. Ne en odiochieng' mar ariyo mar ng'anyo mane oluongi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, ng'anyo makwedo pek mar ngima ma sani koro kelo ng'ikruok ne jo ohala ma thurka. E chuny boma ma Nairobi, chenro mag ohala ne chal ka gima temo duogo e wang'e kaluwore gi ng'anyogo, kata kamano jo ohala mamoko to ne ok oyie po. Ataro mar chieng' tich adek nyakora Mgajwang' odiochieng' ma kawuono moko kuom jodak e kaunti ma Nairobi nochopo e chuny boma kaka moko noyawo helni maggi weg nyamburko nonyalo yudo jomoko mane ginyalo ting'o. Kata kamano nyakwar Mgajwang' moko to pod nitiere kod luoro kotenre kod ng'anyo bende nochan ni bag odiochieng' ma kawuono gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jo ohala e bomani ywago nok mar yuto. Kawuono business ni chien kabisa cause kaka nadonjo gokinyi Nyasaye okonya mating'o ji ariyo to bei mane gimiya ne en bei machien ahinya niwach nakawo gi 100. Koro chakre gokinyi saa 2 nyaka seche mowuoye ni pok achako ayudo ng'ama chielo. Onge tich madhi nyime, ji wuotho awuotha, to bende kiwuotho awuotha kata ji gisechako mayo ji gimoro, jokuoe ng'eny. Kopo onge chiemo, onge gimono, ka ng'ato wuok awuoka, koro oneno anena mondo konwang'o ka ng'ato wuotho e yo to maye simu. Moro simu no koro mabiro dhi to uso to nwang'o chiemo. E boma ma Migori, obila nobedo kod ywaruok gi jong'anyo manoriko ni e ng'anyogo mano ong'iko chenro mag ohala e bomano. E kaunti ma Kisumu, chal mar weche ne mana mano. Chenro mag ohala nobedo kod ng'ikruok e boma ma Kisumu e seche ma jong'anyo nodonjo e chuny bomano kendo rakore gi obila ma bende ne ok oweyogi thuolo. E boma ma Homa Bay, chenro mag ohala nodhi mos ka thoth dukni nolor nikech luoro mar ng'anyo mane oluongi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Sisi kila wakati tunafanya maandamano ya sasa hivi tunaongea, mashule zimefungwa, biashara zimefungwa. Angalieni vile mnaweza saidia Wakenya, Wakenya wapate zile vitu ambazo wanataka. Wakenya wanataka chakula irudi chini, wanataka bei ya mafuta irudi chini, Wakenya wanataka ile maji safi, Wakenya wanataka mambo ya shule. Ponono ne ng'anyo gi odhi mbele e pacho ka. Jo ohala nitiere kod luoro ni kidek gimed yudo lal kaluwore gi ng'anyogo miluongo gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgajwang' gi siganda Lydia Okeyo kaluwore kod ng'anyo kaka nonene e gwenge mag Nairobi odhiambo kata mana odiochieng' manyoro bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Par ni ponono ne ng'anyo biro bedo kanene e kor gwenge mopogore opogore ka bende ma en odiochieng' mar adek e jumani ma bende kweth mar Azimio ne ochiko ng'anyo. Wan gi jofwambo magwa ma bende osekere e kor gweng' mopogore opogore biro bedo ka nyisowa chal mar ng'anyo e counties ma gintiere. Kokamano, yiena mar mondo mi akaw matin gi sani. Nyawadok Cleophas Oluoch oseikre mar keloni nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tichne en thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, thiedho kaachiel kod timo bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wawacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time where I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Wuod dhano biro hudhwa. Ayaye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Gima diloya. Aya, nyakora mogo jwang' oyawre machiegni gazet kawuono. Wanene gazet mar The Standard. Mae moro kuom weche moko bende madhi bedo kar ka. Arwaki ni machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo kanyo kwar mokiewo nyaka Sango. Antiere kae kod Sharon Ong'awo. Nyaka Njira. Oyawre kendo. Oyawre nya Cleophas. Eh. Ichiew nade? Achiew makare. Disori. Erokamano kata in be. Gazet. Donang'isi ni kawuono wadhi wuoth. Eka nwadhi. Kok waduogo nyakwar Ramogi Ajwang' to imanywa e Ramogi TV. Kata kamano wantiere kar ka weche thoth ahinya gazet mar The Standard kod Daily Nation ne waseliedho ne waselieko mana gik mantiere iye ka to sani koro yona mondo wachak ane gazet mar The Standard warang ane mae thor wach mantiere kar ka ka koro sani wacho ni nitie nyithindo ma bende koro irango kanyo ni cut off margi gin mage weche mag somo ite mar aboro kod mar 9 ang' warang kanyo ka wachopo weche mag tuke bende nitie tung' kacha ma koro Faith Kipyegon bende koro ineno ni odhi ne rekod machielo mar piny mangima kosoyo iwacho ni weche moko bende nitiere kanyo mag iwacho ni kwanyo Ng'wedo chai chai, ng'wedo chai mane puodho kacha tiende nang'o ka koro mashinde moko bende nitiere ma koro chung' kendo owe tich mago thor wach koro nitiere kar ka gazet mar The Standard iwacho ni kwe bende koro dok e bombe mopogore opogore odiochieng' ochako dok mar odiochieng' manyoro Sharon ma gik mantiere kar kae iwacho ni most parts gwenge mopogore opogore ne nitiere gigo mane odok e wang'e wacho ni ng'anyo bende nok one ahinya iwacho ni nok oliet ahinya ka chieng' tich adek nyoro chieng' tich ang'wen Mana ka The Standard okete kanyo koro kata bed ni kwe duogo ahinya ahinya kaluwore kod liet mar ng'anyo dok chien koro wenge duto te koro ochik ne obila e pacho kaeni nikech koro obila ma koro iseyo gi nek ma ahoyaye obila iseyo gi tiyo gi teko mathoth obila iseyo gi meko mago mag jotelo mopogore opogore wang'e jotelo mopogore opogore ma bende osemaki e chakre chakruok mano mar ng'anyo mar Azimio mar Jumani Cleophas chakre chieng' tich adek odiochieng' manyoro odiochieng' ma kawuono bende wabiro bedo kwaketo wengewa ni biro bedo kachalo nade Kata jomage madhi kamano, bedo kata kimako kawuono mana adier nikech imako jotelo to bende imako nyaka jopiny emomiyo ni kata odiochieng' manyoro nwaneno ka jotend kweth mar Azimio kanyakla kod jodito mag Azimio ne ok owuok oko e ng'anyo odiochieng' manyoro dibed ni luoro nitiere mar makogi luoro nitie luoro nitiere nikech kata mana king'iyo kuonde romo mopogore opogore ma bende ne giketo kanyo kuonde romo go duto te nineno ka ogo gate kifula obila ni kanyo okuor mar neno ni onge oganda ma bende ochopo e kuonde romo ma wach kamago. maliekore bende jaod bura ma Mathare mano mako otieno manyoro Mano Anthony Oluoch. Anthony Oluoch wacho ni nitiere achiel kuom dukni moko mantiere apaya ma Ngong Road ka iwacho ni kanyo mana tung' yo junction jogo Ema donjo nomake. kanyo to ne ka jo Subaru ka winyore mana kanyo To dong mano bang' twak mane ochiwo od bura Kamano. odiochieng' manyoro donge ka bende osingo kaka ng'anyo pod gibiro bedo ka gidhi godo nyime koro en wach moro matek sani koro obila ema koro iseyo kaluwore kod ng'anyo oseyo mokalo bende weche mag meko mago mag jotelo ma bende osene kanyo kaachiel koda jong'anyo mamoko mosebedo kar kanyo Nyakoro Moke Jwang' nitie jok mamoko bende mowacho kanyo ni ero owacho ni piny jotelo ne oyier mondo mi okony piny Kenya chenro mopogore opogore ok ni mondo mi gibed kanyo e ng'anyo owacho ni president says elected leaders will lead country not fierce protests koro ma tiende nang'o mana kama wantie kani nyalo bedo ni weche mag ng'anyo mondik e katiba ka gionge koso ok migi luor kata gik machalo kamago nikech koro waneno ka jood bura Babu Owino achiel kuom jood bura manitie kar kacha mane oter e doho odiochieng' manyoro bang' kane osemake wacho ni kuom seche moko malach are chieng' tich ariyo gotieno kane owuok Mombasa kochopo Nairobi mano kane nitiere alap ndeke no ma JKIA osemanye otere nyaka Kirinyaga ogole Kirinyaga oduoke Nairobi area otere e doho koro sani otere e osuptal iwacho kanyo ni otimne nonro kaeto bende oduoke mondo ong'e chal mare kapod idhi med dinne mano kod obila kotenore kod weche go mowacho ni chano ng'anyo kaachiel koda ka bago ng'anyo to en jatelo ma koro bende kwedo piny owacho. To bura ma kamano mano mar Babu Owino ibiro bed ka ing'ado odiochieng' ma kawuono e doho po nono ni ibiro bed kiweye thuolo gi rambuna kata ooyo kata kamano odiochieng' manyoro kane itimo chenro mar mbaka oromo Cleophas nwaneno ka Babu nigolo Kirinyaga kikele Nairobi ng'eni Nairobi kane gichopo saa 5:30 mar okinyi kata kamano doho nwaneno kanyo ka gichak gidonjo mana saa 11 mano ma midhiambo koro tiende nang'o kata mana ka kata kamano bang' doho odiochieng' manyoro nwaneno ka Babu noter e od thieth mar mondo mi odhi otimne check up ma koni kod kocha nyaka sani dong' Dong' pod en mana koro e od ang'ech. Awa aneno okinde gi kacha, aneno Duncan Okatch, aneno okinde mamoko ka kedo mager ahinya gi jogo manitiere kar kacha. Iwacho ni okinde mag piny owacho mawacho kacha ne gin ratiro margi mondo mi ochwale kanyo e doho odiochieng'no ma nyoro. Nyakoro mogi jwang' weche gi thoth ahinya ka gintiere kar ka, ka koro sani bende iwacho kanyo ni nyithindo bende nitiere kar kanyo mano Mang'anyo. e wechego mag somo. Nyithindo bende koro nitiere kata e ng'anyo. Iwacho ni skunde bende pok oduogo wang'e. Mano Ing'e ni kaka Cleophas wachni hapa ni kaka oganda mawuok e gwenge mag Nyanza nikech iwacho ni hotspots mag ng'anyo kopogore mana gi gwenge mag Nyanza nyithindo osedok somo. Kineno kata mana tipo mantiere e nyim gazet mano mar The Standard, mago nyithindo mawuotho e gwenge mag Mathare odiochieng' manyoro kana gidhi e sikul tineno ka arita bende nitiere kanyo moridore. To gwenge mag Nyanza ema bende somo iwacho ni pok oduogo e wang'e ahinya. Buore Nairobi ka kuonde ma diwacho ni gin hotspot kaka Mathare gini ineno ka nyithindo dhi e sikul. Dibed ni ang'o mok timre mag e gwenge mag Nyanza? Dibed ni en kaluwore kod luoro ma jonyuol nitiere godo mar tero nyithindgi e skul koso liet mar kaka ng'anyo nitiere e gwenge mag Nyanza koso nang'o? Nyalo bedo liet kata gigo ma bende jowetegi osebedo kata ka kadhe kinde ma gineno kata gigi bende e wang' jowi. Kendo gineno chal mar arita. Jowetegi mamoko bende ma kowuok oko to ponono gikalo e lwet jong'anyo kaachiel koda ka obila. To kinde ma rakruok ma kamago dhi nyime, luoro jadonje Sharon. To mano nyiso nang'o kata mana kapo nono ni ng'anyo ma kamagi odhi nyime, skunde mag Nyanza nyalo rem kata mana e penj madongo, po nono ni ng'anyo ma kamagi nyalo dhi nyime nyithindo kok odhi e skul e yo makare. Aparo ni wach wach ma kamano onego bed ni jonyuol kata mana arita ng'iyo e yo makare mar neno ni sikunde, alwora mag sikunde orit e yo makare. En mana ni jonyuol be nyaka bed gi to, nikech ok inyal oro nyathini mar mondo mi odhi skul tikia kata mana kobiro bedo obiro bedo koduogo kongima kata ooyo. Koro nyithindo biro bedo kadhi skul ndalo ariyo. Mano wach mantiere. Wuok tich gi tich ariyo. Dongere gidhi ndalo ariyo go dhani gidhi to gidhi hinyre kono. Somo pod lach kata pod wan wasomo asoma. Aya, koro moge jwang' in kama intie kanyo inene yo machalo na gazet wakelo ni sani mondo ibed kod ng'eyo. Wadonjo ne ite mar ariyo ka jatend piny Kenya oloso kendo mano ite mar ariyo wacho kanyo you will not bow to pressure for Raila handshake. Wach handshake ni bende koro nitie kar ka. Ang' apenja ne jolony man go e studio ka ang' oromo kanyo saa achiel. Ng'ama wacho ni handshake ni dwarore. Ang' an gi ja sirkal bende e studio kachiel kachiel. Mae weche manowacho ka entiere kacha Isiolo County mano odiochieng' manyoro ka koro noyawo chenro mopogore opogore mago mag apeyni kod chenro mamoko bende ma ber manotero ne jodak e county mano ma Isiolo. Ineno kanyo gavana ma Isiolo kod jotelo mamoko, Rigathi Gachagua ni kanyo kod jodito mamoko e sirkal ma masani. Bende odiochieng' manyoro kopogore kata mana gi yawo apaya ma Isiolo, bende naneno kanyo kochiwo title deeds ni weg lowo mago mantiere e gwenge mag Isiolo. Manyiso ni jatend piny odich. Juma ma bende ng'anyo mar Azimio ma bende gichiko chakre chieng' tich adek tich adek nwaneno ka ne nitiere e county mano ma Kericho. Odiochieng' manyoro ne nitiere e county mano ma Isiolo. To bende kineno odhi gi jotelo mopogore opogore, jalupne bende ok owe tenge. Odiochieng' ma kawuono samoro bende obiro bedo kotimo limbe e county machielo. Kama Wabiro bedo wayudo kwanyisi. wakele nyakwaro Ka wan mondo wayude. moro achiel. Aya, iwacho ni weche mag apeyni ma bende koro noyaw ayanga kanyo romo kacha milion 319 kaka inyalo nene kanyo achiel kachiel. Mago bende mantiere kar kanyo kachiel koda mago bende mantiere iwacho ni en chenro mag loso kachiel koda kabero apeyni mamoko ma bende osebedo kar kanyo ka en apaya maromo kacha kilomita 6 inene kanyo kaka orom kachiel koda kama nitie machielo bende mochomo airport mano Isiolo airport ma bende koro nitie kanyo apaya maromo kilomita 2.7 kachiel koda ka apaya machielo mano mantiere Catholic Owasco water mano ka mana apaya matudo kuondego duto kilomita 2 tiende nang'o iwacho ni kilomita buora mano yawo kar kanyo iwacho ni magi duto onego bed ni itieko e thuolo mar higni 2 mano dweche 24 mano e kinde ma gintiere kar kanyo. Adwa narang ane kamachielo bende nitiere weche moko bende ma iwacho ni ma en paro mano mar chungo mano ite mar ariyo ka mano ka wantiere kar kanyo iwacho ni attempt to lift freeze orders on Finance Act flops ruling en kawuono chieng' tich abich bende ka gik mantiere kar kanyo ni koro odhi bedo kata ka itime e yo machalo nade. Iwacho ni bende appeal manochwal bende koro dhi bedo kacha cha bende koro ka inene e yo machalo nade. Mano e kama entiere kar ka. Iwacho ni koro bende pod ochung', pod en mana suspended. Mano wechego mago maga Finance Act. Ing'e ni nitiere na nitiere kwayo ma bende noor kod jokenya 3 mano ma bende nooro kwayo mar mondo mi kwe, paro kata mana chik mar omenda ma bende nochwal e kot e doho gi Okiya Omtata gi Lange mar mondo mi ochungi. Kata kamano kweth mar Kenya Kwanza jogo eko ma bende nochwalo paro ma kamano wang'e ni Attorney General ma pacho kae bende en achiel kuom jogo eko mane ooro kwayo ma kamano. Gibiro bedo ka girito nyaka juma manyien mar ng'eyo po nono ni chik mar omenda ni ibiro bed ka ichungo kata ooyo. Nyaka sani Cleophas wang'e ni Chief Justice ma pacho kae ni Martha Koome bende nosechuogo aput mano mar jong'ad bura 3 ma bende biro bedo ka winjo chik mar omenda ma bende nitiere doho. Jong'ad bura ma kamano Mohamed Wasame nitiere kanyo, Minoti Kathurima kanyakla kod jang'ad bura machielo ma bende biro bedo ka winjo bura mano motenore kod chik mano mar omenda. Nyakoromo gi Jwang' kama gintiere kar ka wang'e maber weche go duto manochwal kanyo kod seneta ma Busia Okiya Omtata pod biro chopo kanyo e nyim jood bura mago madhi biro kata ka winjogi achiel kachiel mago ma ochuo kata kod Martha Koome. Kama chielo da orangane bathe kae nitiere wechego mago miwacho ni nitie jal ma bende owito ngimane Sharon odiochieng' manyoro notemo simo mach ma bende ne nitiere kanyo e kaunti mano ma Trans Nzoia mano e alwora ma Kitale mano ka inyalo mana nene kar kae wacho ni ochuoye kod pala ma otho. Nyinge nitie kanyo wacho ni Joseph Marango ma bende nong'ere kata kaka Terminator. Ne en Bonsa, ne en Bonsa Kitale town. Kendo koro gino ma otimre kacha onene kacha kodhi simo mach to ji moko matindo obiro opiyo kuome kanyo kendo chuoye kod pala. Ka iwacho ni kanyo jogo mantie kar kacha nogoye gi kite kaachiel koda ka wang'e. Awacho ni e kinde mane mach dhi nyime ochuoye kod pala, kite bende oba kuome. Awacho ni mano bende ne ochopo kacha mokelo nyaka tho mare. Aparo ni en gima rach, japiny ok onego bed ni kawo chik e lwete ahinya ahinya e kinde ma kamagi. Ka koro obila ema jopiny seyo ni tiyo kod oteku mathoth. To koro jal mano dhi mana sima asima mach, samoro kata mana majno nakelone kata mana midhiero ma koni kod kocha. Samoro kuom ranyisi ka dine mach ma kamano nitiere kata mana e nyim dukane. Koro en wach moro malit. Ma miwachoga ni chal ka gima ma chik ma kama jok manotimo timbe ma kamagi onego bed ni ikawo gi okang' mager nikech ok inyal mana nego mana ng'ato wiera nikech nodhi kweyo mach ma bende nomoki samoro e tile. Magi natimore e gwenge mag Masawa mano ma Kitale. Nitiere janeno ma be nitie kar kanyo ma nyinge Hussein Omar owacho kanyo ni nitiere jasiasa moro mantiere kar kanyo ma bende ne osieyo mar mondo mi nege. Osieyo rowere mondo mi kata odhi ogoye nikech ng'ama koro owito ngimane mano Marango Joseph owacho kacha ni ne odhi konyo mondo mi mwandu kik kethre kata kik kwal. Mano kaluwore gi weche ma bende ondiko kanyo ne gazet mar The Standard ma mano bende ne otemo dayo dhoge kaluwore kod gigo manoneno kod gigo mong'eyo kotenore kod tho ma kama manotimore kacha e kaunti ma Trans Nzoia e boma ma Kitale. Geno mara ni obila biro bedo katimo nonro makare mar yango jogo eko ma bende onego bouncer no mar mondo mi kawnegi chik. Aya nyakoro moge jwang' bathe kanyo pod nitie gik mathoth ahinya. Ang' wane ane e ite mar 3. E ite mar 3 kanyo mantie sigana machielo mar Babu Owino iwacho kanyo ni nitiere jok ma osebedo kacha kani e opara manyime ahinya. Iwacho ni sani nitie ji mathoth ahinya manochopo e nyim Babu Owino kod ji mamoko 6 ma bende ne ochopo e nyim jayal bura mano Chief Magistrate Lucas Onyina ma bende ne oloso kar kanyo. Iwacho ni gima oternegi kacha, iwacho ni ne gibedo charged with conspiracy to commit subversive ma bende gini wacho ni chano kaachiel koda ka bago ng'anyo kaachiel koda ka rem miyo luor e sirkal matiyo mano mantiere sani e tich. Mane wach mantiere kar kanyo ka gichiwe kacha ni Babu Owino kod jatend bunge la wananchi, wacho ni bunge la wananchi president Calvin Okoth Otieno ong'ere kaka Gaucho. Koro Gaucho ni ka kaachiel koda ka Babu Owino. Odiochieng' ma kawuono wageno ni idhi chiw ng'eto ma kamano mana kaka naselero e kinde mokalo. Ka koro sani biro wacho ni ji 19 bende e kaunti ma Mombasa bende osechopo e doho mar jogo mantiere e kaunti ma Mombasa, Kilifi kod Taita Taveta, jogo mane nitiere kacha e ng'anyo moting'o kanyo jaod bura mano Ken Chonga. Odiochieng' ma kawuono bende dhi ng'eyo kaachiel koda ka spika mano ma Kilifi. Mano e kinde ma gintiere kar ka. Bende odiochieng' ma kawuono bende en geno marwa ni wabi wane kata mana mane en jatend Mungiki Maina Njenge. Ng'eni en kanomake kanyakla kod gi jomoko ariyo ma bende nomake godo e dalagi, mano dala wuon gi. Nyaka sani pok jopiny pok oyango ni ndach Maina Njenga ni kanye. Kinde ma bende odiochieng' ma kawuono kigen ni Babu Owino gi jood bura kata mana gi josiasa mamoko bende nomak ka bende odiochieng' ma kawuono ibiro bed king'ado negi bura. Bende wach Maina Njenga ni wabiro bedo kwaluwe machiegni nikech chakre ne make ndache pok ofweny ni notere kata mana kanye nyaka gi sani. Min gi wuon gi bende noloso kata mana odiochieng' manyoro nyocha kaluwore kod meko manotimne e dalagi, mano dala wuon gi Otieno. Koro en wach ma bende pod waluwo ni machiegni nyakwar Mgajwang'. Kata kamano Babu Owino odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka ing'ado ne bura. Po nono ni ibiro bed kiweye thuolo kata ibiro bed ka iweye gi rambuno. Wach ma bende waneno kata mana e gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi. Kadhowadh Nam Chumbi bende nyocha ne waneno ka ng'anyo na otimo chieng'. Kata kamano odiochieng' manyoro nwaneno ka kwe ochako duogo. Jafwambo marwa Jojaoko ma bende nitiere e kaunti ma Mombasa bende nochiwonwa ripot ma kamano. Kata kamano jogo eko ma bende nomaki 19 e gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi bende odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka ochop e nyim doho. Ka ikia jok manomaki kotenegi kanyo kod jaod bura mano ma Kilifi South mong'ere kaka Ken Chonga. Nwaneno kanyo bende speaker mano mar county kata mana od bura ma Kilifi Teddy Mwambire ma bende nochiwo odiochieng' manyoro e doho ka bende nodonjnegi kod chenro mano mag bago ng'anyo. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono bende wabiro bedo kwaluwo mathoth ma bende biro bedo katimore e kor gwenge mopogore opogore. Cleophas. Aya, nyakoro Moge Jwang', isome kacha tibedo kod ng'eyo ni gin gik mage maling' ling' mantiere iye kanyo. E gazet mar adek iyudo ng'eyo mago kaachiel koda ka jogo makoro sani bende seyo obila kuom tiyo marach kod teko magi, ka koro giwacho ni kanyo bende gin militia makoro bende giwacho kanyo ni odonjo e ng'anyo mago mag jo Azimio. Ondike kacha e ite no mano mar 4 kaka ondike kar kanyo, Human Rights Group say militia infiltrated Azimio demonstrations. Wacho ni mago jok moting'o jatend IPOA, Amnesty International nitiere kar kanyo, mano executive director margi ineno kanyo Irungu Houghton kaachiel koda ka Nyamwaya, Namwaya mano mabende nitie kacha Human Rights Watch director. Mae wach mantie kar ka, jong'anyo mabende odonjo kar kanyo kod chal jok ma chalo jong'anyo to ok gin jong'anyo, gidonjo kanyo gi yore mopogore. Wach ma kama osemako nyaka duonde mago mag pinje maoko, to grube kaka mago mag Amnesty, mago grube moko mag piny owacho gisebedo ka gitimo nonro. Nyocha duol mano mar Kenya National Human Rights Commission nosechiwo nonro ma bende gisebedo ka gitimo. Ng'anyo manotimore juma mokalo, Kenya National Human Rights Commission ne wacho ni kwan mag ji madirom 12 ne owito ngimagi. Kata kamano Amnesty International bende odiochieng' manyoro nochiwo ripot chakre dwe mar 3 mar higani, e kinde ma bende kweth mar Azimio nochako ng'anyo nyaka sani kwan mag ji 30 osewito ngimagi. Cleophas. Aya, nyakora Moge Jwang', mano ema kelo e giko mar nonro mag gazet. Warang'ane Daily Nation mana mapiyo piyo wiye kanyo ite mokwongo, kaeto bende ang' walor alora gi kar kae. Nyakora Moge Jwang' odhi osome mantiere iye kacha. Raila owacho ni I'm down with the bad flu, homa mager bende koro make. Mano wach mantiere kar kanyo mochiw ne pek. Pok onene e ng'anyo ahinya mantiere kar kacha. Gik ma jatend piny Kenya bende owacho kar kanyo, owacho ni gik moko dhi timore e yo machalo nade. Chak machielo mane wiye kanyo wacho ni Ruto's plan B if court blocks Finance Act. Wanane gazet mar Daily Nation oonge. Aya, ikona kanyo ni oonge. Sharon, koro ang' walor alora gi kanyo mondo mi ang' wabi kanyo wayudane mathoth mantiere. Mano ema kelo we giko. Nyakora Moge Jwang', som gazet ariyo gi duto adonjo kod twak. Dakika 2 mabiro koromo kanyo saa 1 antiere kawa piny kanyo ni ng'anyo to koro osedhach e yo machalo nade. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Sango. Aduogo kod twak mano mokwongo e chenro mar piny. Oriti masani. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Ase mentor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi Din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo mokend gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono koni tanyono koni. Ah, owinjore kendo ondisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitanigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manumu. Sukari ore, ng'ich bende ong'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuonyra kodi nyathini ang'ara chu. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. E Injili kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno Mama, Kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo gowadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'adone paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mamani chal. Anyalo timoni gima rach. Be heragi biro tony nyaka giko? Choti Sardhani, saa 2 gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bayi. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu, fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke ma ihero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV. Oyawore nyakora mag Jwang' kendo machiegni okinyi ma kawuono e chenro ni mano mar upiny twak man godo mokwongo wapenji kanyo ni ng'anyo to koro osedhach nade okinyi ma kawuono mano e gima wadwa pidho ka ka warango nyaka sani odiochieng' mar adek e kind ndalo adek ma bende kweth siasa mar Azimio la Umoja nosingo ni ng'anyo dhi bedo kacha katimore wadabedo kae ka watwak kendo wanone ni osedhi e yo machalo nade nyoro ne ondhemdhem koso ne oliet arwaki ni machiegni sani ka koro wadapenji kanyo iwacho kanyo ni kobedo maliet to bedo mana maliet bedo mandhemdhem bende Nyasaye odagi iwacho ni inya bedo maliet kata ibed mang'ich yiero en mari okinyi ma kawuono miwa miya pachi into inene e yo machalo nade sikunde moko pok oyepi yano moko bende pod olor e counties wa ma kaluo buore Nairobi ka nyaka kuonde ma ne nitiere lweny Mathare mano kata ka nyithindo ne odhi sikul odiochieng' manyoro kata kamano moko kuomgi bende noduok pacho mano kaka e alwora mar kar dak ma Kangemi buore Nairobi ka e kar chung' od burano ma Westlands tiende nang'o wechego mag ohala jo ohala ywago lal magiyudo kaluwore kod ng'anyo tiende nang'o ne jogo ma pod ywago pek mar ngima wadabedo gi twak ma kama okinyi ma kawuono koro ikonwa mana kochako sani nyaka ang' ochop kata giko mare tudi kodwa achiel kachiel e chenro mar ru piny ng'anyo osedhach nade okinyi ma kawuono ka koro mano e gima wadwa penji achiel kachiel idwokonwa ote sms line en 2 3 6 0 0 ka okinyi ma kawuono wada twak kendo wada goyo mbaka ni kodi in jahera mar Ramogi TV jahera mar chenro mar Rupiny kamoro amora ma intiere bed koda nyaka giko an nyinga Cleophas Oluoch jakisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Changu antiere kae kod wenda ariyo ladies first iwacho ni kama wantie ka wantie kae kod Recho Omolo Recho Omolo ma bende oting'o gik mathoth ahinya e wiye siasa ni ka nitie weche mag telo nitie weche mag ohala gik mathoth ahinya ma iting'o okinyi ma kawuono irangi ane gigi duto kama inyalo ketogie tarwaki ni machiegni e chenro mar Rupiny kawuono Erokamano. Kawuono ipakri ahinya amba dendra ni an nyar Uyoma Katweng'a Chianda Machisako Bondo. Erokamano jothurwa kendo amor bet kodu okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Recho kuom chopo e chenro. Kamachielo bende nyakora mag Jwang' antie gi wuod Luo ma bende oselal e wang'wa ahinya. Joseph Owino oyawore kendo machiegni. Oyawore ahinya Cleophas. Mokwongo agone erokamano kendo amoso jothurwa ni kwe uru. Yeah. Okinyi ma kawuono daher mana mar chako kod sigana moro mane otim odiochieng' manyoro. Kweth mopogore opogore nyakwar Ramogi Jwang' bende koro osebedo kanyo ka pingo kendo duoko owacho kanyo ni ok kata gipingi giwacho ni obila osebedo ka tiyo marach kod teko ma gintiere godo e kinde ma ng'anyo dhi nyime. Mano sigana mokwongo mano mar Walter Nyambaga ma bende ne olosonwa odiochieng' manyoro. Wawinji ane kaka duonde kaachiel koda ka riwruoge mopogore opogore bende koro osegolo duondgi kotenore kod wechegi mag ng'anyo mag Azimio ma kawuono donjo odiochieng' mar adek mano mar juma ma wantiere ni. Wawinj ane sigana ni. En ng'anyo mosekelo lit ne familia bura mantie bombe to kod gwenge mag piny Kenya. Kama obila ema koro ol kweyo wengegi ka iseyogi kuom tiyo kod teko mathoth kuom jopiny e kinde mag ng'anyo. Riwruok makedo ne ratiro mag oganda Amnesty International okoni maromo ji 30 osewito ngimagi yare dwe mar adek higani mane ng'anyo ochakore pachoka. E ote mare ne ute mag fwambo, Amnesty International wacho ni tarik 20 dwe mar adek 2023 ji 12 ne owito ngimagi bang' nek e kinde mag ng'anyo ka tarik 27 dwe mar adek 2023 bende maromo ji 12 ne owito ngimagi e ng'anyo mag Azimio to odiochieng' manyoro maromo ji 6 ne owito ngimagi e kinde mag ng'anyo. Ka e sechego, riwruok machielo mar Aki Africa bende koro dwaro ni mondo okaw okang' mager pino ne obila madonjore kod japiny kendo rodho roth Kisumo e kinde mag ng'anyo. Yale tuliyoyaona katika siku chache hizi zilizopita ni polisi wanaotumia nguvu kupita kiasi, wakikiuka sheria za nchi, wakiua na kupiga risasi hata watoto. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kod jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi bende oseyo obila kuom muomore karandier kuom japiny mang'anyo maonge ligangla mag lweny. What we are witnessing is basically crimes against humanity. And in fact, genocide in the making. Because these attacks, first of all, are premeditated. Yesterday in Mathare constituency, you saw there was one person who was shot in the leg, peaceful and unarmed. You also saw a person who was protesting that his child had been choked by tear gas that had been lobbed into their informal settlement in their houses. There was a person camouflaging and masquerading as a member of the media who abducted that person, and that person to this place or this time is incommunicado. Magi timore ka ng'at achiel bende owito ngimane e kaunti ma Kisumu kendo kelo kwan mag jok mosewito ngimagi ochopo jabiro nyaka ng'anyo mag kwedo sirikal chakre jumani. We have noted with utmost concern the unprecedented level of police brutality targeted at innocent, peaceful, unarmed Kenyan citizens. E juma mokalo, bad riwruok mar piny mangima makedo ne raticho mag oganda kata the UN Human Rights Office bende ne oseyo piny owacho ka gikwedo go okang' mager ma obila ma pacho ka tiyo kod teko mathoth ka girakore kod joma timo ng'anyo. We have seen a rogue policeman in plain clothes shooting an innocent Kenyan. We are asking the international community to note the violation of human rights in Wach ma bende piny owacho osedonjogo e tong' kod riwruogno ka gibende giseyo kweth mag Azimio makelo tulo, ketho mwandu to kod monjo obila e sama gin kod ng'anyo. There are people who have died, there are people who have been shot, there are colleagues of ours who have been arrested, and the only conclusion you can make is that there is a clear command structure. E kinde ma kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod osundo piny owacho mondo oyie ofung bech ngima kokalo e yor ng'anyo. Ng'anyo mosekelo lal e yor tho to kata mana hinyruok ne oganda kendo jiwgi mondo gitim mana e yorno manyalo kelo kwe. Nyakora Mgajwang', rieko loyo ng'eyo nikech inyalo we ni ing'eyo ni ing'eyo to kare ikia ni ikia. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kangemi, Nairobi. Nyakora Mgajwang', mano Walter Nyambaga ne nitiere Kangemi odiochieng' manyoro wacho nyalo ng'eyo ni ng'eyo to kare ikia, kata nyalo bedo ni ikia to kare ikia bende ni ikia. En gi weche mathoth ahinya mantiere kar kanyo. Kata kamano, sigana morumo sano kane iwinjo odiochieng' manyoro kiwacho ni ji auchiel, nyoro no en tiende ni chieng' tich adek. Mano ka gilose, mano sigana moloso odiochieng' manyoro e weche manyien mago mag ang'ichwel kod mago mag oimore. Kawuono wan kodgi kaka wanuoyo gi okinyi ma kawuono e chenro ni mano mar Rupiny. Kwan gibiro e yo mopogore opogore, to kata sani ang'e ni ang' wayudo thuolo mondo mi warangi ane. Koro warang ane chal mar ng'anyo kata kaka ng'anyo bende osedhach pacho kae. Recho, oganda maromo 30 osewito ngimagi e gwenge mopogore opogore, mano e kinde mane ng'anyo gi ochako dwe mar 3, mano mana higa ma wantiere sani. Wasechopo dwe mar 7, pod gidhi mana nyime. Kama ng'anyo osechope, inyalo kete piem machalo nade? Mokwongo weya achiw kuyo mara ne jowa ma osewito ngimagi e yor maandamano, kata jogo manie osiptal ne thieth nikech ne giyudo hinyruok e wach mar maandamano ni. To ok en wach maber ahinya kata ka ng'ato achiel kende ema nowito ngimane, kata achiel no is way too many. Omiyo ok wanyal wacho ni koro wasechopo e ji 30, koro mano romo. Ooyo. Kata ng'ato achiel kende manowito ngimane, ng'ato achiel no deserves to live. Gima waneno katimre sani ok en gima ber ahinya. To ok en gima ber nikech dhano owuok oko ni mondo ging'i kapo ni or ginyis displeasure e gik matimre gi kaka itayo oganda masani. To at the same time, ok onyiso ni seche miwuok oko ni mondo inyis ni ok imor gi kaka itayi, in bende mondo koro ikel tungni kata mondo ihiny jowetewa moko. Mokwongo, polis waneno ka kalure gi manyo timre nyoro, we last week on Wednesday. Manyo timre on Wednesday gi kata joma nowito ngimagi nyoro, mamoko bende I'm sure have not been reported kaka Mabondo. Ma en kuyo mar ahinya ne gik motimre kata Bondo otieno manyoro. En ni seche ma polisi owuok, to en dwaro mara kata kwayo mara ni mondo gine ni pend chik wacho nang'o kalure gi kaka onego giti gi joma odhi oko kata joma nie maandamano. Mokwongo chik oyie, pend chik 37 oyie ni mondo ji owuog oko mondo gishow ni we are not happy for whatever reason, whatever reason monego mamiyi wuok oko ni dhi e maandamano no. Chike moyie to miyo chikno king'iyo Public Act, I think it's called, what have. There's an act which talks about wacho ni kaka koro onego sirikal ti gi joma ng'anyo. Ineno? Matiende ni joma tayo oganda e yor polis onego bed ni ging'eyo ni seche mwadhi ni wadhi kelo kwe, to ok inyal kelo kwe gi goruok, ok inyal kelo kwe kinego jomoko, ok inyal kelo kwe ka un bende u encourage looting, nikech mago be gik mwaseneno kata ka polis bende kawo gig jopiny e yo mok ber. Omiyo seche ma polisi owuok oko ni gidhi kelo kwe, onego bed ni giwuok oko kalure gi gima katiba wacho ni sirikal ka ng'ato ang'ata dwaro protest kata ka ng'ato ang'ata dwaro dhi e maandamano in any gathering, onego bed ni gichiwo notification, onego bed ni police chiwo negi protection. Protection gi dholuo wacho nang'o? Mano arita. Miyo gi arita maber. Onego bed ni sirikal through the police ng'iyo ni jowa mowuok gi, nikech gin jo Kenya, ok wadhi omo jomoko ni mondo okel maandamano. Gibiro ni gikelo kwe kama jogo wuothe, ging'iyo ni joma bende ok dhi e maandamano gi, gin bende they are protected. So it is two way. Nitiere jukumu ma jo maandamano onego bed ni timo, joma owuok oko ni dwaro ratiro margi, gi kaka onego polise bende wuoth gi jogo mowuok oko ni timo ang'o, dhi e maandamano. Omiyo gima wasebedo kwaneno kata kaka Amnesty omiyowa report ni ji 30 osetho. I believe they are more than that. To konego warit ni gibed ji mang'eny ahinya. Onego bed ni by now police oseneno ni jowa mang'eny tho in the way ni e giwuok ni gitimo ang'o, gi protest. To ng'eny joma osenegi gin joma onegi bunde. Ok aneno ng'ama owach niya ni joma nowuok ni protest ka onego ng'ama chielo. Kaluwore gi report mochiwnwa. Mano matiende ni police owuon owuon onego ng'e niya how do we deal with the crowd. Jok mowuok, whether giwuok gi kite moko onego bed ni giwuok godo, whether giwuok gi machete moko onego bed ni giwuok godo, nikech seche miwuok ni dhi manyo ratiro mari, ok idhi manye gi lweny in bende. Idwaro ni mondo ikel kwe. Idhi wacho gima sirikal kata chik wacho en ni jogi onego bed ni giwuok gidhi kamoro achiel to giwacho ni kawuono e wadhi luwo e wadhi luwo Luthuli Avenue, for example, to wadhi wacho gima kama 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 ema wadwa tudrego gi jopiny. To ka dipo ni bet ni police monego migi protection ema kelo tungni momiyo ng'ato ang' owit ngimane, to koro ok en gima ber, nikech ibo yudo ni kata polis king'iyo gima ne timre Kawangware, iyudo kata ni ng'ama obet e ot kaka kijana mane ng'ato omakono, ibo yudo ni en ng'ama nobet e ot to tear gas oyude ei ode. Mano Mathare. Mano ne Mathare. Tear gas oyude ei ode matiende ok inyal bet in that environment. Ang' chuni ni wuog oko to ok ni bende kiwuok e tichak imaki ni in ng'ama okelo ang'o tungni. Omiyo police onego ng'e ni how do we deal with the crowd? At what point do we use what level of force? Ok ni koro wadhi adhiya nikech osewachnwa, osemiwa ni wadhi wakel kwe. Koro kelo kwe to them en ni wadhi mondo wa disperse ji in the manner which they think is right, whereas kaka wan jopiny to waneno ni ooyo, ok onego iti gi this level of force. Erokamano ahinya, Rachel. Joseph, nitiere thuolo ma ka oganda oyudo mano mar dhi e ndara, gik mathoth timore kar kacha. Waseneno kanyo kethruok mag mwandu, waseneno lal mag ngima, mamoko wuok e lwet obila. Obila ma bende ichulo kanyo kod pes jopiny. Jopiny ma koro sani nitiere kama ywak ni ngima tek. To ngima ni tek ni ji duto. Kata jatend piny Kenya bende oseyiere gi mano. Wacho ni ngima to tek. To gigi duto ok de losgi ka ji odhi e ndara. Ilosogi kama chalo nade? Chak mana gi kona ni in kama ibete. Ng'anyo ni. Isenene koringo e yo machalo nade? Yes, Cleophas, ago erokamano ahinya kaluwore gi penjo mipenjo. Wapenjo ni ang'o momiyo ji ng'anyo? What is the reason momiyo ji ng'anyo? Waneno jopiny ng'anyo nikech wech ngima matek. To adier kuom kaka winjo ka jatend piny osewacho, ngima tek kendo tek ne ji te. Onge ngima ma onge onge gima onge kama opogore ni otek e Nyanza kende to kuonde moko ok oteke. Is uniform, otek kumoro amora. To gigi ok nyal los e ndara by chik kwang'iyo kaka gigi timore. Nitie minyalo los e ndara to there's an extent mwanya chope kaka jopiny gi dwaro marwa. To there's extent ma joma wachung' ne godo. Kisomo Article 1 mar Constitution wacho ni we the people wanya exercise our rights by representation or directly. Sama ko wadhi e ndara wa express that ni rights directly under Article 37. Sama wamiyo jotendwa piny ma by representation mano by partisan talks mano watemo bedo go chande. Ineno ka jatend ker, ker mar Kenya nowacho ni mondo mi wakonyre walos weche mategi, jo Azimio nokelo kwayo. Kaso jo Kenya Kwanza bokelo kwayo. Wacho ni waberu piny walos gik ma gik machendo. That process nobedo nokodhi mbele. Koro kama koro wachope mwawacho ni koro ji wadhi e ndara. It is a right ma jo ji ni godo. However, wang'eyo ni Article 37 ma jopiny tiyogo ma gidhi e ndara ni. Article 56 mar Public Order Act be miyowa some limitation. Ng'anyo ere kaka ng'anyo bedo kama koro o stop being peaceful. Cleophas, iyudo ni ichiew gokinyi to ndara osepidhe rabolo saa 12 okinyi. Jatuo mane tuo midhi tero e osiptal, sama isedino ndarano, you are right mani protest go chande, you've it nitie kama ngima right mari mar protesting chande chope. The moment michako infringe on the rights kuom jomoko ng'a kuma jok ng'any. Emomiyo iyudo ni under the Public Order Act subsection 8 miyo obila thuolo mar koro kelo ang'owa disperse the crowd. To nitie procedure moko, nitie procedure mawacho ni wanyaka waluw kaka jo ang'owa, kaka joma dwaro keto procession no. Chik wacho ni in as much as ni wan gi right mar 30, Article 37, Article 56 mar Public Order Act subsection 8 be chak miwa another procedure to follow. Ma wacho ni nyaka ang' wadhi notify police. Nikech kidwa wuok kar ka, awuok Royal Media, adhi town, nitie route ma nyaka ringe. Route ma ringe ni, nitie joma are not part of our team maringo godo. Koro gin be rights gi chande nyaka bed protected. As much as ni bedo ang'o, bedo granted. Koro ka ok waluwo that Public Order Act in excess of sama exercise Article 37 mar right chande, there is always a commotion. Yeah? Chike mawacho ni police oyiene ang'owa disperse that meeting. To kar kanyo, mana kama obila nitie kar kanyo, Joseph, ler ni nyakura Ramogi Jwang', kiwacho kanyo ni Onego bed ni idhi oro kwayo kuom obila kata kichiwo notice ni mondo mi konigi ni wadhi bago ng'anyo. Kinde ma gigi duto timore, obila wuok ndalo achiel to ng'anyo dhi timore giwacho ni ooyo pok wayudo kwayo moro amora mar bedo kod ng'anyo ni. To kweth madhi e ng'anyo wacho ga ni gitero ote machalo kamagi. Nyalo bedo ni samoro iyudogi to obila koseyudo en kuomgi mondo mi giwach ni ng'anyo ni wapuodho wadhi chiwo arita e kinde modhi nyime. Koso obila bende nyalo wacho ni wayudo to ok wapuodho. Kata wayudo to wapuodho mondo koro mi wachiw ane ote e yo moro makare. Cleophas, iyudo ni under the Public Order Act wacho ni sama dhati keto timo ng'anyo nyaka ichiw notice in writing. Inyiso jogo chieng' midhiye 3 days and not more than 14 days before. Yeah? Ichiwo date, route midhi tiyo godo gi kaka idhi time. Kendo itime in writing. The same chik wacho ni nyaka obila, jatend obila michiwo OCS ma kama idhi dhiye no be nyaka chak chiw duoko ang'owa in writing. Koro ber kwang'iyo ni to e jowa mane timo ng'anyo kaka joluo kata jo Azimio, ere bende giluwo that procedure? Is there any notice? To be the police, was there any notice to do that? If that doesn't exist, no kotimore kamano, mano kama problem chakore godo. Yeah. Haya, nyakoro Jwang', mano e kama wantiere. Kapo nono ni indike e yo makare ni ero wan koro wadwa dhi e ng'anyo, to ng'anyo bende chopo e yo makare. Recho, akia ni mae gima osebedo katimore. Isegabedo kiwinje e yo machalo nade? Kweth madhi e ng'anyo gi, gioro ga ote. To ka gioro ote kata kwayo mar dhi e ng'anyo, ka ok omigi, nyalo bedo ni iseyo ng'awa e kindegi. En ratiro mar oganda. Iwacho ni kata omiwa thuolo, kata ok omiwa thuolo, ng'anyo to pod nyaka bedi. Ing'e chik mana kaka Joseph osewacho, the Public Order Act, it operationalizes Pen Chik 37. To iyudo ka jomoko take advantage, especially anyalo wacho ni officer, nikech chik wacho ni onego you bed notified. Kipenjo jo Azimio to giwacho ni we notified you. Ineno, IG wacho ni an pok omiya wach maler about ng'anyo, and yet king'iyo the Public Order Act ok onego bed ni indiko ne IG directly. Onego bed ni dhi e station ka station kuma ng'anyo go dhi timre nade, dhi koro bete. Koro chalo ka gima again we are fighting ng'ama onego bed ni wadhi ire kapok watimo kata ng'anyo. Nikech seche ma bende ok odhi ir IG bende ochako wacho ni ooyo jogi ne pok omiya wach, pok awinjo wach moro amora from Azimio. To jo Azimio to wacho ni we've already given notice. Koro kizungu wacho ni my word against yours. Omiyo chalo ka gima onge ratiro kuom either of the parties. Ineno. Onge ng'ama dwa wacho adiera ni achiwo nikech pok onyiswa ni such information should not go in public. Pok waneno barua mane jo Azimio chiwo nikech be pok waneno ga mane gichiwo kata last week or the other times ma osetimre. Koro ing'e ni waonge gadiera ni ng'ano mawacho adiera e kind ji ariyogi nikech even before onge chieng' moseket such communication to the public ni kamae kaka nwatimo communication marwa. Omiyo ng'ata ng'ata nyalo tiyo gi that advantage, take advantage ni ooyo pok nwachiwo, Azimio nyalo wacho ni ooyo pok nwachiwo neno wachiwo neno makamano to gin ema pok gidwokowa. Koni bende IG be wacho kaka nochung' mowacho ni an pok ayudo communication, omiyo onge kaka anyalo okay gathering machal kamano. To chik to ok wach ni wadhi ir IG, chik wacho ni gini watiek OCS. Ineno. Kamano. Koro omiyo mano bende kelo a bit of confusion. Asiyudo ni jowa ma jotendwa oseluongo kaka ne jatend Azimio osewacho ni ng'anyo dhi bet from Wednesday to Friday. Koro jopiny bowuok nikech it is an order from their leader. Ineno, about a gathering. To mano pen chik oyienegi. Tiyudo ni kata seche ma jowo obet abeta ni jo Azimio kata the people who are protesting, I would not even say ni gin jo Azimio. Nikech waseneno kata kuonde ma were prone to the Kenya Kwanza government. Bende nyocha ji owuok last week on Wednesday. Nikech kaka ne Joseph osewacho, adiera makende niya, gimomiyo ji ng'anyo ahinya ahinya en ni ngima tek. Ok dhano ng'any ni nwayiero leader marach, ok dhano ng'any ni ok wadwar president. Dhano ng'anyo ni bech mogo odhi malo. Bech kaka wanyalo dak odhi malo. To bende kwaniyo finance bill manyosekalo, which is now an act, bende dhi medo ngima bet matek ahinya. Koro gimo reason momiyo ji ne ng'anyo to kelo ji moriwre both Azimio kod Kenya Kwanza. Koro ok wanyal wacho ni joma nowuok oko ni dhi ng'anyo gin pro Azimio more than they are pro Kenya Kwanza. Erokamano ahinya, Recho. Joseph, Yes. thuolo ma oganda yudo mondo mi obed e thuolo mar weyo tulo e kinde ng'anyo. Waneno kanyo ka Amnesty International osewacho kanyo ni ji 30 mano are dwe mar adek kanyo kachopo nyaka e dwe ma koro wantiere sani ni. Odiochienge 3 mokalo, kata odiochienge 2 mokalo ma ng'anyo osebedo, ng'ato wasewito ngima ji. Gigi timore e kinde ma winjo kanyo ka oganda moko wuok koro wacho ni ero obila wacho nade ni ng'anyo ni ok wapuodho. Wada wuok ane mondo wane ni gidhi terowa kanye. Ni kanye ma koro gini be dhi chomo. Jopiny moko nitie mawuok oko mondo tem atema obila ni wacho ni ng'anyo ni ok dhi chopo kare. IG Koome owacho ni ooyo kiny gino ok nyalre. Kindiki owacho ni ndalo 3 moluwore ni onge ng'anyo madhi timore chieng' tich adek. Gida mana wuok mondo giwinj ane ni en ang'o madhi timore ka wawuok ka obila nosewacho ni ng'anyo ma kamagi onge. Mondo mi wadwok ane chien thoe, to ahinya waneno ka giwuok e gwengewa. Onego tim ang'o e kinde ma gigi duto timore ka gida dhi nyime mondo mi giket ratiro margi momigi kod katiba e tim? Cleophas, en gima very unfortunate ni ngima joma jo osetho kendo en kuyo malit ahinya. Onge ng'ama ochiew kawuono ni en odwa mar tho. To mar ariyo, anyalo wacho ni wan jo Kenya nyaka wabedo joma oluoro chike. Kosenyisi ko the law is very clear. The law is very clear. Chik, pen chik is very clear on what needs to happen. Dong. To chik osewacho ni ma e kaka wadhi tiyo. Kosekwer ni ng'anyo onge, the procedure mano keto ng'anyo no nitie mondik maber. Ok en gima ber ka jopiny wuok oko ni gidwa temo polis. Nikech pend chik wacho ni kapo ni onge authority mondo obedo granted mondo meeting no otimre, to police under section 8 mar article mar Public Order Act oyiene police moro amora, the inspector of rank of inspector mano OCS mar station mondo disperse ng'anyo machalo kamano. Yes. At that level ma wacho ni when does it cease to be violent, peaceful, obedo peaceful nade ma koro obedo violent. Nawacho ni ok inyal chiew gokinyi saa 12 tarik 7 saba saba nan Migori an e tich to kochopo saa 7 otieno saa 9 iyudo ka ndara oselor. Ndara oselor at what level ka sama iseloro access to mano ndara en gi public utility man e bwo sirikal, you don't have authority mar loro ndara kaka japiny. Kidwa proceed tiwuotho ting'o placard itero petition mari kama kama kama. The procedure mar timo mano is very clear. Sama jopiny rakore gi wach ma police mok giluwo chike, nyaka wabed gi thoe. To mondo jopiny owinj mondo wa avoid thoe mang'eny, jopiny ber ka luwo pend, somo pend chik to winjo gima pend chik wacho, to jotendwa bende nikech nyithindwa gowetewa ema waketo in the arms way gi police. Nikech sama omi police thuolo ni mondo mi o disperse meeting machalo kamano, to japiny baye gi kidi. Police en dhano kaka en dhano, mago wetewa, gin be gin gi life and they have a right to protect themselves when they are in danger. At that act mar police sama oyiene protect himself ka gin ka they are facing a danger, ibiro yudo ni ji oti gi magina, oti gi obayo iro, ohinyo nyithindo, otimo gik kama kamago. Koro jopiny be onego ng'e hatua ma gichope e sama ji dhi ng'anyo, to jopolise be obedo trained well ma ging'e kama gichope. Koro confrontation ma jopiny temo bedo go no en maber ka wang'iyo through the law. Ni right wa mar exercise mar petition mar procession cha ochopo to what extent, To police bende right margi ochopo to what extent. Onge obila kochiew to bedo piny owacho ni meeting onge. It is a law. Meeting ok obedo procedure mar bedo kendo meeting ok oriti. To mar ariyo kendo king'iyo nowacho ni cost of living ma kelo jo tho mang'eny ni it is a process. Tend Kenya Kwanza koka nobedo e telo ma kwang'iyo nyaka ne chak kedo nyaka about 10 months or 11 months nyaka wachak tiyo office. The finance ma bill margi ma ginya tiyo godo the ma gin plan ni the plan eka gikalo gi 2 months now we are in the second month. Piny pod chon sana mondo mi wachak koko. However, gik moko mabe matimore, all these processes ok ten gi nang'o on the main government process. Wachak ng'iyo from county government, what are county government doing gi joma piny ka mondo mi wabed gi balance. Gima moro ok nyal timi from malo and the piny. The county government ma wan go moro spend bende has a role to play. Yeah. E gigi duto Rachel da medo gimoro. Haya, med kata ang' aduog iri piny. I know why Joseph is laughing. Nikech ong'eno wuondo jopiny. Lakini ayie kod wach ma Joseph wacho ni kama chik na, kama ratiro mara ogike ema mare ochakre. Tiyudo ka mae to sana sana ochalo ka gima apply to joma onge police. I don't know how to say that in Kijaluo. To ochalo ka gima ratiro ni kama ratiro na ogike e mar police chal ni chalo ka gima chakre. Nikech iyudo ni joma nonegi duto, they were all unarmed. Even in the spirit of dispersing a crowd, ok oyieni mondo iti gi that excessive force just to disperse crowd. Ineno kaka on last week on Wednesday, for example, Kisumu kuma ne owang', kata manyo wang' on Wednesday kendo this week. Iyudo ni tear gas mano oba kucho ema nowang'o. That is the truth. Ema no omiyo kuondego wang'. Asiyudo ni jomigo bundegi gin joma onge kata gimoro amora. Ineno, mane madhiera kaka dhano ni to kara gi to ratiro margi according to police gi kanye to mar police chakre kanye. Nikech police should only use excessive force seche ma ng'ato bende is armed madwaro atake. Then I mano I agree totally ni embe in the spirit of protecting himself or herself onyalo tiyo gi such level of force. But kigo ng'ato bunde, ng'ama wuotho awuotha mineno ni mae to kaka mano go mana ni mana gi slippers to ji te nene ka oonge gimoro amora, en mana gi lwete nono Nyathi kamano. manogo ma ja klas 5. Ja klas 5, nyathino nyalo timo obilang'o. Omiyo onego bende wang'i matut niya, to kara ratiro mar jopiny gi mar polis to chakre kanye to gige kanye kara, nikech chalo ka gima there's overrides mag jopiny. Mano should not happen nikech katiba onge katiba selectively ni chikegi magi koro mag Marito jopiny obila, to magi marito koro rito obila. To gima ng'eyo ni kata the Public Order Act ma operationalize the Article 37 of the Constitution is very clear on how they are supposed to conduct themselves. To gima waseneno from my perspective, en ni jowa marito piny onego maybe onego gidog e training moro manyalo konyogi on how to handle crowd. Kamano. Yeah. Mano be penjo mada penji kanyo kidhi kode nyime, Joseph ang' idwoke. Obila nyalo bedo ni kuonde mag tiegruok ma pacho ka mag obila nitie mano ma Kiganjo, nitiere mago bende madhi kacha mag AP mantiere e gwenge ma Utawala, kuonde ma gintiere ka, camps mopogore opogore ka, kata training kapok biro kata e kambi. Gigi ma gitimo, bende training kata tiegruok bimiyo obila kaka ginyalo bedo ka girakore koda jong'anyo, nikech moko biro kata gi ich wang' mopogore, mano kaka waseneno gi oko ka. Kendo ng'ato ineno ka jal mane nitiere Mathare kacha mane Anthony Oluoch jaod bura ma Mathare ne lose, ineno ka ng'ato make dhi kode to jomodong' ng'ato diyo adiya lweti makia kata gima odwa timo kodi. Iwacho ni tiegruok bende opogore kaka onego bed ni iritogi, nikech waneno pogruok e kind ng'anyo ma itimo pacho ka gi mitimo e pinje maoko miwacho ni gin ng'anyo mamuol. Kata e Afrika kama wantiere ka, ng'anyo mamuol mitimo e piny South Africa opogore gi ng'anyo mamuol miwacho ni itimo pacho ka. Pogruok nyalo bedo mane? En kitiegruok mimiyo obila koso jopiny bende nigi lony margi kaka onego bed ni itimo wechegi mag ng'anyo. Recho penjono bende ang' ikwanye Joseph bang' ka Recho osetieko. Mokwongo we awach ni onge ni obila ma kamae obedo trained separately, moro obedo trained separately. Nikech e igi ka bibo yudo obila mana mohero kelo kwe. Nineno the other time mane Azimio kelo tungni, tiyudo ka ji ni Mathare, tineno ka officers moko kuonde ma ji kele tungni odhi mowuoyo gi mine ma gikelo kwe e piny ma Mathare. I think mano ndalo mane the president was being sworn in. Omiyo ok inyal wacho ni nitie tiegruok mimiyo gi mopogore opogore. En mana ni nyaka wabed gi horuok kaka joma telo kata joma kelo kwe ne piny. Nikech mokwongo en ni seche midhi gori no, igori ne mano nyalo bet your future daughter in law, son in law, onyalo bet watni in one way or the other. To wan duto wan jo Kenya. Koro kik wadhi ni iyi wang' ahinya ni ng'ato kelo tungni maybe because ineno ni ng'ama nie telo maybe en osiepni kata watni kata you feel ni mane monego bed e telo. Tiyudo ka mano e gima timre ahinya sani e Kenya. ni even jomonego bed impartial kaka police, iyudo ka they are kind of taking sides. Iyudo ka jomoko chieng' Azimio gibe gihero ahera Azimio, to iyudo ka jomoko bende they just support Kenya Kwanza, whereas police officers or the agencies are supposed to be impartial. Gin onego bed ni gin joma ochung' ne ratiro. Onge ni apendelea ng'ama chielo molo ng'ama chielo. Koro kayudo nafas mar hinyo jogi, tatiyo gi nafas no endo. To mar ariyo, and most importantly, en ni seche mosechiw a notice ni polise onego, sorry, ni there's such a meeting in the form of maandamano, then apani gimonego obedie ni there should be an understanding between the law enforcement agencies gi joma dwa demonstrate, the leaders of the demonstrators, mondo ging'e maber ni ang'o momiyo, what is the objective of this particular meeting. Ineno, ang'o momiyo uwuok oko, uluongo jopiny mondo uwuo godo, ang'o momiyo idwa time kama idwa time no, ineno, to udwa time e yo mane, to udwa time kama kama, mondo if they can have that clear understanding, tibo neno ni emi rifago kaka South Africa gini, nikech there's a clear understanding ni idwa timo maandamano mari, or there's people protesting on this particular date, and we've seen people protest, not just Azimio, in the past. Kata nurses ohero protest malich kok ochulgi. Tiyudo ka seche magi protest, I think because of the due procedure followed, iyudo ka gin gi officers mawuotho kodgi mondo ensure ni nitie kwe. Until it is a political protest, emiyudo ka jopiny are not protected. Omiyo jowa law enforcement agencies onego ensure ni ooyo, jotend Azimio makelo protest, wanyalo bet kodu piny mondo wane niya, mana kaka wasewacho machon ni udwa luwo kanye, to what is the objective of this meeting, mondo wakel kwe ne ng'at mokedwa join the protest. Bende onyalore e sirikal ma wantiere sani, kama wantiere sani, obila obed gi romo kod jo Azimio mondo gichan ane kaka ng'anyo dhi bedo e yo makare, koso kata iwinjo ka be ok gin kata jo Azimio kende mane ng'anyo ni? Waneno kanyo, waneno kacha Chief Justice machon bende nitiere kar kacha, Willy Mutunga, kendo nogoye tear gas mano ka nitiere tesend obilano ma Central buore Nairobi kar ka. En gimane ma ponono nyalo timore, to bende onyalore gino miwacho kanyo ni gibed piny mondo gichan ane chenro margi kaka ng'anyo gi dhi bet grube gi duto ma ka obila oneno kochopo kacha to jogi biro ng'anyo, tear gas nyaka wuog ka to jogo ke? I believe there's nothing impossible. Onge gima tek nikech waduto wan guided gi constitution marwa. Ineno, ratiro mikawo ni mondo idhi ng'any no ondiki, it is enshrined in Article 37. To obila bong'eyo. Obila bong'eyo. To pod gigoyi mane ng'anyo kanyo. To gidwa goyi e ng'anyo ka. Obila bobiro kawacho niya, now me I'm protected by the Public Order Act. Ineno, aso biro to nyisi ni because of Public Order Act says ABCD, your objective is not right. Omiyo ok ane kwadhi miyi, wadhi miyi go ahead mondo ibed gi ng'anyo machalo kamano. Or alternatively, yes, ng'anyo ni dhi betie, to venue mudwa time ni, ooyo, ng'ato nosebuke. Koro kanyo ok unyal betie. To kosekweru kamano, an akwayo jowa niya, mondo wabed tolerant enough. Ok ni kokweri ni venue, for example, kaka nwaneno ndalo machon, ni venue ni osebedo booked, then ok itim ang'o? Koro ineno niya, omayi kama idwa dhiye, koro ichako kelo tungni ma necessary. Ang'o ma mono wawacho ni kaka jopiny, ka venue obedo booked, let the police officers also be honest with us. Nikech ibo yudo ni nyisi kata ni venue obedo booked, to chieng' no tiyudo ka venue en pap, onge kata meeting matimre nade, matimre. Emomiyo nawacho ni they need to be very impartial e kaka gi operate. Omiyo ni koluong ka Azimio, for example, ooro barua ni wadhi bet gi ng'anyo, let us be objective, let us analyze the reason why they want to demonstrate. Let us call them to the table mondo wanyisgi ni yes, kama udwa luwo ni ok nyalre nikech there is a meeting going on at KICC. Koro wanyisou ni un ubo luwo El Selasi, ok unyal luwo City Hall Way. Kama udwa dhiye ni KICC mudwaro, like the other time ne gidwa donjo e ICC, KICC, ok unyal donjo e KICC nikech KICC oting'o offices machal kamagi kamagi, ubo interfere gi right mag joma ok dwa timo ang'o, ok dwa ng'anyo. Koro ka gitamre to the police can even come out in public and say this and this is yet to happen, but nikech achiel ariyo adek waneno kok dhi timre mang'o maber, mondo jopiny bong'e niya polise ni kodgi, and that will build faith and trust in how they do their things. Erokamano ahinya. Joseph Owino, mana penjo mana penjo richo kachako wadhi nyime, inyalo mana kwanyo gi kanyo. Tiegruok mag obila, ng'eyo kaka itayo ng'anyo, kaachiel koda ka wechegi mag kwayo ratiro mag dhi e ng'anyo mawuok kuom kweth mopogore opogore. Nitie mago mag civil society, jogo makendo ratiro mag oganda, kaachiel koda ka mago bende mag sirkal. Ang'e ni ang' wadonje e twak machielo manolosnwa kanyo kod Eric Owenga e kinde mabiro. To motelo ne mano, ang' inyalo mana dhi nyime mondo idonj e twak. Cleophas, tiegruok mar obila, ka wuoyo tiegruok mar obila, iyudo ni tok katiba ma wango sani mar 2010 nobiro gi provisions mang'eny machuno nyaka obila ma wan godo bed refreshed, bed retrained on the Bill of Rights and all that. Kaluwore gi kaka ne kaka ne bang' toka kapok wakelo constitution manyien no. Nitie provisions mang'eny ma seche moko nyaka ibed retrained, kata wan obedo retrained on every provisions mawuok every time and again. Kata sama any bill obedo amended, you need to be informed and retrained on that. To chutho iyudo ni sama ji dhi e ng'anyo, laws machiwo kaka machiwo ng'anyo king'iyo mamiyo obila rakore kod ji mondo gi kaka gi handle ji. Nawasewacho chien kacha ni en gima very clear ni king'iyo South Africa, kata kiwa Ruth owacho maber ni the issues of the nurses, king'iyo nurses, owacho ni timuru kama, kudwa ng'anyo, chik oyieni mar ng'anyo. Lakini procedure en niya, dhi inform OCS ni adwa ng'anyo. To OCS biro miyi objection or go ahead mondo ing'i ang'o idhi ng'anyo. Kendo chik wacho ni mondo gimiyi security at that procession and the meeting and the venue. To kama koro chopo ka koro these conditions are not met, en mano koro wabedo gi waketo war kendwa kindwa jopiny gi obila. Nikech obila wacho ni gin law enforcers by act. Obila is to enforce the law. Yeah? To onge law mokete ma law mar joma kama kama to ma law mar obila. Koro sama ko ok waluwo the law, waboneno ni obila ok jokorwa, obila ok nini ok dew haki marwa. To bedo wabedo gi wabedo gi tungni by virtue ni jopiny ok oluoro chik mar constitution ma gin godo, obila be temo exercise the constitution ma gin godo. Koro the moment mabiro come to understanding en sama koro jopiny ong'eyo the right ma gin godo the what level, to obila bende ong'eyo the right ma jopiny ma what action ma gikawo at what level. Mano wabedo gi peace of in procession. Kendo nadawacho gimoro kendo ni possible social ng'anyo matimo ni what is the end game? What is the end game? Oburumo karang'o? Ang'o ma wadwa timo achieve? Ok wanyal dhi ng'anyo pile pile. Economy chalo nyathi mathin. Ma kibiro ot timiye sweet pile pile donge? Kiduogo timede sweet pile pile. Biro miyi chiemo kimiye sweet kata imaye sweet ma ochamo to nyaka ogo koko. Mano e kaka economy act. Chalo, yeah. So iyudo ka sama waketho, sama ji ok dhi tich, geche chung', gimoko ok dhi mbele. You know, the majority joma ok ti, mok ondik gi sirikal formally, gin the majority. Yeah? Waketho gik mang'eny in the process of trial loso gima tin. 80-20% rule. Our 80% of action, 20% of action miyowa 80% of our results. Yeah? Sama waketho wadiro ndara, iwang'o lam, it will a process mar gero ndara no kendo. Pesa mane gero gi ndara no, sama ji oketho superhighway ma Mlolongo, how much billion did we use to repair Mlolongo? Almost over 200 million. Mano pesa ma ok oromo keto yath e osiptende ma wan godo. Koro jopiny be kata sama giketho gik moko kata gidhi e procession mag ng'eny kamano, wang'i the bigger picture. Ni actions mwatimo gi, ere effects magimiyo, magibo miyo on the long term. Yeah? To ng'anyo ni, what end, at what level mondo mwanya chope. Already sirikal, I believe ni sirikal osewinjo dwaro wa kaka jopiny, to what ni mondo ma piny ngima ni malo. Onge ng'ama, they are not, ok en gima tek ni mondo sirikal owinj. Gisewinjo, but I believe so. And the more mwaketho ni koro bedo Wednesday to Thursday or to Friday, waketho pinywa kendo wan jo wawegi. It is never practical, it's never objective anymore. Yeah. Erokamano ahinya. Paro machielo bende mantie kar ka ni jatend piny Kenya to siko ka chiwo chung' mare. Chung' mare chalo nade? Winj ane sigana ka otenore kod limbe ma jatend piny Kenya notimo e kaunti ma Isiolo odiochieng' manyoro kaeto ang' wadhi nyime kod twak ka watieko. E seche ma kweth mar Azimio dhi nyime gi bago ng'anyo e thuru ka, ng'anyo ma bende otele gi nyangile mag Azimio ma bende obuto kendo oganda kia kama gintie. Jatend piny William Ruto dhi nyime gi chiwo puoch gi pak ne bad migao mar arita kwe ahinya to obila kuom kweyo liet mar ng'anyo. Na mimi nataka niwaambie polisi wetu hongera kwa kusimama kidete na kuhakikisha kwamba kuna amani na hakuna vita na mali biashara ya wananchi isiharibike na biashara na mambo ya equipment na vifaa yote ya serikali isiharibike. Ruto mane otimo limbe e kaunti ma Isiolo notelo ni piny owacho biro chung' motegno kinde duto e rakruok gi ng'anyo ma owacho ni gin mago mag oledhi. Sisi tumeongea kama Wakenya na sauti moja. Tumeambia wapinzani wasiharibu nchi yetu. Siasa inaamuliwa kwa kura. Siasa haiamuliwi kwa vita ya maandamano. Achiel kuom gima omiyo Azimio otedo i ng'anyo e thurka en mano ma giwacho ni rach mar uchumi. Ruto ne osungo ni gik moko duto oseketi e lai ma ondisore mar reso uchumi ma thurka sidang'. Tunataka tupange mambo ya kilimo ili tuondoe aibu ya njaa. Watu wa Isiolo niwaulize, hata ukiweka sufuria miaka 10 kwa kichwa, bei ya unga itapungua? Hata ufanye maandamano mwaka moja, bei ya unga itapungua? Si bei ya unga itapungua tukisaidia wakulima wazalishe chakula jameni? Ruto nokone jotelo mag Azimio ni ohore mos kendo giikre malong'o ne yiero maduong' ma higa 2027 moloyo juogo tulo dweche buora bang' yiero. Ni kweli ama si kweli? Isiolo tunakubaliana? Sisi wote tulienda kwa uchaguzi. Sisi tulichagua ma MCA na magavana na maseneta na wabunge, na simulipiga kura ya rais. Hawa watu tunawaambia, our good friends, the people of Kenya have spoken loudly and clearly that they do not want chaos. Magi timore seche ma moko kuom jood bura mag Kenya Kwanza ne okiro lwetgi ni ng'anyo mag Azimio ka giwacho ni onge dwoko ma okelo. Jood burago kane otelni kod seneta ma Nandi Samson Cherargei nokone jo Kenya ni giwuog oko kendo gidhi nyime gi tije maggi ma onge luoro. We ask the police to continue arresting any person who wants to disrupt the peace of the country. Our colleagues have indicated that the ICC should take a keen interest. The instigators of violence are known, and chaos in the country and lawlessness and anarchy. It is Raila Odinga and Uhuru Kenyatta who are sponsoring all this chaos in the country. There is still a window open. I sit in the as I sit in the bipartisan team. There is still an opportunity for them to have an engagement that is within law, and this is what we told them. We can only engage within the Constitution of Kenya, and among them is not an issue as regards power sharing. Eric Owenga, Ramogi TV. Aya, mano sigana molosnwa kanyo kod Eric Owenga. Gik mathoth ahinya ma jatend piny Kenya olose kar kanyo, weche mowacho, weche ma jotelo mamoko wacho. Jomamoko oseyo obila, jomamoko ogo erokamano ne obila. Wan e Kenya achiel, paro biro mopogore opogore. Recho, miya pachi. Ing'e ni seche ma jatend piny puoyo obila notiyo maber kendo o restore peace and order. To nitie mama mane owito nyathine, nitie miyo mowito jaode, nitie nyithindo mowito wuon-gi, aso nitie jogo mowito wadgi kata nyamin-gi. Ochalo ka gima koro kendo jogo to ok obadhe ahinya. De mor mara kawinjo ka jatend piny, yes, opuoyo nobila ukelo kwe in other section, nikech kwaneno kaka maandamano nyocha otimre last week, kwaneno Wednesday, nyoro gi kawuono, to wayudo ka there's a decline. Waneno ka there's a bit of peace being restored and order in most of the cities and towns within. Koro seche moko, yes, kaka jatelo inyalo wacho ni ooyo, utimo na maber. To nikech ji duto ng'iyi mopogre, joma minority kande be gin mana jogi, majority be gin mana jogi. De kwayo mara ni ong'iye gi muolo bende joma otimre nade, joma owito, jogi owito ngimagi, mondo kik bed ni en morne ni jomoko be kara notho e iye kae. Mano nyiso ni nobila tiyo maber. Obila ok ti maber ka ng'ato owito ngimane. Obila tiyo maber ka onge kuo motimre, obila tiyo maber ka kwe obetie, obila tiyo maber ka there is general sanity within a region. Mowacho ni oyo obila ka nowuoyo kodwa, owacho ni wadoguru, wasewinjo ywaku. To kwayo mara maduong', Waneno ka there's a lot of lack of respect e kind jotendwa. Ineno ka ng'ani wuoyo, ng'ani be wuoyo, iwacho mari, iwacho mari. At the end of the day, they're just talking at each other. They are not communicating at all. Ineno, in leadership, there are a lot of categories of leaders. Eh? Koro iyudo ni majority of them are falling under one bracket mok ber ahinya, eh? Which is autocracy. Ok en telo moro ma osetiyo kuonde moko, osekonyo, to majority to ok okony ahinya, especially ka nitie tungni kaka nitie ni. Omiyo anyalo mana kwayo ni instead of us talking at each other, especially from the government side, to de morna ni ka jatelo mar piny oyudo opportunity kaka nyoro mondo o address the community ma bende winjo ni ngima ni tek ahinya, to onyiso jopiny ni omiyogi hopes ni yes, asewinjo ywaku, asewinjo ni ngima tek kabisa, kamae kaka waseng'eyo ni kamae kaka ne giyudo sirikal, to nitiere mikakati mwasekawo kata mwatimo in the short term manyalo duokonu ngima ni piny mondo ng'anyo cha. Joma ng'anyo ok ng'any ni gidwa nikech mana kaka osewach kae, iyudo ni seche miloro kari nja boda ok itiyo the whole day, to mane kama idhi yude pesani makiny, whether you're working in the salon or working wherever you're working, especially joma nie that kind of bracket, iyudo ni mari machieng'no to timre nade, iwito. Omiyo onge kaka kiny nichak iduog e tijno nikech ionge gi fare, ionge gi fuel mar tiyo. Omiyo de kwayo mara ni gima government onego timie maduong' sani ahinya ahinya is to restore hope amongst the people, ni mondo ginyis jopiny ni ang'o ma gitimo manyalo miyo ngima matek ni odog piny. Let us not have focus on finance bill, ni finance bill ni kochopo to ngima udhi bet mapiny, nikech at the end of the day, the amount magidhi mabedo collected under finance bill or the Finance Act ok en gima ne gidhi collect kawuono ni i to gichako tiyogo kiny. Ineno, en gima bedo collected gradually. Nyakawo thuolo. Mabo kawo thuolo, and it is there to last for like a year, mondo wane niya the money mane gi target, which was around 700 and something billion, if I'm not mistaken. What is the deficit? That was the deficit, but that is actually what it is intending to do, what to bridge, right? Ni kata ka en about 500 million that billion, billion that they were trying to get with the finance bill. Then onyis jo, sirikal onego nyis jopiny niya, sani jowa ne kaka nyocha gitimo kacha ni gikelo gi, they reduce the fertilizers, gi encourage jowa even to do irrigation. It does not just stop with the rainfall. Ang'o ma sirikal timo mondo wabed a food secure nation? Ang'o ma sirikal timo mondo education obed cheap for our people? Ang'o ma sirikal timo mondo ka adhiambo wuok ka odhi Kenyatta Hospital to onyalo yudo thieth maber? Mage weche ma jopiny dwaro winjo, to an gi geno ni seche ma jatend piny especially owuok oko monyiso jopiny ni ooyo, aneno ka gima kama hinyo jopiny, especially on the fuel, nikech fuel is what having the ripple effect on all these things mabo miyo gimoro amora beche dhi malo. Atemo mondo atim kama kama, nikech kiyudo kata ndalo manobedo interviewed during the presidential debate, nowacho maber ni gima hinyowa are the many taxes, mowacho ni there were about 15. Nodhi look unto them mone kako reduce gi mondo jopiny otim ang'o, oyud lokruok e ngimagi. Tiyudo ka mano ok otimre. Omiyo en hero mara ni instead of wacho kaka obilo tiyo matek, to ginyise jopiny niya, ooyo, wan kaka sirikal waneno ni okang' ma kamae mwasekawo kata wadwaro kawo mondo wa wakony ngima jopiny. Aya, erokamano ahinya. Wacho ni kama nitie sa dakika 3 modong' kani mondo mi wakaw yueyo wa mokwongo kaduogo to kaeto ang' watieko atieka. Inya miya pachi, Joseph. Nitiere weche mathoth ahinya ma jatend piny Kenya olose, to ahinya gidok chien kendo giwacho ni gigi duto notiek e ombulu. Nyalo bedo ni ombulu osego, jatelo manyien osedonjo, to pod okawo thuolo mag dweche 11, dweche 10 kapod iparo mana jopiny ni gin ema gikawo loch. E kinde ma oganda nitiere, ka oganda nie ng'anyo, ka oganda nigi paro ma opogore opogore. Inyalo wach ni ok en piny Kenya te, jomoko chako wacho ni ero gin mana e counties ma kaluo gi counties masiro Azimio. Paro ma kama e kinde ma oganda mamoko pod nie ndara, ka mwandu pod kethore, ngima pod medo lal. En paro ma inyalo wacho ang'o? Kaachiel koda ka weche mamoko bende omulo e odiochieng' manyoro ka en Isiolo. Cleophas, chutho chutho ber ka koro jatend piny mar Kenya kelo kwe kendo kelo jo Kenya mondo obed achiel kanyakla, nikech koro wantie, sirkal ni en e telo. Onego bed ni en en e wuon ji te koro. Sani en ema ochung' mareko. En gima ber ka koro wawuoyo gi duol mar kelo kwe kendo nyiso ni en e jatelo ma koro tiyonwa kanyakla. King'iyo gik ma jatelo wacho, adier adier nyaka nodonj e telo, iwacho ni nobiro gi nowacho ni nomiyo ji gik maber ka otimo gi gik ma odwa timo kaka jatend piny. To ker wacho ni sama notimo kamano, in any plan ma itiyo godo kata kama itiye kar kani, wacho ni wadwa chopo ma strategic plan marwa, gima wadwa timo chal ni wadwa timo gik ma kama 1 2 3 nyaka 10 kama dong'. To wachako kama, wa prioritize kata ni waketo gi kama machako gi mok chak, then wa sequence gi, to pesa madhi timo gi dhi wuok kanyo. Wacho ni you prioritize, sequence and then finance. Dong' koro king'iyo nyaka ne iwacho ni nyaka ne wadonjo e dweche 11 koro 10, ang'o mosetimore? Eh? Ere gaps ma gisetimo and what, kaka Ruth owacho ni ere ang'o ma sani eka nyiso ni ang'o ma sirikal timo mondo mi okony jopiny ang'owa obed mondo mi jopiny obed ang'owa owinj yot e kinde magi kuonde gik magitimo. Koro Recho osetemo maber kendo wachonwa ni adier adier en ang'owa chik wacho ni mondo mi koro ber ka koro wanyisowa jopiny sani we gima sirikal be kawacho ni wadwa timo gima kama kama, timo gima kama kama kama, tiyudo ka nitie be propaganda mang'eny, Cleophas, ma seche moko ka jopiny temo wacho, jatend piny temo wacho gima odwa timo, tiyudo ka jomoko wacho ni gigo be timore to pok kata ndalo dhi mar ang'o matimo kaluwore gi gik mosekalo ma e history mosekalo, in the history. Koro ketowa keto jatend ker e kind akirikik mar is it true ni gik mowacho odhi deliver or is it true ni we are able to deliver on the projects mag wan godo. Koro on that, puoyo obila on what they've done so far, ing'eyo ka the government infrastructure kokethore as much as ni king'iyo nini mokalo kidhi Rongo mane goyo ng'ato bunde, ng'ato dhi, ji odhi ka police, imoko nyaka signboard mag ka police, ting'i iwuotho go e ndara. That's destruction of public property and is prohibited by law. At what level ma jopinywa, atemo kwayo jopinywa ni wang'euru okang' ma chik oyienwago dhi kendo wang'euru okang' ma chik oyiene police mar tiyo kodwa kwakalo okang' machielo. Kwasebedo gi that understanding, wabedo gi kwe e Kenya. Aya, erokamano ahinya. Sa oseromo kanyo sa 2. Ka yweyo kata odok wakwanya gi kanyo. Ikona kanyo koro wakawe. Aya. Inya wacha wacha mapiyo kare No, mondo adwa mana wadhi. nyiso Joseph ni ok en gima ber ni jatend piny chiko ite ne gik ma ji te timang'o ji wacho, nikech at the end of the day leadership wachona ni everything rises and falls at leadership. So seche mochiko ite ni Nyarawila to wacho ang'e wiya, Cleophas wacho ang'e wiya, Joseph wacho ang'e wiya, koro ok onyal bedo focus, to kara odhi bet matek mbele ka, nikech odwaro bende a strong opposition, to strong opposition will come with a lot of propaganda. Eh? To ka propaganda ema miyo ok deliver, then we are in for a very strange time Aya. ahead. Onego winj gi koso oyo penjo maduong' mantiere kar kanyo. Waduogo gi twak nyakoro mogi jwang' dakika 10 mabiro kanyo tok sa 2 ang' yud kanyo ka wasetieko twak. Wakawo yweyo ka waduogo, twak dhi nyime, kik idhi mabor. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women wey dey waka up and down, that one no do. Hi, Holy Ghost fire. And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don strike. Warn your wife. I no dey find trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know wetin I go do. The last time wey I buy am flower, you know wetin she ask me? Whether she be goat? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power. Only on viewsasa.com or dial *487 *3#. E pewe mag tuke, tuke mayiero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10 mana e Ramogi TV. Tabaro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Aya, nyakoro Ramogi Jwang', waseduogo, yweyo be osekawo mana mapiyo to pod wantiere kar kae ka wamedo mana nono singo gi kaachiel kod gik mathoth mapod ntiere kar ka. Ada kale ote moko, iwacho ni ote moko bende oganda osebedo kaka oro, kata kamano ang' wadhi adhiya nyime kodgi. Akale ote mago mag SMS mantiere kar kae, achiel kachiel, owacho ni oyawre uru duto, an asuke mar Rarieda Republic. Penjna Mr. Joseph ni, en president mane e Kenya kae ma osega chako tich to gima to ngima medre dichiel. Awacho ni kargi Ruto ni to en ang'o ma Ruto ni koro oseduoke piny nyaka nodonji. Penjogi wakawo gi akawa kama to ng'ama orne penjogi duoke aduoka kodhi kamano. Joseph an kuomi, duoka aduoka, duoka asuke ma jar Rarieda Republic ni ma penjo mooro ni ma jathur gi recho. Kamano Joseph. Yes, Cleophas, Asuke wacho ni nyaka ne jatend Kenya piny ma donjo to gik moko te odhi malo dichiel. Asuke ok en adier ni jatend Kenya donjo piny odhi malo dichiel. Mondo ngima odhi malo en a gradual process kendo gik mang'eny ma influence mondo ngima odhi malo. To sama wadonjo wayudo ka sechego waonge pok ne wan gi drought ma longest in that period. Ji nok opuro. Tiyudo ka jotend piny osetemo, apart from the county mar Siaya, if I'm not wrong, ema onge mbolea subsidy. Mano komi mbolea subsidy. Koro magi ma ka jopiny watemo nikech king'iyo the entire wasiyo subsidy in almost all the counties. Yeah. En ang'o mano mar Siaya ni nok ochopo? As we progress, wang'iyo ni counties adiwa, wang'iyo kuonde ma wan gi potential manya timo ang'o, manya produce a lot of food mondo mi waket mijing'o kuom duoko kar keyo mag ji mondo odhi malo. Koro gigi itimo gradually. Koro iyudo ka kadonjo osechiw 4 million people osechiw bags of fertilizer nosegol. Sani budget masani ochako 5 billion mondo mi omed fertilizer mondo koro wagole from 4 million bags to 8 million bags. Wang'iyo kaka wadhi mbele, ere kaka wamedo ang'o keto kuonde mang'eny. Koro ok en ni adier ni wadonjo adonja ni to piny ochako dhi matek. It was a process mar gima dhi mbele. Sani jatend Kenya ber ka ng'iyo ni ere kaka odhi duogo gigi piny. Mano e gima awacho. Erokamano ahinya. Ote machielo wacho ni wakawo gi e Facebook to wakawo bende mantiere e SMS wa 2 3 6 0 0. Aya, iwacho kanyo ni kioro to wantiere kar ka. Aya, iwacho ni yawa jaluo ema nochwe ne ng'anyo other parts of the country to ngima dhi mbele ma Liki Nyakiti. Erokamano nyakwara Opande owacho kanyo ni owacho ni ube jofwambo oguru oko mare ni opogore. Owacho ni koro to onyisowa ni gigi duto nyalo mana timore to wach ng'anyo tiwache mana pile ka pile. Oganda chomo kanye. Nyakwar Opande ote mari ochopo lerego kendo mondo wayude e yo makare. Nitie nyakwar Rosi mowacho mana ka Recho ang' iduokego kar kae ni owache nade. Owacho ni usiko mana ni ng'anyo dhi nade. Owacho ni ok uwuoge oko un bende jofwambo dhi ung'anye. Urito mana mondo jomoko ng'any mondo omiu news. Achayo. Mano gima nitie kar kanyo. Wakoso ang'o ka wakelo mana twak machalo kama Recho? Nyakwar Rosi bende nitie mana ka. En mana twak mwabedo go ka kod nyakwar Ramogi Ajwang' mondo obede kod ng'eyo gik matimore e kor gwenge mopogore opogore. Recho. Nyakwar Rosi, erokamano. Nitie gik moko ma kizungu wacho ni topical issues, issues ma affect ji sechego kata ndalogo. Koro sani en gima ber kendo en ratiro mar jo media mondo onyiswa gik matimre e piny mondo kata ibe seche miwuotho nyakwara Rosi ing'e ni Kisumu ma adwa dhiye ni to piny wacho nang'o Kisumu nikech ka onge jofwambo to ok inyal ng'eyo ni kumidhiye no ang'o matimre. Omiyo en gima ber bende mondo ing'e gima kata ker wacho kalure gi kaka idwa dak e Kenya ka gima sidienje mag government wacho concerning your life to mano inyalo mana ng'eyo seche mang'o ma jofwambo owuoyo. Omiyo sani gima hinyowa ahinya en wach mar maandamano kaka isewinjo jowa mang'eny owito ngimagi kaka isewinjo gik mang'eny kethre to kok onyiswa ni gik ma kamago timre tinyalo yudo ka ibende ichopo kuma ok onego ibedie seche ma ok onego ibedie. Aya, erokamano nyakwara Rosi, iyudo duoko. Joseph kama iri ochopo ka kendo wadhi yudogi kachiel kachiel. Aya, last one wacho ni ng'anyo osedhi maber kata obedo ni wakalo e tembe. Kawuono wadhi e grand final. Ero. Rolex Odhiambo wacho ni kaka pile Mombasa dhi e yo makare. Awacho ni mosna Calvin Sobuoyo kani Kisumu. Ng'anyo to adier oseduoko yuto mar sirkal e yor osuru nikech sama biashara ochung' to osuru onge. Sirkal one mbele. Bende onego bed ni owinj ywak jopiny oganda kech nego. Wayudo ane ote mamoko mantiere kar ka. Ida medo ma? Cleophas, ng'ama wacho ni seche wacho maber ni sama ng'anyo dhi mbele e choko mar osuru odok piny. Japiny be ka neno ni sama choko mar sirkal onge no, gin ma gidhinyore. Nikech sama onge pesa mar sirkal onge pesa, services ma gidwaro kande ok bi migi. Koro wane jopiny ber ka neno the bigger picture of any action ma gitimo. To sirkal bende onego one the bigger picture mar winjo jopiny. Mar winjo jopiny. Koro en kose en picha matin koro. En two way. En ga two way. Sirkal oket gi jopiny. Sama sirkal nitiere, en gima jopiny emokete. To ka jopiny dwa ni sirkal okonygi, nyaka gi support sirkal no in whatever way maginya, in every capacity maginyalo. Ka waseneno ni ng'anyo duoko yuto piny sirkal piny kendo ketho ngimawa e yuto ma pile pile pile. En dwaro ni mondo jopiny kendo chako kaw hatua kendo mar ng'iyo yore ma ginyalo yuto godo mar gero piny. Nikech machalo puothi. Kokidoyo yugno ok iyud cham. Kiweye kamano ok iyud cham. Koro sirkal osejo ywak jopiny. Jopiny be konegi ang'o ma dang' watim mondo mi wang'e timo ang'o wamed yuto magwa individually mondo wakony sirkal e chiwo dwaro mana gi ywak mana gimiyo watimo. Dok piny e choko mar osuru ma e dwaro mar Azimio. Kane giwacho kata weche mag civil disobedience. Nyalo bedo ni ochopo kare. Kare be. King'iyo the amount of tax must lose so far KRA osedhi maber in the first nyaka about 147 billion so far within nyaka nochak implement the new from the new financial bill period financial year. To the more actually gine en double sword. Dwaro mar joma dwaro ng'anyo wacho ni mondo wabed gi civil disobedience kik wayud sirkal kik wayud nweng'o kik watimo kama kama. But in the long run en gima duogo hinyowa wan wawegi. Koro kata ok en maber ka jatelo wacho ni kik itim gima kama kama to gimi in the long run ima gino duogo hinyi wuon in the long run. Koro jopiny ber ka bedo gi paro maliw matut mar ng'eyo atua gi gima ber ka giwinjo gi chike maber ka giwinjo mondo mi ging'e kaka gidhi mbele kigin. It's their responsibility mar ng'eyo kaka piny ringo kama dwaro mondo piny ogerre. Recho gimeda medo kanyo weche mag choko osuru, civil disobedience ochopo kare koso? To some extent inyalo wacho ni ochopo kare nikech nitiere pesa made gichoko nyoro nyocha last week on Wednesday mano gichoko so ultimately inyalo wach ni ochopo. But gima nadwa medo wacho en niya, it is not just about civil disobedience. Ineno gima is key to jopiny ahinya en ni services magichulo negi osuru gi be ginyalo yudogi. Ok en wenda ahinya kuomwa the level of corruption waseneno e pinywa ma Kenya ka. To mano e gima hinyowa kaka jo Kenya. Iyudo ni osuru tichoko ndiyo, jopiny chiwo, but koro kochopo kuma koro gidware services for which they were paying, tiyudo ka koro onge. Nineno ka nyocha inyisowa ni NHIF otimre nade? Onge gi ang'o? Onge gi pesa. To jopiny to every other time they are deducted. And they are giving their monthly subscription. Omiyo gima duong'ie mokwongo ni sirikal onego ensure ni giketo mikakati maber mondo pes jopiny bende kik lala lala, kata kik dhiye lwedo moko onego gidhiye, kata kik ti gi gik moko onego kuonde moko onego gibed ni gitiye. To jatend piny nowacho maber mobiro gi gima kizungu wacho ni austerity measures manyalo konyowa. En mana kwayo mara ni dobede owacho to timo dinen maberie moloyo. To nyisowa ni nawachonu adiera ni adhi timo kama kama kama, to kuonde manawachonu ma especially on the austerity measures, nikech mage mane dhi cushion Kenyans against this high cost of living. To kok timre, to kata gimomiyo dhano chulo osuru ema ginene pekno, koro emiwacho ni jo Azimio wacho ni oyo kik uchul osuru mondo kara gimbe services magi purport ni gidwa chiwo ka. Koro beda beda no ginyal chiwe all together, nikech koro pese maonge. Aya, erokamano mak paro kanyo gi Recho. Wadwani akaw ote madonjo kanyo, ote go dhi chopo kanyo kendo ka wayudogi magi madhi bedo giko mag ote moko bende wadhi bedo ka wasomo achiel kachiel ka waduogo wakawo paro mogik mantie kuom Joseph Owino kaachiel koda ka Recho Molo ka watieko mondo wadonje kidieny machielo e chenro mar piny. Ote chalo kama. Ote mago madonjo kanyo e Facebook. Gordon Ayoro wacho ni an aonge ratil makare mar pimo chal mar ng'anyoni. Wacho ni mak mana ndhadhu mare dok piny ka ipimo kod kaka ne ochakore ni mar ok inyal ng'anyo ka idenyo miyomb polis kuom ndalo 3. Gordon Ayoro awuoro. Eric Okeyo Kizito wacho ni yani Kalonzo gi Martha ok nyal telo ne ng'anyo mar Azimio koso gin bende athung'a mager omakogi. Koso joluo ema Nyasaye nokelo e piny ni mondo oket ne jopiny. Koso joluo ema ne Nyasaye okelo ni oket ne piny. Eric Okeyo Kizito ote mari ochopo. Ogwe Junior, ng'anyo osedhach maber. Nawinjo ni as from next week mogo nitiere ma nengone ombemre piny. Though pok ochopo, but we believe ni onyalo chopo. Cleophas, jok moko penjo kama baba nitie. Wich owil ni ne giwacho ni Raila olando ng'anyo to odhi oywe. Ogwe Junior ka en Sondu. Erokamano ahinya. Sondu kanyo en nade Ogwe? Konwa ni nyaka sani nade kanyo. Phoebe Olielo wacho Ramogi TV ler. Aneno makare. An nyathi Olielo ka an Nyamongo. Owacho ni adieri piny tek. Ng'anyo dhi maber. Polise maketho. Erokamano ahinya. Ote machielo Lewis wuod Awasi Boda wacho ni penjna jolony niya, be en gima kare ka government rito ji nyaka ng'any koka gi react? Mano ote mogik modonjo kar kanyo. Lewis pod owacho kanyo ni ng'anyo omako piny mafuanda. Rolex wacho ni konna Recho Molo ni sama ng'anyo dhi mbele, sirkal ema yudo lal. Osuru dok piny, ok japiny, mano e target marwa kaka team Azimio. Erokamano. Gwejuna wacho kanyo ni ero Joseph wacho ni choko osuru konyowa kanyakla. Cleophas, I think ni statement no should be withdrawn. Osuru ok kony jopiny. Wacho ni nafase nochuogi mang'eny Kenya ka. Wacho ni mano ema osuru bende koro dhiye. Erokamano ahinya. Musani Isa nenowa ka entiere Kapchorwa Uganda. Erokamano ahinya. Ote gi odonjo kanyo kwar moke jwang' kendo gi thoth. Wagoni erokamano kuom chopo kar ka. Penj na Recho ni en ohala mane minyalo yudo ka gope ng'eny kuomi ka iwero gini sani. Wacho ni iwero gope. Iwero gope sani. Ote ni kata nuka winjo. Koro kia ka Recho bende winje. Wacho ni iwero gope sani ma Henry Migush kawuok Ranen. Iwinjo penjo mar Henry ni. Owacho ni penj na Recho ni en ohala mane minya yudo ka gope ng'eny kuomi gi ka iwero gi gope gi sani. Mano ote mar Henry ageno ni ochopo kore makare. Mogi penjo na en kama ni onego owacho penjo kanyo ni en kama onego kawe seche adi mano ka ng'anyo puodhi. Mano koro ka odhi e tesend obila to onego bed ni waneno ka jok masiro sirkal ng'anyo to gin imiyogi obila gimiyo obila notice karang'o jok mano ng'anyo ka gima ne gichiwo mane nitiere gwenge ma Nyahururu, mantiere Laikipia, mantiere Kakamega. Watieko Wach mogik mantie kar ka, Recho, achako kodi kata ng'achiel kod Joseph. Erokamano. Mokwongo we achak gi ng'ama penjo ni ng'anyo onego chiw run for how long. Oyiene ng'anyo according to Public Act ni ichako 6:30 to 6:30 onego bed ni koro wach mar maandamano otimre nadi orumo. To ok wanyal wacho kendo ni joma ne waneno ni Nyahururu kuonde mamoko go be nochiwo nikech ji ne ng'anyo, jomoko ne ng'anyo nikech issues mag transport, jomoko ng'anyo because of issues mag salaries. Ok wanyal wacho ni wan gadiera ni ne ok gichiwo notice. To adwaro ni wacho ni awacho ni within where they were doing the maandamano an aparo ni ne nitie notice mane gichiwo emomiyo noyienegi dhi e ng'anyo maonge tulo moro manowuoke. To kadok ne Rolex, seche ma jopiny ok ochiwo osuru to wan emwahinyre kaka nwasewacho. Nikech mokwongo onge services mwabo yudo. Omiyo civil disobedience mane jo Azimio wacho, yes, notimre, but wan ema watimre nade? Wan ema wadhi hinyre in the sense ni services madomiwa ka seche moko koro sirikal ok nyal yudo pesa ma gichiwo godo services go. Emomiyo nawacho ni kata ka sirikal kawo osuru to gin bende gi ensure ni corruption mwaneno mang'eny gi gidil godo mondo jopiny obed gi yie kata seche ma gichulo osuru. Aso nitie Henry bende mane penjo gope misiko iwacho everyday. Adiera makende ni onge government mabedo run maonge gi gowi sani e piny mwadake ni. Kata idhi America kata idhi kuonde moko, gope nitie. Mana kaka ibende inyalo timo hola moro mondo ilos godo giri moro, e kaka bende government bende operate. Ni en bende mondo olos ni ndara nikech ok onyal time atago nokaw pesa e agulu margi mondo gilos godo ndara kaka expressway tibo yudo ni odhi to holo mondo otimnu godo infrastructural development. To ka gitimo kamano to wan e through osuru cha emwatimo ang'o emwachulo godo wachulo godo gopego. To yes, sirikal masani osebedo ka ywago gope manotimre otimre kendo wang'e ni nitie moro ma fall due miluongo ni Eurobond, eh? Very soon is also falling due next by end of by June next year ma onego bed ni was factored in this financial year's budget. To kok wapangre maber to gigi will always get us unawares ni emomiyo iyudo ni wanyalo bet kiwero ni wach gowi nikech we were not prepared for them. To if we prepared well in advance mwang'eyo kaka sani wang'eyo kaka jo-Kenya ni Eurobond biro onego wachule, then I want to believe even Central Bank or the Ministry of Finance ging'eyo maber niya gowi makama is falling due tich makama omiyo we plan way ahead of it. To kwa plan way ahead of it, then it will not be a song ni paronwa seche duto ni wan gi gope mang'eny, but ibo nyiswa ni sirikal kawo mikakati mage mondo make sure ni gowi go timre nadi ochul. Kamano. Erokamano ahinya. Kinde ma wantiere sani ka, Joseph, wach mari mogik nyalo bedo mane? Iwinjo ote mag joneno, gima inyalo medo kar kanyo e bwo nyiriri 45 kanyo to watieki. Yes, Cleophas, ago erokamano kuom penjo gi paro ma jopiny ni godo gi question ma jopiny ni godo. Anya wacho gik moko adek. Mokwongo ni as jopiny sama jopiny ng'anyo ging'anyo gi the interest must be very clear ni ang'o ma gidwaro. To that objective ma gidwaro mi ma gidwaro achieve no, if it's not able to be met through a maandamano, onego walok pachwa mondo wang'e kaka wadwa kendo jopiny. Namba 3 en adier ni sama ok wachoko sama piny kethore in the long run, kaka wasewacho kaka Recho ochako wacho, wan wabiro hinyore, wan wabiro hinyore at all costs nikech jopiny madhi e osiptende, jogo joma nigi pesa gi, kapo ni gituo gidhi loka, in ibiro dhi e dispensary mare kar kanyo, dispensary nyaka kele yath, nyaka time gimoro. Koro jopiny nyaka ng'i gini matut sama pok gidhi e ng'anyo mondo to katieko to agone jopiny ni mondo ji orit kwe, wawed gi joma wakelo kwe. Kendo en very unfortunate ni jomoko wito ngimagi, to chutho chutho wakonyuru sirikal tich nikech pod sa pod wan gi ndalo mang'eny mondo wane the benefits obedo e sirikal. Erokamano ahinya Joseph Awino kaachiel koda kaka Recho Omolo kuom yudo thuolo mar bedo kodwa okinyi ma kawuono e twak ma wan go kaka warango chal mar ng'anyo bende ka osedhach e yo machalo nade. Erokamano kuom yudo thuolo mar biro e studio okinyi ma kawuono. Nyakoro mag Jwang' yoro ote mari wasomo moko, moko ok wasomo kaka moko wasomo wasomo sani kaka ma an Sara Senga mar wang' neno West Kanyamkago sani piny tek to koro en mana ng'anyo obila orit mana ji maber yawa amor gi Ramogi TV ng'anyo ber tere ng'enyi ok ikonwa nyingi. Erokamano ahinya. Ang'o momiyo Nonro mag ng'anyo igolo mana e counties mago mag Nyanza kende to gi Mombasa. What of other counties? Sharon Ong'awo biro kod mathoth e weche mag ng'anyo saa 3 nyaka saa 5. Chenro mar mbaka oromo. Odhi go mbaka gi jo ohala, japuonjre kaachiel koda ka jariembo mano mantiere ka e sekta mano mar wuoth kendo matiyo kod apaya. Ng'anyo ni oserocho ngimagi e yo machalo nade? Tudi kod Sharon Ong'awo saa 3 nyaka saa 5 ka okelni chenro ma kamano. Nakelni chenro ma kamae okinyi ma kawuono, chenro mar opiny pod aduogo kae kod ng'e jothumbewa. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka Sango. Erokamano kuom kete Ramogi TV okinyi ma kawuono. Nyasaye mondo oriti, med kete mana ka. Machiegni e chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu matayo chenro ni en Andruth Otieno. Aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Dawuono gini kia ni nyari romo gi mheshimiwa donge? An aromoga gi Brian. Ng'ama onyisi wachno? Nyise nowere gi chuora, macha mara. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Wuod dhano biro hudhwa. Ayaye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne an. gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Gima niloyo. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Omera nyo nao kama go wi maduong' no gi luth. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Inde mone nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Moshe dwa participation iwinjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Mbona wewe wanamgwenya sisi? Onjaore onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yaani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako kendo lamo Nyasachwa gi wende kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa ariyo okinyi e Ramogi TV. Kipasa sauti. Baby na, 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 baby na. Jadere baby nyoka dongi na, jadere baby nyoka dongi ga mama, jadere baby nyoka dongi na. Toto baby nyoka dongi ga mama. Slim Nyarawendo. Jadere ina magengo nyokona. SNA. Toto ina magongi ga mama. Ninguto madonyo baby na. Kolo kolo instrumental. Ninguto madonyo baby na. Ramanyana baby na. Ramanyana toto na. Ukorona baby na. Ine ukorona baby na. Jera nani toto na. Hello. Wapi Joan mama. Baby na, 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 baby na. Tolere baby nyoka dongi mama. Agwati michuka. To baby nyoka dongi ma. Teberi nyoka dongi gonya. Wapi Jimmy. Etoto ina madengo ni ma. Wodatino. Ukorona baby na. Ukorona baby na. Amanyana baby na. Uchanjo. Ningutunga dojoyo baby na. Inemisipna. Tungutunga dojoyo baby na. Ukorona ni baby na. Evans Ogutu. Ukorona baby na. Mano CPA. Toto dendo timodola toto na. Baba Tara. Ni dendo timodola baby na. Hello. Koleta Nyaratieno. Clean. Salimia James Okoth. Ramogi TV. Wapi Shane Twin. Severa paro nene kane waromboga. Kawacha kopera wane. Na paro nene kane waromboga. Toto na paro nene kane waromboga. Kawacha kola. Na paro nene kane waromboga. Ades Toto Nyasuba. Toto neni era tairi gama. Severa neni era tairi gama. Toto neni era tairi mukalo. Eriko ile. Neni era tairi ga. Usipna wadwa iluro. Severa neni era tairi ga. Lore ni mia tamiga ma. Toto lore ni mia tamiga ma. Onyango dere dere dere. Nilura taluri gama. Jaber nilura taluri gama. I. Toto era manyasai no wewa. Kinionge gakwena. Baby kiki kwena mama na. Wapi vipo kwachi. Jaber era manyasai no wewa. Mintoli. Kinionge gachaya ma. Kiki chaya. Ukoro era manyasai no wewa. Kinionge gakwena. Baby kiki kwena chino. Amata nyakwero. Jaber era manyasai no wewa. Kinionge gachaya ma. Kiki chaya. Kikichaya naeriga Elvo elvo. Toto kikichaya naerima. Mano socha. Jaber kikikwedaga naerima. Wapi oze. Toto kikichaya. Mheshimiwa Dave Sipna. Hey baby oyo. Baby oyo. Baby oyo. Inamikaona. Hey baby oyo. Baby oyo. Baby oyo. Inamikaona. Como vermi. Como vermi mama. Kakinyonogama. Kakinyonogama. Baby kakimulagama. Kakimulaga. Totoni kakinyonogama. Hey baby oyo. Baby oyo. Baby oyo. Inamikaona. Como vermi no. Como vermi no. Mama como vermi no. Ah. Toto mama como vermi be. Como vermi no. Baby kakinyonogama. Nyakwara Mogejwa, akia ni kuyoge okinyi ma kawuono chenro mar opiji to in kanye. En mana kar kae makelo ni mor e dier odi kanyo. Chieng' tich abich ka tich abich okinyi iwacho ni en mana mamos ka kawuono wantie ka kod kaka Talanta machiegni. Asante baba. Ndalo mathoth ahinya kapok iduogo e okinyi ma kawuono. Ehe, ndalo modhuro. Abiro. To in nade? An maber baba. Musa ni nyakwara Mogejwa to migi amiya acapella cha mondi koro mana wer morumo sani. Watimo maber ahinya e mbui. Kabisa kabisa kabisa. Amoso nyakwara Mogejwa. Kamora mora oma. Amoso nyakwara Mogejwa kamora mora mauntiere. Kama kawaida anan kaka Talanta abiro kendo. Baby na baby na. Baby na baby na. Baby na baby na. Baby na baby na. Anija berbe winjo kalungi ma. Aya nyakwara Mogejwa. Baby na. In be winjo kaluongi. Aya kamitie kar kanyo machiegni ahinya okinyi ma kawuono. Wantiere ka kod jathum mana kaka pile wayango ni jothum ma ing'eyo mamoko bende mapok ing'eyo. Mae thuolo ma intiere godo mondo mi ing'e. Ka waloso matin tiyudo mana thum radar. Ka wago mbaka kode ing'e ni en gi chenro mage bende. E chenro gi bende mage mag thum. Ka ogolo thumbe ma opogore opogore. Kaka Talanta are ni ibed ka nyaka sani. Chenro mage ma isebedo kata ka itimo nisengonwa ni koro kiwuok idhi medo golo videos idhi medo golo mathoth odiochieng' obere ni launch moro iwacho ni sani bende chak iduogo nitie weche ma pod nitiere ka ma itedonwa kendo otedore ya kutosa. Adwa wacho ni we wagone Nyasaye erokamano kwanza. Osetawa ma wachopo kawuono kendo aseneno ka gik moko dhi maber. Wan gi projects mang'eny mang'eni wadhi wuoye period ni te nyaka ang' watieki. But meanwhile baby na pod timo maber, reception osebedo maber nyaka nadonje thum kaeki. Wagolo baby na wagolo kiki userawa alafu to watimo tera dalau. Gin te gisetimo maber. Kendo sani koro apano ni en high time mondo wachak wakel gik manyien. Gik manyien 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 manyien. To kendo apani be wasebedo watimo live performances wa wasewuotho tung Kenya ka. Mano koro kanye iwacho ni kitimo live gi itimo gi ga e magawa moko koso un gi pewe moko ma utime tour miki mitimo? Actually gin magawa magawa mopogore opogore mwasebedo kuwa performe, wase perform Migori kocha, kuonde modhuro, Nairobi ka, Kisumu, Kisumu pok wadhiye. But hapa ni wan gi ratiba maber. But wadwa ni koro ka wase release ma mwadwa timogi, mokelowa kaka wuonogi. Kwasetimo mano to koro wadhi bedo good mondo wachak dhi kuonde mapok To wadhi. koro kiwacho ni Kisumu pok idhi, to Kisumu ni koro e capital. Dala. E dala. Kanyo kare misedhiye. Nitie weche mathoth ahinya. Nairobi ka bigoye. E modhuro sana. Wan Haya. kamoro amora, but ing'e ni gigi be idhi kama oluongie, to mondo mi luongi nyaka ng'ato feel. Koro emomiyo wadwa ni wamiyogi thum ewi thum ewi thum ewi. Aya, sama iwacho ni miyogi mana ka giluwore giluwore kamano. En ang'o mamiyi paro mondo mi ichak igol thum machielo? Iwacho ni e kinde ma pod Baby na timo maber ahinya e mbui kacha, kaachiel koda kamachielo mano mar Tera Tela Dalau. Dalau. Paro mane mantiere mamiyo igolo, nitie mabiro manyien ma bende wacho ni sani tedore e yo maber ahinya ma bende omiyo pod intiere kod okinyi ma kawuono. Paro mane mantiere mamiyo iluwo wendegi machiegni kama? Okay, ing'e ni mondo mi itim live performances, nyaka ibed gi songs ma ji nya winjo. Actually ji ok nya biro mieli otieno mangima gi songs matin. Koro ing'e ni nyaka irwak nyingno e wi ji. Wan ing'e kor kwaya. Koro mondo mi ji ng'eyi, nyaka nyingno stick, obed e wigi kabisa, donge? To mondo mi nyingno obed e wigi, nyaka imigi gik mamorogi, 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 mamorogi. Koro kidhi e live performances gi, to at least ng'ato wacho ni, ah, Talanta gocho kama kama. Koro adwa ni mondo adhi awinj songs kande. Ting'e ka in gariyo kende. Koro in limited. Iwacho ni jathum machako, iwacho ni sani jothumbe machako mathoth ahinya ni gik moko ma gidwa ni wausgo thumbewa. Baby nani be iuse ausa maber ahinya e mbui kacha, Tera Dalau iuso kacha, to Kik nitie iuse penjo rawo. mantiere kar ka. Ka irango kik iuse rawo be nitie kar kanyo. E kinde ma gigi te timore, in kaka Talanta, e thuolo ma iyudo mondo mi ius thumbegi, oganda moko nyalo wacho niya, bi kacha gi weche mag clout chasing, ni ero kaka Talanta koro maki gi nyadendi moro yo Mbita, nyadendi moro ywak ne kaka Talanta kumoro, ne akia ni weche mag deye bende nitiere kar ka, idonje deye moko mantiere, iwacho ni iluonge ni sugar mami, giwuok e piny Kenya koso iwuok e pinje maoko, ka gidonji weche moko mag clout chasing manyalo miyo ng'ato wach ni oyo, ng'ato koro ok ng'e kaka Talanta ni timbege chalo kama, magi nyalo biro kacha. Kaka upcoming artist, kata ma kaka wachako wechegi mag thum, ma inyalo wacho ang'o kotenore kod wechegi duto mag manyo yore mag uso thumbegi e mbui kacha? Okay, hapa ni an anya wacho ni koso isewinjo nyinga kamoro? Ang' ikonwa, nyakwara Moga Jwang', ornwa ote. Kisewinjo kaka Talanta kumoro, scandals to thoth ga samoro. Samoro pok wayudogi e Okay, scandals e moko be Ramogi. ok mag adieri. Ng'ato nyalo paro apara, but I feel ni nyaka kama koro agike niki, asetemo bedo matin, to aneno ka songs ga matimogo dhi maber maonge gi clout chasing. Ok aseneno kama atime gimoro manyalo miyo apani gidhi mana mbele nikech ber margi. Gidhi mana mbele nikech ber margi. Koro an anyalo wacho ni gini nya timore atima kata ok i clout chase. Winjo wasanii, gini nyalo timore atima maber kata ok i clout chase. Koro tim atima tich maler, timiyo amiya fans gi e social media kacha chande, titimo atima marketing maber to ji ng'eyi ang'eya. Ok ochuno ni iket gimoro. Mana good vibes. Yes, gi good thum vibes. mamit. Kabisa. Ka nitiere oko kanyo. Koro Ramogi Jwang', gigi te nyalore. Mano wacho ni kindegi wadhi kawo thuolo mondo mi wakaw penjo mari ma in go kuom kaka Talanta wendo mantie okinyi ma kawuono. Penjo mantiere kar ka ma wuok kuom Lewis Wuod Awasi Boda kapok wawinjo thum machielo mantiere kar kae owacho kama. Cleo, penjna kaka Talanta ni en ang'o mane o inspire mondo mi odonj e thum. Magi nyalo bedo nitie jothum maneni kata welo maneni ka okinyi ma kawuono e thuolo mokwongo. En ang'o mane o inspire mondo mi idonj e wechegi? Thum mokwongo en tich. Ikawe ka tich. Mano namba achiel. Thum chudo. Maber kabisa. Kitiyo kode maber, kitime atima e yo moriere, ting'e gima okelie, to in focused. Onge gima chudo molo talent ka. Kendo adakonu, wereuru gi tije mumanyogo. Tich ni koni. Ng'ato ng'ato nigi talent ma Nyasaye otime nade? Ma Nyasaye omiye. Onge ng'ama onge go. Ng'ato nigi were Kata lendo mare. mari ni, ma mana talent. Nitiere jok ma kata dhi school ma puonjre gini to ok nya timo. Donge? Ya, koro ng'ato ng'ato nigi were ma Nyasaye omiye. Were no kikete in action, to investe maber, en gima nyalo chuli maber kabisa. En gima itimo kihero, ineno? Ya. Koro apa ni inspirations to ng'eny. Ya, life be nyalo keti tim gik moko. Alafu to Nyasaye be nya guide. But meanwhile, ana wacho ni mae ki talent mane Nyasaye omiya. Nachako time chon, ok sani. From 2013 nyaka kawuono. Koro be ok Pod wan igoye upcoming agoya. ahinya. Higni 10 osekalo ka in e Ah, pap ka. En mana ni wan e field machielo, koro ing'e waduogo kamachielo. Koro iwacho field machielo, ma field mane? Ma po nono nitiere kanyo kapok iduogo e thum. Po nono ni be ni koro nitiere gi dho kizungu wacho nitiere profession kaeto Yes. nitiere career. Aha. Koro kama intiere sani. Po nono tich mane itimo machielo ne en lony machielo mopogore gi gima itimo sani lony mari mar wer. Okay, en aena wer no, lakini ing'e ni wer nitiere mopogore. Niwero Genres injili. opogore. Niwero injili Eh, koso? ne wayalo. Aha. Ndalo cha ne wago injili matek kabisa. Yeah, but koro sani to wan e tich. Koni. Ing'e injili kocha ok en kor tich. Kocha en kor kusifu. Yalo. Eh, Nyaka ulok chunje. kabisa. To kata koni buloko chunje. Umulo chunje. Koni koro wamulo chunje. Ika iwero awera ka weche wer mar baby na baby na chakore e yo makare. Aha. Kwa koro koro isewuok e gospel kacha iduogo koni koro Yes. ng'ato wacho mag piny giduto gin gin Gite- mana e piny ka. gite itimo gi ka. Eh, gin mana e piny ka donge. War bende wacho ni mae polo. Mana kama intiere ka itimo atima gigi duto kamoro amora ma intiere nyakwaro moge jwang wadani mondo mana mondo mi kaka talanta okonwa mana matin kapok wadhi e wer machielo wer mar baby na ni en real life experience koso No. ma ne en ng'ama ni wero ni para para. Actually, songs ga te gin ok en mar ng'ato ni awer ne ng'ato. Yeah, songs ga gin mag fans ga. Yeah, gin mag ng'ata ng'ata. Yeah, koro nyiso ni atimo awero wende mag hera. Love songs. Love songs ma ng'ata ng'ata nyalo timo nade? Nyalo tiyo godo. Ok awer ng'ato specifically. Aya. Nyakwara moge jwang' en mana wende mag hera. Ok owerne ng'at achiel. Owero ni uduto kamoro amora ma intiere kar kacha. Ang'e ni ng'ato ooro ote moro ka ang' asome kapok atieko. En openjowa ka nyingi ka ayudo ka ang' asome achiel kachiel. Openjo ka ni wan wang'eyo jathum to ji nie final mar maandamano. Kete ka Sharon Ong'awo biro gi maandamano sa 3 ang' ung'e mathoth. To sani we wang'e jathum. Koro wacho ni weche mag hera. Koro wasewinjo baby na. Wadani mondo koro watere baby ni dala. Ay koro tera dalau. Koro ang' okonwa ni kanyo to koro owache e yo machalo nade. Miwa kapela no kae to kanyo wan gi DJ. Ma Wan gi tera DJ dalau. Rosie. DJ Rosie tugo kacha maber ahinya. Koso mane ma biro sani? Wanyalo kawo ka tera dalano alafu to watieko gi kik ius hera. Aya, kik ius hera wabiro mogik. Sani koro mwada bedo go sani Tera en dalau. mano tera dalau. Tera dalau no. Jaber teraga mondo ane dalau, aseikora mama. Ane dalau, tutaseikora mama. Kipasa sauti muda tena Lando teraga mondo ane dalau, aseikora mama. Ane dalau, tutaseikora yora. Jaber teraga mondo ane dalau, aseikora mama. Ane dalau, aseikora mama. Fredi Makonyango Asebedo karitiga mama. Asebedo karitiga mama. Pamelo Buya Erasebedo kalemoga ruoth miwange mane ndalo. Terine mama. Toto asebedo kalemoga ruoth miwange mane ndalo ni. Terine dala. Wapi Catherine Luma Erasebedo kalemoga ruoth miwange mane ndalo ni. Terine dala. Dr. Eska Oluoch Timo mos mama nowewa mokwongo gino pod rama ene madorwaki dalawa Mama Wakili tatimo mos mama nowewa mokwongo gino pod rama ene madorwaki dalawa Wapi Almasi Nyadadi Nyanyakach bor piny nokoketho herawa mama Kidi man gine weche osiepe nokoketho herawa toto weche jonyiego nokoketho herawa mama ikoso pesa nokoketho herawa mama ni bor piny nokoketho herawa bebi weche osiepe nokoketho herawa mama o Solomon Atito weche jonyiego nokoketho herawa Kafaya iyo teraga mondo ane dalau aseikora mama Wapi Felo Wenyabur ane dalau totaseikora yorau Wapi Tamara Rosi, Madam Royal Finesse. Elegance, yani Madam Mavazi. Slim Nyarawendo Nyakamita Nyamigori. Ama Ni ruoth otimo ng'wono mochweyo hera mogwedho hera makelo ngima. Ni ruoth otimo ng'wono mochweyo hera mogwedho hera makelo ngima. Jehova otimo ng'wono mochweyo hera mogwedho hera to kelo ngima. Wapi James Okwaka. Owacho nyakono we dalagi to kata wuoyi no we dalagi gi wasasine. Astel Ber nyakono we dalagi to kata wuoyi no we dalagi magelos ngima. Lizo Dad. Ber nyakono we dalagi kata wuoyi no we dalagi gi wasasi. Nyakono we dalagi ber wuoyi no we dalagi makelo sera hera makelo ngima. Yoteraga ane dalau aseikora mama ane dalau utaseikora yulau. Yoteraga ane dalau aseikora mama ane dalau aseikora mama utaseikora mama. Ano da bedo gi pesa mang'eny, da bedo gi pesa mang'eny, toto da bedo gi pesa mathoth, da bedo gi pesa ne wafuyo fuya ka watego hera wa mama. Ano de wabaye pinje ka watego hera wa yo. Bibi de wafuyo fuya ka watego hera wa mama. From Nairobi to Mombasa, kule Diani, wachomo Dar es Salaam paka Marekani. Kono de wafuyo ka watego hera watoto, kono de wabaya baya ka watego hera wa mama, kono de wafuyo fuya ka watego hera wa mama, kono de wabaya baya ka watego hera watoto, kono de wafuyo fuya ka watego hera wa mama, kono de wabaya baya ka watego hera watoto. I I I Nyokoro Mogajwang', kionge ka in kanye? Iwacho ni kionge Ramogi TV ka to kare nyiso ni okona kanyo kionge ka to in imadho chai, iikori ne wuok. Ji ochopo final kawuono, nitiere ng'anyo mag Azimio kuonde mopogore opogore e piny Kenya madhi e pinje maoko bende nitiere kar kae. Iwacho ni tera dala osewacho kanyo ni werni ok ower ne ng'ato. Kata kamano akaw thuolo ni kapok abiro e kaka Talanta wago erokamano ne jogi mantiere kar kanyo. Koro Mogajwang' wuoyo bang' miel tek. Penjo iwuoyo mana kanyo kata kaka Talanta koro bende nyaka wewe mama mos nikech ower to miel. To an achako dakika 3 mokadho koro sani to koro en mana ringo kama. Wacho ni Steve Juma wacho ni kaka Talanta amor ahinya. Rosie Sihanya wacho ni my favorite kaka Talanta. Goretia wuod Nyaradega wacho ni mit maratari lyrics nyalo miyo imany ex jowa. Goreti nyithindo moko pod nie maandamano bet dala gineno chenro. Ashabel Mam Rupiny kode wacho ni Cleo wan mana ka wer mana kaka Talanta. Wacho ni wer mar kaka Talanta negatikli baby na jaber biwinjo kaka luongi mama. Ai ng'ato mako lyrics kanyo maratari. Evans Brian Ochieng wacho ni ahero chenro kendo kanyo achiel kachiel. Douglas Mavoko wacho ni poch gi pako chopni kanyo kaka Talanta. Kamachielo wuod B pek mapek wacho ni conboy no ni otim mana kinda odhi maber kendo chomo kama ber ahinya. Love Moon Dennis jothumbe wa Mongirore kaka Emma Jalamo, Prince Inda, Engineer Wuod Phoebe kod mamoko onego mak bad jothumbewa maka kod kacha kaka kaka Talanta. Kaka Talanta bende higni 10 misetieko ka mak lwet jok moko bende dong kinde bochopo. Kabisa. Aya, kinde bochopo. Amedio ka Theo wacho ni Cleo imoso na wuod Atieno Jawaya ma kaka Talanta is taking Migori to greater heights, Puoch gi Park. Mana ajuoga omadho sum. Mano nyinge. Hashtag mondiko kar kanyo. Ber ahinya. Ajuoga omadho sum. Nyinge moko un go e Facebook ka. Kevin Euro wacho ni un pod aya ma ote mar Kevin Euro. Un pod udwa ng'eyo jothumbewa to wan gi final mar maandamano. Ichienou. Owacho ni ikre uru gi pi lita 2. Owacho ni weche wachiegni moke. Akia ni umoke ka un kanye. Miwa miya pachino kanyo kama intiere. Lewis amor ahinya wacho ni I like the tempo mano mar senior man kanyo. Achinya Migori wacho ni very nice kinde montiere kar kae. Keep up the good work. Mano ote madonjo kar ka. Puoch gi pak medo mana donjo kaka Talanta. Yes. Wachopo kumoro mang'eny wachiegni tieko kendo wadhi donjo e chenro machielo ka ng'iyo wakawo thum mogik kaachiel koda ka chenro mamoko wapo nitiere kar kae. Ohangla en thum kata kit thum ma sani iwinjo kanyo kata jothum ma ok wan kar kae. Yes. Obedo consumed kata ji mathoth kawe e yo mamalo ahinya kendo winje. Nyaka sani kama intiere kendo iwacho ni joka gi utilize wechegi mag live performance. Iyudo ka gintiere kuonde moko ok ang' wawach kuonde ma gituge kawuono nikech ok gichulo lendo ma kamano. Ka uchulo wabo wacho e chenro mar upiny odiochieng' mabiro kata kaka Talanta kende modhi ene mondo okonwa kama odhi tuge kawuono kata weekend kama chomo kar ka. To jogi nigi live performance, gin gi band magi ma giwuotho kuonde mopogore opogore. In kaka jathum mar ohangla kinde ma gintiere kar ka competition pek irakri kodgi e yo machalo nade? Okay, actually anya wacho ni ok wa compete. Nikech ki compete idhi fail. Idhi ringo ng'wej wadu. Koro an kaka Talanta an atimo mara manya timo iwinjo. Kendo atimo bedo original kabisa. Yeah. Koro en mana kinda gi strategy ni. Ok ochuno ni ng'ama nochako ng'wech nyaka yomba yomba. Kuongo wuok e loke yombo. Hapana. Ka wa strategize maber, tiketo kinda, ti in focused, wadhi adhiya maber kaka neno wadhini. Live performance wagoyo, I have a full band. Hapa ni an gi band everything. Ka nase performega. En Ramogi Night, donge? Ramogi Night. Mano gi ng'inja kod DJ Kolo. Kabisa, a live performance. Koro one full set. Yeah, in fact, team wa wan not less than 13 people. Ji 13. Koro mano nyisi ni en full band. Watimo live performances. Ki invite wa wabiro. Luongwa luonge magapi moro migero nini cha. Wabiro. Iwacho ni koro nyaka ikon-gi. E kinde mantiere kar kae kaka Talanta, weche thoth ahinya. Ang'eyo ni sani nitiere thumbe ma bende iikori godo e yo moro makare. Kata kamano, oganda masani tiyo kod mbui e yo machalo nade mondo mi mokwongo okel yuto. Inyalo kono okinyi ma kawuono. Iwacho ni thum chudo. Nitiere streaming softwares mopogore opogore. E Ramogi TV ka wan kata wanyaka gi mano ni Skiza na Citizen. Mano kama intiere kar kacha. Magi yore moko ma oganda moko nyalo bedo kacha karango ni ere kaka ginyalo yudo yuto maggi kuonde mopogore opogore. Kaachiel koda ka tiyo kod mbui. Chak mana konwa ni kaka Talanta oyudi nade e mbui meki. To ere kaka jathum nyalo tiyo kod mbui mondo mi odhir ane thumbege e mbui kanyo mondo mi jok moko oyud. An kamoro amora e social media antie iluonga ni kaka Talanta. Kaka Talanta no apa ni ji tinde ka kopo nying no an ne an kanyo kenda. Tinde kidhi tidhi yudo kaka Talanta moko ma fake. Lakini koro ng'i sura kaka Talanta ma original en an. To ji dong gin verified kacha. Bisa temo kata apply blue tick mantiere e Facebook. Of course, ase apply gi, they are almost. Gibiro, ing'e ni gin gik mabiro ga gi process. Nyaka mar Twitter cha isekawo nikech an kamoro amora. Instagram cha bende imanye. Kiseyude, mane ma koro wacho ni ma e the real kaka Talanta. Modong' ka koro gin mana others. Wachiegni bedo gi Kuong'negi blue tick. nikech ng'ato nyalo kuong'oni kaka Talanta kuom wacho adier. Wasewinjo jogo, jothum osebiro nyaka ka. Makonwa ni thumbegi ng'ato kuong'onegi keto e Spotify. Ng'ato Ji keto kuong'one keto mang'eny, kuonde mopogore ji opogore. keto mang'eny, but koro ing'e ni nyaka isekiwa tiji. Emomiyo an advice jothum ni sa asaya michako ndiko wer, bed gi draft. Nyaka i draft wer, indike ti keep files. Nikech sami claim copyright ni, ipenji penjo donge en kanye kama kama. Koro mbui chu konyo jothumbe yudo pesa maber kabisa. Nikech an kachako thum nokatim live performance. Yana atiyo gi social handles ga. YouTube, Boomplay, Spotify, iTunes, gi ng'eny. Yeah. I register tu kacha, apa ni seche ka ni penja ga kacha, nineno logo moro donge. Yeah. Logo no nyiso ni an gi distributors. Iwinja? But inya Mago distribute joma keyo kendi. thum, Yes. joma keyo thumbegi e mbui mopogore opogore. Mopogore opogore. Gigi duto nyalo timo kendi koso in gi jok moko makonyi, jok misebedo kata kitiyo godo. Nikech kae jok moko wacho ga nitie weche mag managers. Kaka Talanta nagwero kama nagocho ni to imako simu. Nitie jothum moko mawuok Aluo ma kagocho ne okoni ni an ok ang' awuo sani, wuo gi manager na kata Nitiere wuo gi ng'at moro mopogore. Nitie simbe manager to gi simbe CEO. In kanye? Yeah, an gi managers ok kata achiel. Yeah, an gi managers but still mano ok keth relationship ma in go gi ji. Iwinjo? Sim imako amaka nikech sim en ga personal. Koro nitiere personal line di mimako, nitiere mar tich bende. Koro sama ng'ato dwaro mar tich, kata in emigochona about tich, to abo wuoyo kodi nyaka arifai kendo ir manager na. Nikech en ema koro opango tich. Ng'ato penjore ni manager ni koro tije en gang'o. Ang'e ni wan kode e studio kawuono kata kamano kapok orwakne mic mana mondo odonji. Ang'e ni ok ang' oyud thuolo mar mondo mi olosi. To inyalo miye kata shout out mari kaachiel koda ka team mantiere kar kacha. Tijgi maduong' e ngima jathum en mane? Koso jok moko wacho ga ni gi overstep mandate momigi kata gitimo tich mathoth moloyo mano monego bed ni gitimo ne jathum ma ondiko. Manager en everything mar msanii. Yeah. En mana ni jo manager moko osebedo wakoche. Ma town. Iwacho ka giyudi kapok ing'e town to gin kodi. Lakini manager kawo responsibilities te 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 mag msanii apart from wer. Nikech en ema ang' ne tich chopire, en ema ang' no negotiate, en ema ang' no pang schedule. Koro manager ineno kaka kae kidong' in gi iluongo nang'o producer. Nyaka director. Nyaka Kata director. sani okona ka wadhi e thum machielo. Okoni ni ne wadhi e next song, kamano kamano. Mano e kaka koro manager ma jathum be tiyo. Obiro to koni ni ne my list, Friday wan kama kama, Saturday wan kama kama, kamano kamano. Magi e pesa mochul, mae kaka gitiyo. This is the balance. Hivyo hivyo. Erokamano ahinya. Amiyi thuolo mondo mi imose kata mondo mi A shout chwal- out, eh? gi jogo ma Achiel kuom managers ga man go ka iluongo ni Brian. Braxo. Braxo. Aha. En be ichuoge ikete Ah, thum. gin gibedo e ofis. Gibedo e ofis. Aya, Thum mag jopap. Field. Aya. E kindegi bende nitie gimoro machielo ma dani bende wamul jothum machako dani mondo orangi mana kaka kitabu ondiki, buk ondiki, nitiere chapter 1, nitiere chapter 2, nitie machopo nyaka 40, nitie machopo nyaka 90 ka gidhi nyime. Gigi duto, jathum machako chapter 1 mare to da piem gi jathum machielo mantiere chapter 80 kata mantiere kare okang' moro mopogore ahinya. Wayudo kae ka gik ma gitemo timo en kopo dak e ngima ma ng'ama nie chapter 90 cha nitie kata ng'ama osebedo e industry kuom higni moko malach. Kendo iyudo ni giyudo dangni mag paro, stress donjo kar ka, nimar nitie gik moko mok ginyal donje. Sani nitiere weche ma sani nie mbui moro amora ma gintiere, jothum matindo machakogi. Mana wach mapenji mokwongo cha, weche gi mag deye, iwacho ni weche mag jok ma fund, inya bedo deye kata kwere moko mantiere kuonde moko, inya wacho ni kuma gintie ka, weche mag sugar mummy gi sugar daddy e kinde ma gintiere kar ka, iwacho ni mondo mi o fund lifestyle margi, mondo mi gi fit e industry, mondo mi gidag e ngima machalo kod jowetegi motelo kar kacha. Nyalo bedo ni nitiere pogruok maduong' ahinya e kind jothumwa ma pacho ka manyalo miyo gitem chopo e okang' moro manyalo bedo ni ok ber ahinya e kindegi. Okay, mago timore, amba neno gi mana kaka ineno gi. Yeah, but an pok otimore na nikech an aonge moro. Lakini nyaka sasa midwa timo gimoro, nyaka ibed gi support system. Yeah, but ok ochuno ni obed sugar mummy. No, inyalo bedo abeda gi real supporters. Jok ma support yo, jok ma finance talent ni. Nyaka ibed godo nikech mondo mi record, itim production, itim everything, odwaro pesa mang'eny, iwinjo. Yeah, but apani maybe jomoko be kawo advantage mar mano. Sana sana jok miluongo go, ginya kawo advantage ma giti gi nyithindwa mobiro matindo marach. Koro wakonou ni ooyo, kidwa support jathum, support tu genuinely neno. Yeah, i support kaka dang' i support ng'ato mondo oendelea mbele. Yeah, but ok i support kigen gimoro. Onyalo bedo ni miyo moro ni achiel kuom jok ma support jatelo moro, joma support ji ng'eny, but nyaka ibed gi support system. Mano to nyaka timre. Yeah. Erokamano ahinya. Weche thoth ahinya e kinde ma wantiere sani. Sa adek osekalo kanyo dakika adek mar okinyi. Wadwa mana mondo mi ikonwa chenro mane ma intiere godo. Thumbe mage mantiere mbele ka. Odiochieng' ma kono nobiro mondo mi ikone oganda ni gintiere e chenro mage ma opogore madhi bedo kata kabiro e kinde mabiro. Kama Sani gintiere eki, kanyo. sani eki Cleo watimo gima iluongo ni triple release. Wa release songs adek, adek dichiel. Mano tarik 28 Tarik mar 28. dweni. Mano juma mwachomoni. Juma mwachomoni. Chieng' tich abich. Chieng' tich abich. Ma sani eki wan mana tiere e shooting, watimo mana shooting, watimo mana shooting, to wa edit, to wa edit. Apani kidhi e TikTok kanyo tidhi yudo ka gi trend kama eki. Nyiso ni ji ose receive gi maber, koro giritogi. Koro 28th wagologi, in fact 28 abo bedo kendo Ramogi ka. Katimone, ka release gi official. Chieng' bi abi kaka tach ka. Watieko kodi gokinyi, jombak ndalo kawi, kitieko my kanyo God. to gotieno Ramogi night bo kawi. Iwinjo kaka koro usehera. Chieng' ngeso bende kochopo kanyo bi e tie dero Correct. irangi ka nikech gima watemo kono ogandawa wasebedo kwa koni kata kinde mokalo ka nitiere kar ka ni weche mag loso thum kod mago mag golo video nikech Ramogi TV en TV. Yes. Kiloso audio wamiyo mana DJ to tugo kanye e Ramogi Ramogi Radio kacha. Radio. To koro kidwa mondo mi tug e TV ka kama onyalo miye thuolo en mana kigolo video kaka ma kaka Talanta koro golo e kinde mantie sani. En Video puoch gi lilo. pak. An video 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 video. Nakoni ni an ok aduogo ka gi audio. Audio inyalo download e Boomplay. Lakini YouTube nolosne video. Video. Koro wa upload video video video. Koro wa release videos adek chieng' tarik 28. Wabo bedo Ramogi ka, tarik 29 wadhi bedo Ramogi Radio kacha. To tarik 29 no kendo wan gi show. Watimo iluonge ni pre-launch. E Gesa Villa kacha cha. Nitie jothumbe mang'eny kanyo sana. Ang' Tony Ndiema gini. Wadhi bedo go kanyo. Kamano. Koro tarik 29 jodalawa warom e Gesa. Mondo koro idhi iwinj thumbe ka live. Ing'e ni ka iwinjo gi kigo, ki play gi owadwa live to kendo koro lich. Sharon iwinjo? Owacho tarik 29 koro kitimo launch gigi duto wuoth ochomo kanye? E Gesa Villa. Ero kanye ma koro oganda duto dhi chopo Dhi kacha. muoch. Mondo uchop kanyo wacho gino ka muoch to yudi kanyo. Mano komuoch to yudi mana e iye kanyo koro Ramogi Jwang'. E gigo duto ema napuoch gi pak kuom tich makare ma itimo. Med dhi nyime Ramogi TV wantie ka wabiro siri e chenro mag neno ni thumbe gi bende ochopo oko kacha. Mondo obed e puonj ne jothum mamoko bende machako. To kuom jothum machako go bende, kaw thuolo ni kapok wawinjo thum mogik ma koro watieko go sani, wuoye kodgi, wach mane minyalo miyogi kanyo mago machako. Anyalo konogi ni ng'ato ok chak e ondamo achiel to gike ondamo 200 kata 1000 at once. En mana mos mos. To kipiem gi ng'ato, adwa ni jothumbe te machako ubed original. Originality ni miwuogo piny ema ji dhi ng'eyigo nyaka. Koro weri gi wer kaka Inda, weri gi wer kaka Emma Jalamo, weri gi wer kaka jothumbe mamoko. Bed in. Atieko. Bed in. Iwacho ni kanye kama otieke. Kaka Talanta, erokamano ahinya. Ote mantiere kar kae, wakale mana ote matin kapok atieko. Glenn Sounds, technician, wacho ni lich ahinya, kendo boyno ahero wendene ahinya, ahero ngomane sana. Owacho ni keep shining manager to the world. Ayoro Dave wacho ni ma Ayoro Dave kani Nakuru, thum mit mar atari, live bullet nitiere kar kanyo kendo koro giwinjo achiel kachiel. Bernard Ouma, Cleo, kaka Talanta dhi maber, lakini ogol pado gi mos mos, obiro chopo mabor. Wach mar golo gi didek didek, adek adek maluwore gi kaka jok moko ohero Penjane sire. ni be osebiro e live performance. Bi e live performance tarik 29. Smart Joke wacho kanyo ni kaka Talanta pek ba, wacho ni anya miye namba 6 gi sani, odhi e yo makare. Happy for you young boy, owacho ni ma Julius Junior, owacho ni en mana kinda gi tich wuod Luo. Aya, Ben Boda, mano ma Lemitiok, owacho ni follow show live, erokamano. Glenn Sounds technician wacho ni kawuono imiel kanye kaka Talanta bang' ng'wech, miwa line up mari nikech imora ma serious. Kawuono awene jong'wech. Kawuono iwene jong'wech. Aya, erokamano iwinjo. Achinya John wacho kanyo ni mit mar atari gokinyi kidong' oko to wachni. Owacho ni ndege Steve bende ni ka puoch gi pak Flora Okwany ni kar ka Rosso kendo mit mar atari keep up the good work. Onyija lamo tibim. Mosna jathum. Akawo. Owacho ni med mana puoye ni mondo omed dhiro bul. Owacho ni dhiro bul mano mar thum wamor. Mano Onyi Tibim. Erokamano ahinya Onyija lamo Tibim. Patrice Ajwang' wacho ni ineno kaka jo Migori pek viva. inine chenro ka sani tineno chenro. Erokamano ahinya, bi e chenro. Sharon riti kaachiel kachiel mondo mondo dhi kanyo achiel kachiel kode. Martin Opere wacho ni Cleo kaka Talanta oketo Migori malo. Watieko gi kanyo. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar chopo koa Ramogi TV. En mor marwa. Nyakor Ramogi Jwang', subscribe channel mare mana kaka nosekoni kacha mondo iyud thumbege mathoth kumoro amora ma intiere. Dong. Donja donje YouTube. Kaka Talanta, idio subscribe, tidhi e Boomplay kocha. Songs gi, songs mwadhi release go already nie Boomplay, Spotify, iTunes kocha chande. Inya yudo gi kaka audio still. Koro video emiriti. Lakini beda beda e Facebook wakacha bende i follow. Aya. Instagram. Kamoro amora. Aya. Shout out to Jomigocho. Iwinjo ka gihera. Gieri. An mating'o gi ka. Aya, hiyo uwinjo gi uru kanyo. Nyakwar Ramogi Jwang', watude kuonde gi duto. Pod wantie ka kod kaka Talanta, obiro ka kod thum mabiro. An nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwar mokiewo nyaka chango nakelo ni chenro ni mar ng'e jothumbewa. Kaka Talanta, Yes. erokamano ahinya. E kinde ma idhi nyime kod chenro gi, itime e yo makare. Asante. Wawegi kanyo, ka waduogo, chenro mar mbaka oromo. Chako kod Sharon Ong'awo. Sani miyawo miya kapela ma thum mabiro mogik cha. Kik iuse rawa. Here Watieko ma kanyo. ila ila mamonali jaberi nyiri anigini ila ila gatamali. Aya DJ twende. Engineer Javan Makajua. Iye banjo toto kawuono jakwayo makoso awuoda tieno jakwayo linge banjo toto kawuono nyangomo makoso Tija ma Nyasaye omiya namoro go pinje luo. Tich ma Nyasaye omiya namoro go oganda. Tija ma Nyasaye omiya namoro go pinje luo. Tich ma Nyasaye omiya namoro go oganda. Talent ma Nyasaye omiya namoro go pinje wa. Mich ma Nyasaye omiya namoro go oganda. Mich ma Nyasaye omiya naloso go dola e piny kama. Mich ma Nyasaye omiya namoro go oganda. Matija ma Jehova omiya namoro go pinje wa. Tich ma Nyasaye omiya naloso go dola. Wapi Felix Alambo, Wuod Gombo Nyawita. Ere ma ila ila mamonali sipna. Ini ila ila gatamali. Ere ma ila ila mamonali baby. Ini ila ila gatamali. Dr. Catherine Alum. Ero pongo chunya gamonali. Okeuma. Gini chanda gatamali. Ere mopongo chunya gamonali sipna. Gini chanda gamonali. Rose Ano Samba Nyanyakach. Ere nega gatamali. Jawaya. Gini ramo chunya gatamali. Omiya weri wera gakata kawuotho ga mama. Mako Kelo Cox. Kata weri wera gakata kawuotho ga mama. Aweri wera kata kawuotho ga mami. Adengo niga kata kawuotho ga mama. Idere nara to nyinge mawero ga mama. Idere nara to wendie maloso ga toto. Idere nara to nyinge mawero ga mama. Yedu yedu. Idere nara to wendie maloso ga mama. Ogal. Awuoyo wuoyo kenda mama nikech in. Awuoyo kenda ga toto ma nikech in. Awuoyo kenda ga mama nikech in. Debera wuoyo kenda ga mama nikech in. To kata nindo to nyinge maleko ga mama. Savior shot it. Kata nindo to nyinge maleko ga mama. Wapi Vio Quanch. Idiro tieno to nyinge maluongo ga toto. Mama. Idiro tieno to nyinge maluongo ga mama. Idiro tieno to nyinge maleko ga baby. Aleko ni nyuolo na wuoyi maluonga ni daddy. Aleko ni nyuolo na wuoyi maluonga ni daddy. Aleko ni nyuolo na wuoyi maluonga ni daddy. Tota aleko ni nyuolo na wuoyi maluonga ni daddy. Aleko ni nyuolo na nyako maluongi ni ma. Leko ni nyuolo na nyako maluongi ni ma. Baby aleko ni nyuolo na twins. Slim Nyaraweno. Aleko ni nyuolo na twins. Ine SNA mama. Aleko ni nyuolo na twins. Baby. Father Richie Jakopere, Mombasa Pwani. Tota kwayo kiri usewa. Debera kwayo kiri usewa. Tota kwayo kiri usewa. Inyaro maro kiri usewa. DJ Aisha. Nekaocha kiri usewa. Tantebo Goddess. Na lady kiri usewa. Debere nyiri kiri usewa. Nilando kiri usewa. Honey baby kiri usewa. Mane wachokocho mama. Cartel wa mapenzi. Jogi nyalo kwalo era wa mama. Elias Keri. Wapi Peter Das. Lema lema kikiberi giluoro mama. Lema lema kikiberi giluoro toto. Lema lema kikwaberi giluoro mama. Lema lema kikwaberi giluoro mama. Mos mos no mi waga mwandu minano. Akoni mos no mi waga mwandu minano. Ni mos mos no mi waga pesa midwaro. Mos mos no mi waga pesa midwaro. Ni mos mos no mi waga udi mineno. Kwaketo geno mama ruth no mi wa udi mineno. Tutoko keto geno ruth no mi waga mwandu midwaro. Ni mos mos ruth no mi waga pesa midwaro. Mos mos ruth no mi waga pesa moromo. Ni mos mos ruth no mi waga era mineno. Ni mos mos ruth no tegno era mineno ni. I mama I toto. Yvonne Shanice, Nyarasembo Republic. Kimanyo dola na manya manya tumana ni. Kimanyo dola na manya manya tumana ni. Kawatho wok no dia dia tumana gi. Kawatho wok no dia dia tumana gi. Onge moro mamora. Ni onge moro mamora. Baby onge moro maroma kai. Onge moro maroma kai. E onge moro mukina kai. Onge moro mamora. Toto onge moro mahera. Onge moro mahera. Ni onge moro mahera. Onge moro mahera. Pero onge moro matucha. Ni onge moro matucha kai. Onge moro matucha kai. Onge onge moro matucha. Onge moro matucha. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, Ken thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bayi. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili bado wacho niya, aliye juu fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mane Ramogi TV. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing, but how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out, Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viewsasa.com. Dawuoro ikia ni nyari romo gi mheshimiwa dong. An aromoga gi Brian. Ng'ama onyisi wachno? Nyise nowere gi chuora, macha mara. Fake, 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 everything fake. This is a tit for tat game. Nyar mejo ok itrasta? Ok atrust. Kose koyo mane chamano in mane iorona. Idwa funja mwenza. Rumors pok ochoponi ni an ema napango kaka wanyalo kwalo kura. Mom, it's not what you think. An weche jojela ok adonje owadwa. Mom, you fall in love with Jawangla. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Jakwara Mogejwang' Machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni ng'enya the entertainer. Kaka pile nyaka Ramogi wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nyakorongo juang dakika en 23 tok sa mano 26 tok sa 3 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e chenro mano mar Mbaka Oromo. Kaka pile chenro mar Mbaka Oromo nitiere kidienje ariyo, ka mokwongo en chal mar fwambo kama bende wanyisie weche matimore kor gwenge mopogore opogore. Ka mar ariyo en twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kiny ma kawuono Nyakorongo Jwang' abiro bedo katayi e chenro mano mar Mbaka Oromo. Odiochieng' ma kawuono Nyakorongo Jwang' bende wadwaro rango ni chal mar ng'anyo e counties mopogore opogore, ka bende kawuono en odiochieng' mar adek ma bende kweth mar Azimio ochiko ng'anyo odiochienge mopogore opogore juma makende ma en jumani ma bende ne gitime ng'anyo odiochienge adek chakre orucha odiochieng' manyoro kanyakla kod odiochieng' ma kawuono. Chal mar wach kaka nitiere e gweng' mari. Kok ma Nyakorongo Jwang' wachaka nigi chal mar ng'anyo. Wang'e ni odiochieng' manyoro mathoth notimore kotenore kod ng'anyo. Nitiere gwenge ma bende ng'anyo ma kamagi nonene Nyakorongo Jwang' ka gwenge mamoko na onge ng'anyo kata mana matin. Kata kamano wach machopono nyaka sani wang'e ni odiochieng' manyoro ji ariyo nochiel gi magina motho e kaunti mano ma Kisumu. Wach machoponwa okinyi ma kawuono kaluwore kod milome ma bende nochiw kod osuptal mano mong'ere kaka Jaramogi Oginga Odinga. Ji ariyo mamoko nochako tho kendo kaluwore kod wach kata mana masira ma bende nojukogi kane ochielgi gi magina odiochieng' manyoro, ma bende koro mano keto kwan mag ji ma bende nolalo ngimagi odiochieng' manyoro nyaka kwan mar 4. Ka bende gwenge mag Bondo bende wang'e ni ng'at achiel bende nochiel gi magina ma bende otho. Kata kamano nyakwar Mgajuang' bende jowa kata mana jofwambo magwa mantiere e kaunti ma Kisumu, ler ma bende gibiro bedo ka gichiwona kotendo kod ng'anyo ma kamani en ni kaluwore kod gwenge ahinya ahinya mago mag Kondele, Nyamasaria, Nyalenda kanyakla kod Bandani, ne nitiere rakruok e kind obila gi jong'anyo nyaka otieno manyoro. Wach ma bende koro nokelo kata mana nomedo nokelo medruok mar ji 2 ma bende nowito ngimagi, ma bende kaunti ma Kisumu ji 4 koro nowito ngimagi odiochieng' manyoro kaluwore kod ng'anyo ma bende nobagi. Obila pod iseyo kaluwore kod tiyo kod oteku mathoth. Kanyalo mana paro ni mamoko mobuora oganda ma pacho kaendi bende nitiere kod hinyruok mopogore opogore ma bende nowuok oko e ng'anyo odiochieng' manyoro, ka bende gintiere gi adhonde mago mag magina. Wach ma kamano bende oluwo odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajuang' e kinde ma bende kweth mar Azimio ochiko ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano, odiochieng' ma kawuono bende wang'e ni odiochieng' mar 3 mano mar ng'anyo mar kweth mar Azimio. Johera mago mag Azimio odiochieng' ma kawuono bende nochunegi lendo odiochieng' manyoro no odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo e paw tuke 3 nyakwar Mgajuang' e ng'anyo mar odiochienge mar 3. Ng'anyo ma kama kweth mar Azimio okwayo johera margi odiochieng' ma kawuono mar mondo mi giwuogi Jivanjee Gardens mano mantiere e chuny boma ma Nairobi. Kopogore gi mano bende Imara Daima Grounds mantiere kar chung' od bura mano ma Embakasi South kanyakla kod pawno mong'ere kaka Kamkunji Grounds ma bende nitiere kar chung' od bura ma Kibra. Kata kamano Azimio odiochieng' manyoro kana chiwo lendo ma kama, ginyiso johera margi mar mondo mi owuogi kendo ochokre e pawe 3 gi koromo kanyo saa 4 mar okinyi. Wantiere gi jofwambo magwa ma bende osechopo nyaka e chuny boma mano ma Nairobi, biro bedo ka nyisowa chal mar wach kaka nitiere kodhi nyime gi chenro mar Mbaka Oromo. Kiny ma kawuono be nyakwar Mgajuang' wabiro ng'iyo ni chal mar somo. Wang'e ni ng'anyo bende jakelo ng'ikruok e sekta mano mar somo. Odiochieng' manyoro skunde mopogore opogore bende nolor, jopuonjre nokochopo e sikunde, jopuonjre ma bende moko kuomgi nochopo e sikunde, bende moko kuomgi bende noter kata mana nonyis mar mondo mi odog dala. Koro biro bedo kwa minyo ni chal mar sikunde to chal nade. In bende in gi ting' mano mar nyisowa ni gweng' ma intiere sikunde oyaw koso ooyo. Inyalo somonwa paro ma kamano. Kata kamano jofwambo magwa Judith Omondi biro bedo ka chiwonwa ler kanoromo kanyo saa 4 mar okinyi. Chal ahinya ahinya mar ng'anyo e kaunti ma Nairobi kotenre kod somo to chalo nade. Kopogore gi mano, bende wang'e ni kinde ma ng'anyo timore, bende nitiere moko kuom jotelo ma bende osemaki nyaka gi sani. Wach mwaluwo ni machiegni nyakwar Mgajuang' en wach mar meko mano mar jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, ma bende odiochieng' ma kawuono en kanyakla kod ji 6 ma bende nomake godo nyakwar Mgajuang'. Wabiro bedo kwaluwo. Kapok amiyo ripot mar Babu Owino, tipo mineno ka nyakwar Mgajuang' en ranyisi mano mar mach e gwenge mag Bondo. Nyakwar Mgajuang' nitiere od chief ma bende jong'anyo nodhi kacha mowang'o od chief. Od chief mano ma Bondo Township, mano location mong'ere kaka Bondo Township, od chief mong'ere kaka Walter Omolo. Odhiambo manyoro jong'anyo nochopo kanyo mowang'o od chief Wira ne nek mar jal achiel ma bende nochiel gi magina odiochieng' manyoro gi obila mane kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya. Wach ma kama bende waluwo ni machiegni nyakwar Mgajuang' ka wantiere gi jofwambo mago e kaunti ma Siaya ma bende biro bedo ka nyisowa ni en ang'o ma bende nowuok momiyo ni od chief koro iwang'o, kata bed ni ng'at achiel ma kamano nochiel gi magina mag e gwenge mag Bondo e kaunti ma Siaya. Kopogore gi mano, wang'e ne wach mar meko mago mag jong'anyo. Kane asenyisi motelo kanyo, jaod bura mano ma Embakasi East Babu Owino kanyakla kod ji 6 mamoko ma bende nomake godo odiochieng' ma kawuono igeno ni ibiro chop kendo e nyim doho, ka bende gibiro bedo ka ging'eyo ponono ni ibiro bed ka iwegi gi rambun kata ooyo. Ka bende wang'e ni Babu Owino nyakwar Mgajuang' nochwal e nyim od bura kata mana e nyim doho ma Milimani odhiambo manyoro. Kata kamano odhiambo manyoro nogono bende noreng kode e kar od thieth mano ma Nairobi mar mondo mi ochiwne thieth ma koni kod kocha, kama moko 6 ma bende nomake godo na pod odinnegi e tesend obila mano ma Kileleshwa mantiere buore Nairobi. Babu nitiere kod okinde mochung'ne, okinde madirom 3. Wantiere kanyo gi Njiru Ndegwa, Duncan Okach, Jackson Awele, Danstan Omari kanyakla kod Evans Ondieki ma bende ochung' e lo Babu Owino. Odiochieng' manyoro ne gidwaro mar mondo mi owe Babu gi rambun, kata kamano okang' ma kamano nok waneno. Okinyi ma kawuono biro bedo kwaluwonu wach mano mar doho. Ponono ni Babu Owino kanyakla kod ji 6 ma bende nomake godo ibiro bed ka iwe thuolo. Odhiambo manyoro bende milome ma bende jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki bende ochiwo ni nyaka e ng'anyo mana jaka ne chak timore e jumani nyaka sani ji madirom 304 osemaki kitudo gi ng'anyo. Kopogore gi mano, ang'e ni johera mago mag Azimio jopiny osebedo ka penjo ni Raila Odinga ni kanye. Kata kamano okinyi kata mana odhiambo manyoro Raila notwak kod jofwambo e pacho kaendi ka bende wacho ni ok osebedo kolal ahinya, nosebedo mana kolal kaluwore gi athung'a mager ma bende nomake. Koro japiny bende gi ng'eyo Raila wacho ni athung'a mager nomake emomiyo ni pok oyudo thuolo mano mar wuok oko mar riwore kod johera mage e ng'anyo ma bende ochike bombe mopogore opogore odiochieng' odiochieng'. Kata kamano warito ng'iyo ni odiochieng' ma kawuono po nono ni ogai mar Azimio biro bedo kawuok. Kata kamano owacho ni osebedo kochango ahinya ahinya kaluwore kod athung'a ma bende nomake. Bende odiochieng' ma kawuono warito neno po nono ni jotelo mamoko jodito mamoko mag kweth mar Azimio biro bedo kawuok oko mano mar ng'anyo. Nasenyisi kanyo gichiko ng'anyo odiochieng' ma kawuono bende ka bende romo en saa 4 mar okinyi mane alap mar tuke 3 ma bende nasenyisi kanyo mane alap mar tuke ma Imara Grounds mantiere kar chung' od bura Embakasi South, alap ma Kamkunji mantiere kar chung' od bura ma Kibra kanyakla kod Jivanji Gardens ma bende nitiere e chuny boma ma Nairobi. Watieko nena gi chal mar fwambo. Jatend piny Kenya bende waseneno ka timo limbe mopogore opogore chakre ne ng'anyo mar juma ni chakre. Chieng' tich adek nyakorom Gajuwang'a nwanene ka ne entiere mano e kaunti ma Kericho. Odiochieng' manyoro nwanene ka entiere e gwenge mag Isiolo. Odiochieng' ma kawuono nyakorom Gajuwang' jatend piny biro bedo ka timo limbe mage e gwenge mago mag Murang'a. Ka onoromo kanyo ma bende en ponono ni en chenro ma bende biro bedo ka dhi nyime nikech chakre saa 3:30 mar okinyi nowinjo obed kanyo e skul mano mar sekondar mar joma nyiri mong'ere kaka Mugoiri mantiere kar chung' od bura ma Kiharu, kama bende obiro chopo kanyo kaka wendo modhiala e nyasi mar chiwo mich mar goyo erokamano mano Thanksgiving ma bende nitiere skul mong'ere kaka Mugoiri. Kata kamano konoromo kanyo saa 5:30 mar onyango jatend piny bende pod biro mana bedo e kaunti mano ma Murang'a ka bende obiro bedo kar chung' od bura ma Kiharu, kama bende obiro bedo e skul mano mong'ere kaka Murang'a High ma bende nitiere e kar chung' od bura mano ma Kiharu. Duto te wabiro bedo kwaluonu kaka chal mar wach ma kamano biro bedo katimore. Koko manya korom Gajuwang' gi sani aneno kanyo ka dakika en 34 tok saa 3 mano mar okinyi. Weche mopogore opogore ma bende biro bedo katimore konde mopogore opogore pacho kaendi gin weche ma bende biro bedo ka wakeloni e TV mano mar Ramogi. Nasenyisi kanyo ni wantiere gi jofwambo magwe kor gwenge mopogore opogore biro bedo ka nyiso ni chal mar ng'anyo e odiochieng Azimio mar 3 biro bedo kitayo nade e counties mopogore opogore e pacho kaendi. Koko mano gi sani wadonjo ne gi twak e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono bende wang'e ni mbaka thirruok mane ma bende osebedo godo ne ohendni ma bende oganda timo e pacho kaendi. Mane twak ma bende adonjo godo yorona ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Kik dhi mabor. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Ah, owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kod gigi duto. Mitanigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi Kama kawaida. Dongo chalo chai manumu. Sukari ore, ng'ich bende ng'ich. mopong' kod nyiero, Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. drama, Abo chuonjra kodi nyathini ang'ara chu. hera, Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Tabaro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyaka Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aroji Bed and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng'. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Sama otimore, kama otimore, Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is joma otime, Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. kaka wanene. Fred Ogweno, Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala, Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo, Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny Jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bayi. Omera nyo nao kama gowi maduong' ok iluw. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation iwinjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Mbona wewe wanamgwenya sisi? Onjaore onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yaani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Wuod dhano biro hudhwa. Ayaye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Gima diloyo. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma wake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ng'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Ben kaka luo kae. Tich abich nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mana e ngoma wake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Sa 10 gi dakika 15 nyaka sa 12. Warom. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Nyakorom Gajwang' dakika en 45 tok sa 3 mar okinyi kamoro amora mintiere arwaki ni machiegni e twak e chenro mar Rupiny. Ang'e ni jumani chakre chieng' tich adek nyaka odiochieng' ma kawuono wasebedo ka wang'iyo chal mano mar ng'anyo mar kweth mar Azimio. Ma e juma ma bende ne gichano kata mana ne gipango ng'anyo nyadidek. Ng'anyo ma kamago ne waseneno chakre chieng' tich adek, chieng' tich ariyo nyaka odiochieng' ma kawuono. Kuom ranyisi e kaunti ma Migori, report ma bende donjo ma bende nyawadwa George Juma anokooronwa kanyo en ni chenro mar wuoth osechungi e kaunti ma Migori. Nitiere kite mosechak pang e ndara kanyo ka bende ohendni mopogore opogore e kaunti ma Migori bende oselor. Par ni wantiere gi jofwambo mago e counties mopogore opogore, gibiro bedo ka ginyisowa kaka chal mar ng'anyo nitiere. Te kinde ma bende ng'anyo timore nyakwar Mgajwang' okelo rochruok mago mag ohala. Kuom ranyisi kata mana kineno thor wach wa okinyi ma kawuono, ohala thuthni ei ng'anyo. Omiyo okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' wantiere gi welo mowinjore ne twak ma kama. Wadhi bedo gi jo ohala ariyo ma bende pok ochopo. Wantiere ka gi Patrice Ajwang' ma bende en rawera ka biro bedo ka nyisowa kaka chala mar ng'anyo nitiere ahinya ahinya ne rowere. Kinde mathoth bende rowere ma bende ojaseni samoro ojati kodgi mar dhi e ng'anyo. Chal ma kamano chal nade? Gweng' mintiere chal nade? Kotenore kod ng'anyo, chal mar wuoth, chal mar somo, inyalo somonwa paro. Kaka pile, ioronwa ote, lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook, YouTube iyudo Ramogi TV. Tudri koda, mbui maga iyuda at Sharon Ong'aw. Okinyi ma kawuono, an gi welo ariyo mosechopo. Achiel nitiere yo biro. Antiere ka gi Patrice Ajwang' kaka nasenyisi motelo. Patrice, kinde malach kapok wabedo kodi, mos jopiny. Ageno ni jopiny untie kendo un makare. Ageno ni kata kudhi e ng'anyo, to ageno ni ng'anyo mubiro bago kawuono en ng'anyo mamuol mok roch ratiro mar ohand ng'ato gi gigo ma rocho kaka ji onego odag e pinywa ka. Erokamano ahinya. Kopogore gi Patrice Nyakwar Mgajwang', bende nitiere ka gi Charles Abei. Charles Abei en ja ohala ma bende timo ohendni mage mana e chuny boma ma Nairobi, apaya mong'ere kaka Lithuli. Charles, kinyalo mana inyalo mana kawo thuolo ni mar nyisowa ni kit ohala mane ma bende itimo, bende ma en thuolo mari makare mar moso oganda. Erokamano jo Ramogi Ajwang'. An iluonga ni Charles Abei, a Migori County. Atimo ohala e boma ma Nairobi ka, e street miluongo ni Luthuli Avenue. Atimo printing. Yes. Chal mar ohala nyaka gi sani chal nade? Ohala okethore kabisa kabisa. Ohala onge ma kata sani iwuok ot kigik town ibedo abeda kanyo tidok ot. Fuel iketo fuel beche kaka odhi malo ni igo fuel. In fact chon fuel ninyalo tiyo gi fuel mar 500 a town kumidake nyaka town. Sani kikok geche mathindo mar 15 cc kikok igo 1000 1200 to ok ichop town. Mano odiochieng'. Odiochieng'. Koro onge gima watimo Nairobi kata gima watimo onge. Ang'e ni gwenge mopogore opogore ohala osebedo ka thothni chakre ne Azimio chak ng'anyo margi e jumani chakre chieng' tich adek nyaka koro odiochieng' ma kawuono. En mana ni buore Nairobi odiochieng' manyoro naneno ka ohendni mopogore opogore dhi na dhi e yo makare. Akia ni mari ne dhi nade, be inyalo nyisowa chal Luthuli Avenue kanyo bende ng'anyo jatimore? In fact Luthuli Avenue kanyo ema kopo ni ng'anyo timore to chakore nikech odhi ing'e ni Luthuli omakore gi Moi Avenue to omakore gi River Road. To gi Ronald Ngala. Koro kuondego ema kopo ni joka wuok ocho kata mana archives to donjo donjo e Luthuli kanyo nikech ing'e ni Luthuli ndalo mokalo go ne Luthuli nyinge rach kabisa lakini tindo lose at least ma kuo onge mang'eny ahinya. Koro obedo affected ma seche moko idhi adhiya kata mana donjo ei town kanyo te nyalo donjo amiya kumiaye midonjo e Luthuli kanyo bedo matek nikech en koro en e chuny chuny boma kabisa kabisa. Koro ohala onge madhi mbele inyalo a ot ibi town ing'e ni geche mineno ni ng'ato owuok ot kata ni ji nitiere ei town kanyo ok en ohala. Ohala en ni ng'ato ng'ato gima gimitime e, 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 e ot kuma intiere no kata e ofis kuma intie no. Koro inyalo wuok ot jotich biro to at the end of the day nikech kaka nyoro kaka an nyabiro tich to kagik to agik gimoro saa 4 odiochieng'. Ka gik saa 8 message moro nodonjo ing'e ni tinde kaka mbui nitiere ni Facebook nitie no. Jo Azimio ondiko ni ka saa 8 romo ni to nini ji biro town. Ng'anyo chakore town. Koro ji noloro ma ji odhi kabisa kabisa ma saa 9 ne onge ng'ama ni town biashara moro amora mane dhi mbele onge town kanyo. Kawuono bende wabiro bedo kwang'iyo kaka ohala biro bedo katimore ka bende kaunti ma Nairobi Azimio ochiko ng'anyo chakre saa 4 ginyiso johera margi nasenyisi kanyo motelo e chal mar fwambo. Mano e alap mano ma Kamkunji mantiere kar chung' od bura ma Kibra nitiere Jivanji Gardens mantiere chuny boma mano ma Nairobi kanyakla kod alap mano mar Imara Daima. Kok kamano Patrice arwaki e twak in bende awinje pachi kotenore kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime juma mokalo sani jumani. Ng'anyo mosebedo kadhi nyime report bende asechiwo kanyo kwan mag rowere ma bende lalo ngimagi ei ng'anyo. Bende ineno ka medore, bende ineno kata mana kwan rowere ma bende yudo hinyruok ahinya ahinya kaluwore kod adhonde mag magina bende nitiere. Duondi kaka rawera okinyi ma kawuono e studio. Mokwongo adwa kwedo e okang' mabor ahinya ahinya polise matiyo gi magina e chielo jok ma wuok oko mondo ging'any mondo ginyis sirikal ni nitie gigo ma sirikal timo mok owinjore gi ratiro margi. Omiyo kanyo polis moro amora ok onego bed gi excuse ni magina ni ema nyaka otigo mondo okel order e ng'anyo matimre e kuonde mopogore opogore. Aneno ka Bondo ne ginego ng'ato, Kisumo, Migori bende gi kuonde mamoko ma bende ok wawinjo. Nitie moko matimore to ok wanyal winjo nikech maybe jofwambo gi kod jokeyo pok ochopo gwengego. Mar ariyo adwa nyiso rowere madhi e ng'anyo ni gibed joma hore, gibed joma dimbore. Ng'anyo inyalo tim ma ok irocho ratir ng'ato, ma ok ibuogo nyaka polis. Adwa miyi an instance. Nyocha ka nawuok Nairobi kadhi dala, nadonjo mondo adhi ang'i weche mag ng'anyo, nachopo e boma ma Migori. Mondo idhi ng'i weche mag ng'anyo. Mag ng'anyo gi kaka piny chalo. Kaka piny chalo. Kaka piny chalo. Piny chalo, kaka piny chalo wakelo gi TV. Ang'ama janon siasa koro nyaka chak awuothi mondo ang'i kaka jopiny chalo kuonde mopogore opogore. Ne wachopo Migori at around saa 10 okinyi. To nwaneno ka rowere osewuok kendo gidino ndara. Kuom diro ndara mokwongo ne girocho ratiro mar jowuoth mamoko nikech sechego ka in ng'ama dak kaluo ing'e ni sechego ema buses chopo Migori. Ne gi gi kata Kisumu kata Ugenya and the rest. Iyudo ka jogo dino ndara kendo gichako gijuogo jo ndara. Kawuono asomo gazet mar Standard kendo aneno ka human activists, human right activists wacho ni kata kobedo ni Azimio nigi point e dhi e ng'anyo ma gidhi e ng'anyo chakre last week, to kata kobedo ni katiba mar Kenya oketo ratiro mar ng'anyo ni onge gima rach ka ng'ato dhi e ng'anyo, nitiere jok ma osedonjo e ng'anyo mondo koro giketh gini. Iwacho ni gigo duto ma koro wagore ne e ng'anyo ni wa lose nikech ok watimiza. Makoro seyo ne ng'a? Seyo ne jong'anyo koso? Seyo ne jong'anyo. Kendo king'iyo that article owacho ni militia koro osedonjo e ng'anyo ni. Nitie jogo ma bang' ng'anyo gidwa mana gidhi giketh biashara ka koro ohala. Ohala nyaka lor alora nikech ging'eyo ni ka giyepo to jo ng'anyo biro biro timre nade, biro kawo. Magi dak wane e ng'anyo mamoko. Waseneno ka jopuonje ng'anyo, waseneno ka dakteche ng'anyo, waseneno ka lecturers ngire, ngire be ng'anyo, lakini gigi pok waseneno. Omiyo wanyiso jowa ma rowere, wan gi a whole future ahead of us. Kata kobedo ni wang'anyo ni mafuta ni malo, school fees sani kidhi e university gi mbalariany pod ni malo, onge tiende mondo ubed joma koch ma nyaka polis ti mana gi magina koka uhoru. Ubed joma dimbore, ubed joma hore. Polise bende gin joma tiyo gi wigi. Nitie jok moko ma plain clothes ma bende ketho kodgi. Koro wa take note, nitie jok maketho Azimio e ng'anyo gi, to nitie polise maketho. Erokamano ahinya. Lakini Charles, in iseyo jong'anyo koso iseyo obila? Nikech kuom ranyisi kata mana sani e kaunti ma Homa Bay, pichni ma bende kata mana George Jomo oseoronwa ka, kite osepange e yo. Okang' ma kosepang kite to koro polise biro. In kaka ja ohala, dise jong'anyo koso iseyo obila? An adwa pogora gi nyawadwa ni nikech gigi king'iyo gi kata pictures mabedo shared kuonde e mbui kanyo. Ineno ni ji wuok malong'o maber ka ng'ato wuok ode onge kidi, onge silaha moro amora. To kopo ni gigik e kor ndara kamaendi to giyudo ka polise opondo, nikech polise gi sani iyudo ka oketgi kuonde mopogore opogore to moko pondo ma ok inyal ng'eyo kuma gintiere. Koro iyudo ka gigik e kona moro kamaendi tinwang'o ka tear gas osego. Ing'e ni seche gi ji biro chako ringo kata joma ne onge ng'anyo kaendi biro wuok. Kae kasto ing'e ni jopiny bende odenyo. Ing'e ni denyo mar jopiny emomiyo jopiny wuok kadhi. Gini it's not, ok en sani, ok en ni Raila ema kono ji ni mondo owuog nodhi e ng'anyo. Ma ng'ama wanyalo se kata kiwacho ni Raila ni ema kono ji ni mondo ji odenyo. Bech gik moko ni malo, chiemo onge, ma jok ok nyal afford. Koro ineno at least ng'ama ni town kaendi kowuok kata mana e ot onyalo yudo gimoro mathin ocham. Lakini ng'ama ni dala onge gimoro amora ka ok inyal dhi e chiro. Ing'e ni onge gimoro amora minyalo chamo. Koro seche ma giwuok ka gidhi e ng'anyo, gidhi wuok ni bundegi emogologi mondo gidhi e ndara. To kidhi wuok ni idhi e ndara tiyudo ka polis dwa goyi tear gas. Nikech tear gas akia ni Sharon iseromo gi tear gas no miyud, akia ni sani okete apilo mane. Nikech kata ogoye mana 1 kilometer away to obiro lungo wang' kabisa. Koro ing'e ni seche ma gino osechako lungo wang'i kamano tidenyo, ing'e ni ng'ama odenyo inyalo kata mana gori piny e ndara. Nitie joma ng'eny tho nikech kech. Nikech iwuok ni idhi ginene ng'wech ok inyal, idenyo iol, to chako goyi tear gas ma kata wang'i nikech gino nyocha aneno kata ka ineno e mbui kama ineno kata ka guok ema kokirne kod ka gino kama guok ne nitie ineno ka guok gir malich, koro dhano to. Magi gik wadwaro rango odiochieng' ma kawuono, effects kata mana chiedh nade ma bende biro gi ng'anyo mopogore opogore. Wabiro bedo kwa lose mathoth, kata kamano inyisa mar mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka e doho ma Milimani. Nyakwar Mgajwang'a motelo, nasenyisi ni jaod bura Embakasi East Babu Owino kanyakla kod ji mamoko 6 ma bende nomake godo, kata mana nomakgi godo bende odiochieng' ma kawuono ichopo kanyo e nyim mano e nyim doho ma Milimani. Gisani gisechopo kanyo, we awinj anena kaka chenro ma kamano dhi nyime e nyim doho mano ma Milimani. The Authority of Jaffa versus Republic, 1973, East Africa Law Reports at page 39 is relevant to the matter at hand. In that case, it was held at page number 41 as follows, I quote, "Time and again, this court has said that the true test of a bail application is whether the granting of the application would be detrimental to the interest of justice. It is for the prosecution to satisfy the court that this would be so if bail is granted. Dealing with the question of tampering with witnesses, Wilson, acting CJ as he then was, said in Bagwaji Kakbai versus Republic, Volume 1, Times Law Reports, at page 143, quote, "The test laid in English cases were that there should be a definite allegation of tampering or attempted tampering with witnesses supported by proved or admitted facts showing reasonable cause for the belief that such interference with the course of justice was likely to occur if the accused was released. In the present case, there was no more than mere assertions by the prosecutor that the applicant would interfere with the prosecution witnesses if released on bail." End of quotes. The defense counsel submitted that the affidavit in support of the application is not dated. The prosecution counsel in response submitted that the averments in the affidavit are the same as the grounds on the body of the application. There is no dispute that the supporting affidavit on record bears no date. Section 5 of the Oaths and Statutory Declarations Act, Chapter 15 of the Laws of Kenya provides as follows, I quote, "Every commissioner for oaths before whom any oath or affidavit is taken or made under this act shall state truly in the jurat or attestation at what place and on what date the oath or affidavit is taken or made." End of quotes. The jurat, excuse me, the jurat on the affidavit in support of the application does not satisfy the requirements of the said provision alongside Rule 10 of the Oaths and Statutory Declarations Rules and the schedule thereto. The prosecution counsel urged the court to invoke the provisions of Article 159 of the Constitution and overlook the defect of non-indication of the date on the affidavit. That invitation is merited, as the court ought to focus on administering substantial justice with minimal focus on peripheral defects. As Gikonyo J said in the case of Burnaby Properties Limited versus Santra Stocks Limited 2015 EKLR, when dealing with objection on defect in the jurat, I quote, "We are most lucky jurisdiction now that Article 159, Sub-Article 2D of the Constitution expressly depreciates such technicalities in favor of substantive justice. I dismiss the objection based on jurat and hold that the affidavit is proper for all purposes of and intents." End of quote. Nevertheless, a holistic look at the said affidavit does not disclose compelling reason to warrant denial of bail or bond to the accused persons herein. In the sum, for the foregoing reasons, I find that the notice of motion dated 20th of July 2023 is not merited for the reason that the prosecution has not established compelling reason to warrant denial of bail or bond to any of the accused persons herein. What then remains for determination is the bail and bond terms, taking into consideration the nature of charge, presumption of innocence notwithstanding, I consider the following terms appropriate and reasonable. Each of the 7 accused persons is granted bond of Kenya shillings 200,000 with one surety of the same amount, with alternative cash bail of Kenya shillings 100,000 with one contact person. Orders accordingly, and that is the end of the ruling. We are most obliged. We are most obliged, Your Honor. Yes. So, Mr. Ndegwa, you can pick up from where you Yes, Your Honor, I have only one issue to pick before I invite my learned friends to make observations. That one, Your Honor, Article 25 outlaws any form of torture or cruel and inhuman treatment of any Nyakwar Mgajwang'a mana achiel kachiel mineno kanyo e wang' jowi mari achiel kachiel e doho noero ma Milimani kama bende okinyi ma kawuono jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kanyakla kod ji auchiel mamoko ma bende nomaki osechop kano e nyim doho mano ma Milimani. Mineno kanyo en okil kamaloka mar Duncan Okach ma bende koro chiwo neno kanyo kaluwore kod meko mano mar Babu Owino. Kanyalo mana paro ni Babu Owino ne omaki chieng' tich adek godhiambo mano e alap mar ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport. Kata kamano odhiambo manyoro nineno kanyo kanochopgi e nyim doho mano ma Milimani. Bang' mano kata kamano Babu Owino ne oter kanyo e od thieth mano ma Nairobi. Bang'e koro odiochieng' ma kawuono hero koro ochope e nyim doho ma Milimani kama bende ibiro bed ka ing'ado negi neno kaluwore kod meko margi nyakwar Mgajwang'a. Babu Owino kanyakla kod jogo eko ma bende nomake godo iseyo iseyo kaluwore kod ng'anyo ma bende dhi nyime. No, kokamano nyakwar Mgajwang'a nomake kitude gi weche mag ng'anyo. Nomake chieng' tich ariyo godhiambo mane alap mar ndeke mano mar Jomo Kenyatta International. Okinde mage bende neno kanyo nyakwar Mgajwang'a Njiru Ndegwa, Duncan Okach, Jackson Awele, Danstan Omari kanyakla kod Evans Ondieki ma bende odiochieng' manyoro nakwayo doho mar mondo mi owe oko gi Rambuna. Koro odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwarango ponono ni biro bedo kiweye oko gi Rambuna kata ooyo. Wach ma bende waluwo ni machiegni nyakwar Mgajwang'. Dakika 5 tok saa 4 mar okinyi yienwa mar mondo mi wakaw yo matin waduogi mathoth e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni Boy Handsome within and without. Boy Handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakwar Mgajwang'a wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 381 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Viki Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno. Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo gowadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mamani chalo. Anyalo timoni gima rach. Be hera gi biro tony nyaka giko? Choti Sardani, saa 2:15 otieno e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyeko mugeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote ka india neno kathoth ni koro mugajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso saa 4 otieno. Acting like they want the best for me. Nyakoro mgajwang' machiegni kende okang' mar ariyo twak e chenro mar mbaka oromo. Pod wantiere ka mar chiwo ni ler mag gik mopogore opogore ma bende timore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Kapok nwakawo yo matin nwaneno kanyo jaod bura mano ma Embakasi East Babu Owino kanyakla kod ji 6 mamoko ma bende nomake godo. Bende gisani gintiere doho ma Milimani. Kata kamano wach machoponwa nyaka gisani Babu Owino kanyakla kod ji 6 ma bende nomake godo. Doho owegi thuolo gi rambuna mano mar siling 100,000 ng'ato ka ng'ato. Ka bende doho wacho ni gionge, ok oyudgi kod ok ginyal yudo ketho moro amora ma bende ne ok odonjnegi godo. Koro wegi kanyo gi rambun mano mar siling 1000 ng'ato ka ng'ato, wach 100,000 ng'ato ka ng'ato. Babu Owino kanyakla kod ji 6 ma bende nodonjnegi godo. Kami mana chal mar ng'anyo e counties mopogore opogore, bende jofwambo magwa ma bende nitiere oko kanyo kor Mgajwang' e county ma Siaya, Migori kanyakla kod county mano ma Kisumu. Bende wach machopo en ni nitiere yore ma bende osedin e gwenge mopogore opogore mang'isigo Siaya, Migori, Kisumu. Bende ging'iyo na chal mar weche mag somo e county ma Kisumu. Bende report ma bende jofwambo magwa oronwa ni skunde mopogore opogore bende olor e county mano ma Kisumu. Ka bende county ma Migori motelo nosenyis ni rowere moko nosepango kite e apaya. Bende arita nitiere ma bende oridi nyakwar Mgajwang' duto te ma bende wabiro bedo kwaluwoni e odiochieng' mano mar 3 ma bende ng'anyo dhi e nyime, mano ng'anyo mar Azimio. Bende ponono ni jong'anyo osechako romo e paw mopogore opogore manasenyisi paw pape kata mana paw 3 mano moriwo pap mano ma Kamkunji Grounds, nitiere pap kanyo mano mong'ere kaka Kamkunji mantiere kar chung' od bura mar Kibra, nitiere Jivanji Gardens mantiere chuny boma ma Nairobi kanyakla kod pap mantiere gwenge mago mag Imara Daima. Wabiro bedo kwa sumo ni paro. Kokamano arwaki kendo ni machiegni e twak. Wadhi nyime gi twak. Ote bende aneno kioro med orogi, abiro bedo kasomogi kwadhi nyime gi chenro makama. Nanyisi ni wantiere gi welo 3. Wendo mar 3 aneno kosechopo ka, mano mong'ere kaka Edward Ofwenje ma bende en jatelo mar Obama na Premium. Obama na Premium gin geche ma bende biro nyiso ka ponono ne gidhi e gwenge mag Obama kata ooyo. Edward, arwaki ni machiegni mos jopiny. Erokamano. Kinyalo mana moso jopiny, Obama na Premium en ang'o motimo to un kanye? Wan wadili gi tich mar transport. Wan gi town service mawuok from Nairobi, Kagundo Road, Obama Kayole Junction, Ruai nyaka Choka. Wan gi side machielo mag shuttle mawuok from Nairobi, Kisumu, Busia, kendo wan gi route machielo mawuok from Nairobi, Kakamega, Bungoma, Kitale. Wan gi route mawuok Kisumu, Nairobi, Kisii, Migori. Yes, nyaka Sirare. Machiegni ahinya e twak. Okinyi ma kawuono waloso kotenore kod ng'anyo ma bende osenene e jumani chakre chieng' tich 3 nyaka odiochieng' ma kawuono ma en ng'anyo mar 3, odiochienge mar 3 mano mar Azimio. Ng'anyo maket kod ma dibed ni osekelonwa chiedh nade moro amora e sekta mano mar wuoth? Wan kaka joma dhi e pinje gwenge maoko mopogore gi Nairobi, wan gi shida maratari nikech mtoka ok nyal wuok ka e kodhi Kisumu ama odhi Homa Bay, nikech kiwuok kae kichopo area mar Kangemi odin, kiwuok kae ichopo Nakuru odin, kiwuok kae ichopo Muhoroni, nikech ng'enyne waluwo Muhoroni odin. Koro ma Kisumu cha tiwacho niya odine oko gi iye, onge donjo to onge wuok. Mtoka ok nyal chopo nyaka kata Busia. Kichopo gweng' mar Ugunja odine. Gweng' mar Sega, joka ne odhi ong'ado yath maduong' ma kata ohingo odni to gikete e ndara. Mohingo kata polis golo e ndara. Koro chuno ni seche ma ng'anyo nitie kaka kawuono, wachungo gechewa. Kochopo godhiambo sama ng'anyo orumo saa 11, saa 10, saa 1 cha, to wakelo geche. Koro gadhi gotieno, lakini mtoka ok nyal yor Kisumu. Chuno ni duoko mtoka yor odonjo Total Junction, to odonjo Kapsabet, to owuok Chavakali. Ma koro nyiso ni pod udhi mana nyime gi wuodhe magu, en mana ni koro utiyo gi wuodhe yore mopogore opogore. Yore mopogore opogore, ok wanyal weyo mwaluwo pile. To mano kelonu ng'ikruok moro amora ahinya ahinya kaluwore kod nengo mar modhi koso nang'o? Kelonwa ng'ikruok maduong' nikech jawuoth hinyore to wabe wahinyore. Jawuoth chulo mang'eny. Odhi chulo mang'eny moloyo ma monego bed ni ochulo pile ka pile. Mtoka bende hinyore nikech omodho mafuta mang'eny moloyo momodho pile ka pile. Mtoka kowuok Busia, odonjo Nambale, odonjo Bungoma, obiro Eldoret. Oluoro yo moko winjore gi jok moti, gi joma oting'o. En gi ng'ama lor Nakuru, En ing'e samoro ng'ama lor Kisumu ok onyal luwo yorno. Makoro osekelonwa achiedh nade ibiro bedo kinyiso kaka yore ma bende utemo kedo godo nikech ng'anyo kadhi nyime nyiso ni kata mana ohala bende nitiere gi ng'ikruok mopogore opogore. Kata kamano nyakoro Mgajwang' bende walose kotenre kod achiedh nade mopogore opogore ma bende ng'anyo gi biro godo. Nasenyisi kanyo ni achiedh nade ma opogore opogore kuom ranyisi achiedh nade mokwongo en lala mar ngima. E kaunti ma Kisumu nasenyisi kanyo motelo ni nyaka gi sani ji 4 nolalo ngimagi kaluwore kod magina ma bende nochielgi godo gi obila. Kwan mathoth bende counties mopogore opogore bende nitiere gi adhonde mago mag magina. Kopogore gi mano nyakoro Mgajwang' bende odhiambo manyoro e kar chung' od bura mano ma Bondo mantiere kaunti ma Siaya. Bende nitiere od chief, od ruoth moro ma bende jong'anyo nodhi mowang'o. Mano od ruoth mano ma Bondo Township ma bende nitiere e gwenge mag Bondo. Od chief mong'ere kaka Walter Omolo. Koro nowang'o ode kaluwore gi ng'at achiel ma bende nochiel gi magina. Awinjo na pachu, gima ber ni un duto taneno ka un rowere, donge rowere kind higni 18 nyaka 35. Magene nuntie un rowere. Achaka ne kodi Charles. Oteko ma bende obila tiyo godo. Nawinjo kata mana ka motelo Patrice bende samoro bende naseyo nyaka jong'anyo. Oteko ma obila tiyo godo jong'anyo ng'a iseyo e kind thuol kata mana e rochruok gi duto te ma bende timore. Sharon, kaka natemo wacho ga ni oteku ma sani polis ni godo dhiro kata nikech kata chife mineno go kata mana jopiny go mondo mi gidhi giwang' od chief no en mirima ma gin go nikech iyudo ni chife bende omi teko sani gi government ma wantiere godo ni miyudo ka chief bende dhi mama gine chife chon ne gin joma ne kelo kwe ne mediate gik machalo kam giketo arita kwe, lakini sani iyudo ka chife omiyo teku moro miyudo ka chief nyalo dhi to mako nyaka kata mana ng'ato moma nyaka simu. Koro oteku ni ema iyudo ka chief omiyo teku ma en samoro en ema otero nyaka kata mana jogi kuma ng'owa samoro nuringo dhi pondo to polis ema konyo ginene chief ema konyo gi identify kuma jogi nitiere. Koro en ng'ikruok maduong' sana ma an gima temo wacho ni kata obedo mana ni watimo ng'anyo jopiny bende odhi mos nikech once ni isedhi michako mi provoke police michako goye gi kidi nikech gin be gin mana dhano. Tineno ka polise gi gionge gi gin mana go kumba gi mil akia ni iluonge nang'o gi dholuo ma gi ginene to jopiny gogi gi kidi. Ka jopiny osegoyi kata in sani ema dang' ng'ato bi ka kuma bede ni to ng'ato an mos. To ng'ato biro kata obaya gi kidi kata ogoya ma kidi no ogoya kabisa ma winjo lit. Ing'e ni kata ambe iya abro wang' to abro go tear gas. Koro jopiny bende seche ma gitimo ng'anyo, gitim ng'anyo mamuol nikech kuma koro wachope ni jokuo gi ma timbe gi richo mane e kor gweng' kata mane e Nairobi ka kawo advantage nikech ng'ato wuok kode ni en odwa dhi timore nade. En gi sime moro mar tulutulu koro odwa dhi manyo ang'o odwa dhi manyo sime mar iPhone odhi mecho iwinjo kata ni kata nodhi manyo chiemo en owuok nodhi mecho. Iyudo ga ni ng'ato nigi tije maber malich motimo kata kaka jua kali kata ng'ato timo tije mag loso gechegi to owuok ka ni ato kawuono adwa dhi adwa bedo gi sime moro maber. Koro ngima oingo ji to tama bende oingo jopiny. Ma koro dwach ni oganda kawo kata mana chik e lwetgi. Koro seche ma gi neno okang' makare nikech kata mana nyaka gi sani watimo nonro ni ot mano mar chief ma bende koro nowang'e e gwenge mag Bondo gi. Nang'o miyo ni wang'e e gwenge mago mag Bondo? To kata mana makende kata mana e gwenge mag Kitale nitiere jal moro ma bende jopiny nokawo ting' e lwete ahinya ahinya jong'anyo kanotemo kweyo achiel kuom tires ma bende nomoki nogoye ma otho. Koro kaka iwinjo kaka Patrice bende wacho ni jopiny odhi mos nikech gin koro giloke maundu nikech iwinjo kaka nowacho ni jopiny odhi koro juogo ang'o nikech kata mana jomineno jowuoth madhigo gimbe samoro piny otamo gi Nairobi ka. Koro ng'ato wuok Nairobi ka mondo odhi dala mondo oyud ko onyalo yweyo matin ka ng'anyo rumo to duogi. Piny otame. To kigik e kor yo tiyudo ka ng'at moro maber malich ok dhi juogi. Ng'ato dwaro pra nikech ing'e ni ka idhi gik e chuny e kor ndara inya wuok ka gotieno kata kaka ne owadwa machielo ni wacho ni gechegi sani dhi gotieno. To kigik nikech mondo mi aka migik Kisumu kiwuok gotieno kata migik Migori gweng'wa kocha Igigo saa 11 to kigi kanyo tiyudo ka jopiny ochung' kanyo juogi. Ng'e ni en gimoro malit kabisa kabisa nikech Mago samoro in be jopiny nionge koso jopiny jong'anyo? jopiny Jopiny. mano jopiny donge jogin jong'anyo jopiny ok ema ng'anyo. Koro iyudo ka gichako kawo kuomi pesa. Koro in bende gino gino dhi gino hinyi. Koro ema ka ang' polis kobiro to polis kadhi gologi mondo mi giwe timo gik machalo kamaendi tiyudo ka gichako go polis gi kidi. Koro ema ang' i polis wang' to Nikech chako go ang'e ni tear ng'anyo gas. maket kod magi bende jonjore bende nyalo kawo thuolo mar ware gi jong'anyo. In Donge? fact gin koro jonjore ma sani koro ng'anyo ma sani wan godo ok luong kata ni en ng'anyo en jonjore okawo advantage mondo mi gima jopiny. Gima jopiny ma innocent. Koro ing'e ni seche ma ang' imayo jopiny ma innocent ka ang' polis ogik ni dwa kweyo gini kata dwa thego gini tiyudo ka jokuoge gin ing'e ni ging'eyo nyaka kata kuonde ma giringo giponde kuonde ma gijot kata kopo ni nitiere ging'eyo kuonde ma gidonje. To an kaka nawuok Nairobi ka akia kata ni kopo ni odinna Kisii. Awacho ni kata odinna akia kata kuma dhiye. Koro ing'e ni polis en obiro mako ng'at mane nitiere scene. Iwinjo to in innocent. Samoro kata en sama ang' oba tear gas ni obayo to odhi ogoyi gicho odhi ogoyi ka in ikia gimoro amora. Ma bende wach mwaluwo machiegni odong'o ni kwan mag jok ma bende osemake e ng'anyo ma kamagi bende gin jok mana ng'anyo koso gin mana ji mimako amaka nyaka rom gajwang' nikech jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kithure Kindiki wacho nyaka sani kwan mag ji 304 osemaki kaluwore gi ng'anyo. Patrice kaka rawera awinjo anena pachi nikech ang'e ni piny pod okinyi dibed ni rawerni mamoko osechako mondo e ndara ma wanyalo soko wang'gi okinyi ma kawuono kaluwore gi timbe mag njore bende onego wasok wang'gi. Mokwongo adwa siro ahinya paro mar owadwa ni ma wacho mane bende an go earlier ni ng'anyo inyalo tim inyalo bage e yo mamuol mok orocho ratiro mar ng'ato ang'ata ma kata polis ok irocho ratirogi. Rowere gima ng'ato onego ng'e ni kata kobedo ni ngima tek kawuono gima ok bi bedo matek nyaka chieng'. We have a whole future ahead of us. Wan gi future moro mapok kata kwasechope. To ere gimomiyo wadwa tatiza ngimawa nikech wadwaro kelo njore e ng'anyo ma bende jok ma ijuogo ahinya ahinya jok mijuogo kaka jowuoth gin jogo ma hinyore mogik moloyi kata in ma sama in dalano nikech sama ng'ato wuok Nairobi dhi dala odhi e liel ng'ato tuo nitie shida matere dala to dala bende kisegik to jodala wacho ni koro ilemo gang'o. Omiyo adwa nyiso rowere ni wanyalo bago ng'anyo e yo mamuol. Jowagunda wacho ni gik mwabro yudo e weche mag ng'anyo gi wabro lose gi wabro wito gi te kwakelo njore e gini wadhi ketho nikech sirikal koro ka ang' donjoni ok tong donjoni nikech ni gi initial idea ni piny odhi malo. Gibro donjoni nikech ikwelo iba polis gi kidi iyanyo police use of abusive language you create disturbance and the rest. Omiyo atemo nyiso rowere ka wan gibed joma dimbore gidhi e ng'anyo. Police ka yande naneno demonstrations ma Kibera last week ne gi escort jo Kibera yare kuma giwuok e kijijini go nyaka gichopo Ngong Road. Jo Kibera noko kawo gir ng'ato, nok gitoyo gige ng'ato, nok girocho ratiro mar ndara. To police noko dhi mo stop gi. To bende sirikal bende onego ng'e gimomiyo seche moko jopiny ahinya ahinya rowere nyalo kawo chike lwetgi mondo giroch ratiro mag jopiny wetegi nikech gionge faith in the justice system. Nikech sama koro kaka sani jopiny ywak matek ni ngima odhi malo tiyudo ka sirikal ok winjgi. Ka sirikal ok winjgi jowere kaka wan joma nigi ngufu kendo rembwa ringo matek. Wawacho niya the only way mwabro yudo suluhisho en ka wadhi watimo gigo ma sirikal ok dwar mondo koro wakel attention. Kata kobedo kamano iwacho ni two wrongs don't make a right. Gik maricho ariyo kitimore ok nyal miyo koro ber moro nenie. Watimo gini nikech we believe in a cause ma en just. Wa believe ni gima ogore negi ni en gima ber kaka Kenya onego bedi. Time yo marach ok bi miyo ber cha biro. Ma nyaka sani Patrice kaka rawera isiro ng'anyo mosebedo ka neno koso nang'o? Asiro ng'anyo kaka mayanda neno Kibera maonge ng'ama ne orocho ratiro mar ng'ato. Asiro ng'anyo kaka jok moko manowuok e gwenge mopogore opogore ahinya Jakaranda moko orocho ratiro mar ng'ato. Lakini moko mwaseneno kaka Mamlolongo, mwaseneno ma Imaradaima ma ng'ato donje duk ng'ato Moseketo mwandu, oseketo pesa kata nyalo bedo loan. Interest mar loan sani en 10.5%, the highest in Africa. Oseketo kanyo pesa to in kaka ojana nikech iyi owang' idhi i object idwa keto hasira ni no kuome. Kamano e kaka ok en kaka ng'anyo onego bedi. Ng'anyo onego bed ni obedo mamuol kata wasitisha businesses, wasitisha mondo ka businesses ochung' to sirikal biro neno revenue onge to gibiro winjo bedo ni koro wadwa kethogi mondo koro sirikal ong'e ni okonywa. Mano e kaka gini onego Erokamano dhi mbele. ahinya. Edward, intiere sekta mano mar nyamburko mating'o jowuoth. Nyaka sani bende napok awinjo pachi kapo nono ni sire kata ok isire nikech nichako mana ni ng'anyo osekelo ni rochruok. Nyaka sani ng'anyo moseneno juma mokalo ne en odiochieng' achiel, juma ni koro en odiochienge 3. Akia ni juma mabiro to biro bedo nade? Kindwa gi ng'anyo korka kora kata gi korka sekta mara ma atiye mar nyamburko, ng'anyo ber. Gimomiyo ng'anyo ni dhi konyo ji en niya, ineno kaka chenro marwa mar jomtokni, jomatatu, wan gi shida maduong'. To seche ma ng'anyo ni biro, ka ng'anyo ni dhi faulu, to wabe wadhi faulu. Nikech sani mafuta omedi. Adier kata in ma in gi mtoki iwuon. Nyocha ing'e ni mtoki ni ndiko ni siling 5,000 odiochieng' kodiochieng'. Sani mtoki ni dwa ndiko ni siling 2,500. Idhi neno ni samoro sacco ni chamo pesa na, ama dereva ni chamo pesa na. Mano e gima kelo. Mar ariyo, kama wantie gi shida kendo maduong', ineno barabara wagi, an gima nakwaga jowa, ka giseng'anyo godiochieng', en ratiro mar jo Kenya te, donge? Alafu, gotieno, to giwe aweya mtokni okal odhi kuma dhi. Kite mopang kanyo koro ng'ago. Kite mopang kande. Koromo saa 12 donge ng'anyo rumo. Gigola gola kite ka. Jok manopango. In gadiera ni jok manopango paroga ni Mano koro gipango en tij kite. polis, obi Mondo obi ogol. ogol. Mano tij polis. Nikech ok dang' awuondi, kata an be adhi e ng'anyo. Nikech ang'anyo ni ratiro mara. Iwinjo? Koro kusepango kite to koro obila obi ogol. Obi Mondo ogol. uti. Mano tijgi. Mano tij polis. Mano ok tij raia. To kok gigolo to koro umbo kuti koso dang'. Wan wadhi tiyo atiya lakini koro shida mantie ni niya. Sama ichopo kacha iyudo ka joma nong'anyo godiochieng' kosewuok. Jokuoge biro gotieno, gipango kite madongo dongo ma kata ok inyal ka. Kata king'iyo area mar Sega got nanga sani, nitie osikni 2 ma kata ok inyal golo, giliel nyaka sani. To oket kite 3 e dier ndara, ma in kibiro tigolo 200, to joka golo ni kite tika, macha ok jang'anyo, macha jakuo. Makawo advantage ei ng'anyo. Okawo advantage ei ng'anyo. Okawo ratiro niya, ne wang'anyo, koro pod wang'anyo nyaka gotieno saa 8. Koro an gima nakwayo kata ng'anyo to ber nikech en ratiro marwa, wawegi waumia, mtokni kata mafuta omedi ema hinyo mtokni. To nyaka sani kiwacho ni ng'anyo ber, nyaka sani kata mana ka isewacho ni usebedo kuyudo achiedh nade, ahinya ahinya e sekta mar wuoth. Pod aneno dhi nyime, pod isire asira, odhi adhiya mbele, ng'anyo ber, ng'anyo biro kelo lokruok. Ng'anyo biro kelo lokruok. Mafuta momednwa mamalo ni biro dok piny. Sama mafuta oduogo piny, donge be dhi nyiewo mogo bei mayot. To nyaka sani iseneno ka chal ka gima mafuta ni dhi medre koso dhi dok chien. Kaluwore gi pachi kata mana kapo nono ni ng'anyo nyalo kelo duoko makare. Odhi duoke piny. Wan kode gadier. Nodhi duoke piny mondo mi jopiny te owinj maber. Yes. Ka sama japiny winjo maber cha, ing'e ni mafuta koduogo piny to gimoro amora duogo piny. Ka mafuta omedo idho to gimoro amora medo idho. Koro sekta marwa mar jomatatu sani wamedo ni bei nikech mafuta. Ok wamed ni bei ni nitie rush moro kama ni jowuoth ng'eny wan e Christmas moro wamedo ni bei nikech mafuta. To Edward sani Obama na premium umedo bei nyaka pesa di nikech wacho ni dhi e gwenge mag Kano. 1,500 Kisumu. To no 2,000 Busia. Nyocha gichulo 1,200 Kisumu. To jowuoth nitiere mawuok kendo gichulo. Gibiro achiel achiel lakini gichula. Gari pong' kuom thuolo malach koso? Seche 3. Lakini bora no dhi tich. To pod gichulo achula omenda no. Gichulo omenda no. Sani kama nyocha ikawe 1,200 ikete 1,500. Kama nyocha ikawe ne jawuoth madhi Busia 1,300 ikawe ni 1,700. Nikech ng'anyo koso nikech nengo modhi moidho? Nengo modhi moidho. Wan ok waketo ne ng'anyo. En modhi moidho. Koro ng'ama hinyore en jawuoth. Ok en an en jawuoth ema dhi hinyore nikech mondo mi ochul pesa mang'eny mondo mtoka ochope kuma dhi? Kuma dhiye. Yes. Erokamano ahinya. Idwaro kwa dhi nyime gi twak bende ibiro bedo kinyisowa arita samoro ma bende unyalo bedo ni uketo ne jowuoth ma bende uting'o e kinde mag ng'anyo. Nikech kinde mag ng'anyo wajaneno ka kidi bayore, nikech weche bende kethore. Kuom ranyisi kata mana kudhi e gwenge mag Nakuru ka bende naneno kaka yore bende iloro, tires bende imoko, ibiro bedo kileronwa. Mak mana ni Charles, in bende awinjo ma pachi kaluwore kod ohala ma bende itimo. Nikech niwacho ni in bende itimo ohala mar printing e chuny boma ma Nairobi. Ywak nitiere kuom jo ohala kata bed ni samoro lwasi mar ng'anyo ok dibed ni nitiere marach ei chuny boma. Awacho kuom ranyisi Nairobi nikech ema intiere. Jok machopo kacha, customers magu bende nitiere nikech thothgi iyudo ka kinde ma kamagi bende ok giwuog oko mang'eny. Koro Sharon gini an kata osiepna man kani support ng'anyo ni to an to mokwongo aneno ni jo sirikal jo ogai marwa mar ODM Raila Odinga kata obedo ni sani koro obedo ni ok gi ji ok dhi e maandamano nikech en nikech king'iyo kuonde mamoko mopogore opogore gi aneno ni mondo gimany solution ma ginyalo wuoyo godo gi sirikal kata ok obedo mana ni handshake nikech handshake go to ma to sirikal propaganda ma sirikal nitiere godo mondo mi gigine giu godo jopiny ni gini en ang'owa ni gini en jakome madwaro ang'owa madwaro handshake koro onego gimany solution kaka koro gini nitiere court ni nikech kata samoro ang' watim mana ng'anyo waseneno ni sirikal ok en ready mar timore nade mar winjo jopiny koro kok ginyal winjo jopiny mondo mi kik tho med bedo kata polis ginene ji nikech an pok aneno ng'ama ogo gi kidi nyaka nye maandamano ni chakre kotho en aena ni bullet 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 jomogo gi bunde iwinjo koro gibed piny gi sirikal mondo giwuo mondo gimany solution ma ginyalo tieko go ang'owa ginyalo tieko godo shida ma wantiere godo gi te mano e gima dhi konyowa nikech sani koro inwang'o kaka wan jo ohala inwang'o ka sani ok wanyal timo tije sirikal nikech ang'owa pesa onge minyalo chulwa godo ok watim tije mag county nikech county onge pesa kitimo tij county ing'e ni chon idhi tikawo tenda titimo ting'e ni after 1 month kata 2 months osechuli. Ma kanyo to seyo sirikal nade? Eh? Kanyo seyo dhi ne sirikal. Seyo dhi ne sirikal nikech ka pesa ok nyal tere county manyalo chulo ginene day to day activities mag county ing'e ni mano koro onge gimoro amora kata jo ohala. Omuom ma bende nosechwal ni county. Ok rom. Kata nochwal magi ing'e ni dhi chulo ni osara manosekalo gowi osara moko dhi ndara nikech iwinjo kaka jopiny wacho ni sani kata ibi ni losonwa ndara nikech sirikal gin gidwa ni gilos ndara to sama ineno currently ndara no kony gima japiny dwaro en chiemo iwinjo japiny odenyo ndara ni ok dhi ok kony japiny sani koro oningo giwere gi gik moko ni pesa ma nikech an kaneno news inwang'o ni nogol pesa kata mana loan ma koro gikawo gi nikech ineno ka sirikal odhi mowuondo jopiny niya ni kata mana sani ok gikaw loan to kanyoro kanye waneno gikawo 1.4 billion ang'o momiyo pod gikawo loan gi to jopiny be gi tax mondo gikono mondo gi tax jopiny kata mana jo biashara dong neno kamano sirikal wuondowa wan jopiny koro magi gik ma hinyowa nikech iyudo ka sani kata quotation kopo ni golo quotation kata in sani Radio Ramogi kuna ni mondo abi atimnegi gimoro kata branding kaka koro tim kama ber ni quotation ni atime tatime within 5 days ma kokalo 5 days kata sano odhi nyaka 2 days ma kopo na mi quotation kawuono kok irespond kata imiya biashara ni in 2 days to kendo bei ochako lokore nikech kawuok kawuono iyudo ka dola bende dhi malo kaka piny dhi kaka piny rue kaka dola medore kaka piny to wayie ni tek kamoro amora lakini koro mar Kenya wani kaka koro government timore kodwa ok ober nikech kata iyudo ka ok inyal import gik moko koa oko nikech usuro ineno wanyisi Sharon an adwa nyisi adieri ineno financial bill ni otiyo sani en chik koro en chik lakini obedo stop pod obedo hold yani wuondowa en e doho lakini sirikal to time nikech sani kata ki import gimoro nyocha wa import gik moko kowuok kata China sani gimedo bech nini mag ki import gimoro iluongo ni CBC kopo ni CBM kopo ni import kata oketni gimoro kama en container tinyalo ketni inyalo riw ji mang'eny koro kogik Mombasa kacha iyudo ka ne en gimoro 300,000 sani odhi to 1 point something million koro mede koro sirikal nyisowa ni gini kata nyisowa ni en e doho lakini sirikal to timore nade gino gisechako timo gino. Tax gikawo e gimoro every import motim. Erokamano. Koro iyudo ka wan jo ohala gini affect wa nikech awach ni paper mwatiyo, consumables, iluongo gi ni consumables, samoro paper nwaomo kocha, ringni mwatiyo godo kocha nwaomo. Koro iyudo ka sani koket tax e wigi, iyudo ka kanamiyi quotation kawuono to bedo imiye idhi approve gini next week ka Iyudo ka dolo bei change, dolo osemedre. change, chiro medore. Ing'e ni kaka idwa kaka adwa duogo nyisi niya ni bei nomedore, adwa medo bei te kendo e quotation manamiyi chande idhi weyo, ok idhi miya tich. Makoro customers magi bende ikwayo mar mondo mi Customers, oyie gi yes. quotations chon. Yes, koro ineno kaka an kaka ne an ng'ama tiyo e mbui, kaka atimo online marketing, mane tije mwayudo online. Iwinjo ka samoro awach ni ng'ato ni Amerika okia Kenya, kata odwa biro timore na odwa biro timo exhibition e Kenya kaendi, odwa biro lando ohande motimo kowuok oko. Iyudo ka gigi sani ok nyal timore, koro wachako wadok kendo iyudo ka idok e walk in clients, en ng'ama biro to walk in clients gi seche ma maandamano nitiere ok gibi town. Koro seche ma ok gibi town ni ing'e ni in idhi rent idwa chulo every month, nikech kata kiyudo kaka sani iyudo ka mostly joka ma nigi ute Nairobi ka ong'e ni jaluo ema timo mana we, kata piny tek te ong'e ni joluo ema timo maandamano. Koro wan kaka onagi wan matek nikech obo nyisi ni joluo jaluo jinga lipa rent, wan nok wanyisi ni mondo idhi ang'o, nok wanyisi ni idhi e maandamano. Jatich idwa chule kaso sani ing'e ni chon nichulo ji nya chulo ng'ato kata 9000 10000, sani ng'ami kobiro ni mondo indike sani en 30000 25 and above. Mar ngima. Ye nikech en be transport, chiemo gi gik moko ma gini nodiye. Koro ing'e ni seche ma ang' idwa chulo ng'ato 30000 to at the end of the day kaka sani koro watiyo ndalo ariyo, Monday gi Tuesday, samoro ok imake kata gimoro like profit mar 5000, to wan gi wigi adi mondo mi one month To pod ochopi? idwa chulo ot, to Tidwa mantiere chulo rent, chugo idwa ma chulo Nairobi. odi, idwa chulo school In gi fee, idwa dala chulo Chiemo. jatich, jodala dwaro, jodala odenyo ma kata samoro joma nokioro samoro ne samoro mama we mioro ne gimoro. Jodala dobedo modenyo nade to Nairobi ka iwacho ga ni shamba la ma. Dong jodala puro sani bende Sharon, gikeyo. Sharon dala ne ma nitiere tabu moloyo nikech kata mana e puothe sani iyudo kaka ka maandamano dhi mbele nitie jomokawo advantage madhi kata kodumbi ni e puodho To turo. gidhi gituro oduma gi. Gijako te. Gijako te oduma gi. Aya alot ipiro ipuro e puodho gotieno Odhi idhi pur. Alot gi Owuoyo. ng'wedo te. Ohara hara Idwa wiye use gi kanyo. wiye Ma wiye jo gi town wiye. odak maber maloyo Jo town nitiere maber nikech in samoro in e ot kaendi iyudo chiemo idhi nyiewo, lakini jodala ni matek moloyowa nikech kata mana sukari Sharon kiwuok ka sani nyalo dhi rom kata mag siling 1000 kata siling 500. Jadala en onge gi kok odhi e chiro modhi ous alotne kata odumbe kata gini mane en godo cha, Adier. onge kumonyalo yude chiemo. Koro ang' chuni niya matin miloso kani idwa share gi jotich, idwa share ot, idwa timo, idwa chulo fees gi gik, onge gimidong' Ang'o go, ma onge timore gimitimo kapo nono gari en mana idwa ni timo- koro warito nikech odiochieng' ma kawuono dong' en odiochieng' mar adek ma Yes. kweth mar Azimio koro ng'anyo godo Yes. jumani nikech ageno ni milome gibiro bedo ka gichiwo po nono ni ng'anyo nitiere juma mabiro kata oya. Ang'o matimore ka koro ng'anyo bedo juma te, Monday to Monday? Mano e wach ma bende wadwaro bedo kwadonje. Kata kamano nyakoro Mgajwang' dakika en 40 tok saa 4 mar okinyi, yienwa mar mondo mi wakaw matin bende kwaduogo e okang' machielo watemo manyo jofwambo magwa e counties mopogore opogore ginyis anena chal mar wach e counties ma bende gintiere kotenre kod ng'anyo, kotenre kod chenro mag wuoth, kotenre kod somo. Okang' ma bende wabiro godo bang' ng'iyo matin. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ika. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi. Godhambo chieng' ring'o idwa riembo chot tedne obuolo. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike Wuonu nyaka siem ni nitie ma gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni olwokorego to ok odhi Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Koro ngajwang' waduogo kendo e twak e chenro mar mbaka oromo. Kiny ma kawuono watwak kotenre kod midhiero ma bende ohendni mopogore opogore kadhe e pacho kaendi kaluwore kod ng'anyo ma bende oseneno chakre juma mokalo jumani mano mar Azimio la Umoja. Watemo manyo jofwambo mago e counties mopogore opogore mar mondo mi ginyiswa chal mano mar wach e counties ma bende gintiere. Kata kamano in bende in thuolo mar nyiswa ni county mintiere chal nade, ng'anyo nitiere, somo bende nyithindo odhi e sikul kotenre kod weche mag ohala bende ohendni mopogore opogore oyaw. Natemo go kwan ka kaluwore kod wach ma bende jo ohala ma bende nitiere godo kaendi poro. Po nono ni ng'anyo nikech ka ng'anyo kama kama odhi nyime ka en ng'anyo nyadidek e juma nyiso ni odiochienge ariyo kende ema jo ohala nitiere godo mar tiyo tich e yo makare. Mano chieng' wuok tich gi chieng' tich ariyo. Kigolo odira mano igolo chieng' ngeso gi chieng' jumapil. Nyiso ni tich madwa tiyore e dwe po nono ni ng'anyo mar odiochienge adek biro bedo kadhi nyime. Nyiso ni jo ohala biro bedo mana ka tiyo ndalo 8 kende. Mano e dwe. Patrice. Yes. Arwako awinjo anena pachi kotende kod okang' ma kamano. Ing'e ni kigolo odira, igol Saturday, igol Sunday. Yes. Ng'anyo ma kamago dhi mana nyime kuom thuolo mar awach ni dwe achiel. Yes. Nyiso ni jo ohala biro bedo ka tiyo nyadiboro. Nyadiboro. E dwe. To jok ma ondiko sara be tiyo nyadiboro ma nyiso ni Lal nitiere sector. Lal nitie e biashara nyiso ni ok nyal chulgi for 30 days. But gima temo nyiso jopiny kata nyiso temo nyiso sirikal especially mar William Ruto ni president duoge piny bede ng'ama dimbore bede ng'ama winjo wach ni konyisi ni jopiny jopiny emosenyisi nikech kade diwach ni en Nyanza problem dok ineno maandamano nyaka Eldoret, dok ineno maandamano Kericho, dok ineno maandamano Nakuru, Nyahururu kata gi gwenge mag Central of Kenya manitiere jo okuche. Watemo nyiso president ni gini omakowa mafwanda. Bede ng'ama dimbore. Oduok maisha piny. Ng'anyo thung'o ji. Ng'anyo thung'o ji number 1. To kata ka ng'anyo onge, biashara thung'o ji. Nitiere businesses matimore kaka owadwa be osewacho. Kata kidhi e gwenge mopogore opogore kata Nairobi ka. Iyudo ka money in circulation tin kabisa. Tin nikech jok mawuok in mondo obi ong'i service mari, onyiew gima iuso kata gik ma ilando ni nyalo timonegi. Gin joma tin kabisa. Omiyo joma yudo pesa, yuto mar Kenya te osedok piny to an extent ni ok inyal juogowa mondo iyud mo. Already onge. Dhi kata mana ni sirikal, bende ing'e ni sirikal kotenore kod omenda ma bende gijatiyo godo bende wuok mana e osuru. Dhi ing'e ni kata mana sani osuru ok chok e yo makare. Yes, exactly. Sani osuru osechung gi doho ni kik choke to mafuta to osedhi malo. To kata mana ma odiochieng' kodiochieng', kata mana counties magwa, parking kuom ranyisi dhi ing'e ni mago e yore ma bende counties yudo godo yudo godo pesa. Omiyo ka gimedo chwalo ngima obed matek, aneno wabiro chopo kumoro ma Kenya ka biro muoch. Tulo biro muoch, to tulo biro muoch ok nikech any other thing, to tulo biro muoch nikech sirikal odagi winjo jopiny. Omiyo wanyiso William Ruto gi joma otenre kode. Mokwongo, William Ruto onego ondik jok manyalo konye deliver. Kik ondik jok manyalo konye mana go totorio. Kineno CS of Agriculture, gima nowang'o iye months ago mana bende nasewache e mbaka oromo kae ni Mithika Linturi wuok ka ni dhi Zambia manyo oduma. To sama odhi Zambia manyo oduma to nitiere joma nogonegi kura Trans Nzoia, nitie jo Eldoret, nitie jo Nyanza man gi oduma makethore e silos. Ere jo Zambia nodagi uso ne Kenya oduma nikech ne giwacho ni ok tong' wausnu to mwabro chamo to bro wuok kanye. Mano nyiso ni inflation bro dhi malo. Number 2, nitie jok moko ma miye gik ma iwacho Kiswahili wacho ni habari potovu. Onyisi kaka piny chalo lakini ok onyisi gadieri. Look at David Ndii. David Ndii ne ng'ama wageno kabisa ndalo mane wan go wan kode opposition. To nyaka yando donje e sirikal apani ito dino. Yamo loko. Owacho ni onge gima dang' ubiro timo kata kobedo ni udhi e ng'anyo. Wan yo mwakawo ema wabiro luwo. To bende iparo ni mano en adier? Nikech kata mana kiwinjo jatend piny Kenya kaka loso odiochieng' manyoro ne nitiere e gwenge mag Isiolo. Pod oramo, ng'anyo onge gima biro konyo, pek mar ngima pod ni mana. Nikech nitie joma kone ni wan wabiro dhi mana mbele, wan gi police, we will move forward. To gima nyaka William Ruto ng'e ni gini komako ji mafwanda, even the jok ma ibiro bedo go e sirikal kanyo, gibiro feel the heat. Omiyo onego dog piny mokwongo ofut jok mawuonde. Ka in jasiasa kata owetena gi ong'eyo kochopo 2017 kata 2027 jasiasa duogo ga piny mondo iwinj gima ground wacho. Otherwise kiwinjo gik miwacho e mbui emomiyo jok moko fail e tembe mopogore opogore. William Ruto kok onyal duoko ngima piny, obiro wuoro ahinya kata MPs ma supporte biro dhi put an impeachment motion mondo ogole e telo. Nikech MP ni duogo dala tiwacho ni yes, you voted yes. Miwa, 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 miwa transport mwadhi dhi go town every single day. Miwa chiemo. Magi is a burden. Emomiyo ineno ka MPs ne giwacho ni gidwaro osargi omedi to mamoko duok piny. Omiyo atemo nyiso William Ruto ogai mar Kenya ka. Ni mokwongo, sirikal bedo mana stable ka giriwore e paro. Pach Azimio gi pach Kenya Kwanza en achiel. En ni Kenya odhi mbele. Onge ng'ama dwa ni Kenya odog piny, ni Kenya okethre. Paro gi gin adier ni gidwa ni gidhi mbele. Omiyo okaw paro from both sides. Onge gima William Ruto bro lose ka gi have a conversation gi jo Azimio kaka gidwaro tero ngima mbele kata kaka gidwaro bero uchumi. Onge gima obro lose. Ere gimomiyo otamre? Not unless en gi interest mok mar jo Kenya, en gi interest mar joma ni oko madwaro taxes kaka IMF. Omiyo obed piny mokwongo ondik jok ma nyalo konye tich, jok ma nigi, jok ma nigi wich maliw ma bende nigi pach jopiny. Number 2, owinj jo Kenya gi gigo ma duto te ma jo Kenya dwaro. Then number 3, giriwre paro. Nikech kuma paro osegwenyore, kwe ok nyal betie. Erokamano ahinya. Ote magi bende aneno ka endi Nyakorom Gajuwang'a. Bende wachoga ni kaka japenj bende inyalo bedo jafwambo. Donge inyiso kaka chal mar gweng'u nitiere. Aneno ka kokalo e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Nitiere jaote kamooronwa. Bende ber ka wasomo bende nyinge yamo. Inyisa ni nyinge en ng'ato, inenwa kintiere kanye. Nitiere ote ka Nyakache dho Sondu kae. Wantiere mokwe. Ji ema pod oluor kae. Iwacho ni nyithindo ok odhi sikul. Kata joma nitiere e chiro iwacho ni tin kabisa. John, iwinjo wacho ni ling' aling'a ng'anyo ber nikech ngima ni malo. Aneno ote moro ka rawera no loso makare. Iwacho ni mano Patrice kaluwore kod okenge mag ng'anyo ma bende olosi. Mama Samantha kiwuok Migori iwacho ni ng'anyo ber mamuol. To gima miyo ng'anyo bet marach en ni jomoko yawo ohala, jogeche bende riemba riemba. Mano miyo jo ohala bedo marach dada. Ng'anyo ka nitiere, Mama Samantha temo wacho ni kowuok Migori wacho ni ng'anyo ber mamuol, mano adier. To gima miyo ng'anyo bet marach en ni jomoko yawo ohala, jogeche bende riemba riemba. Ng'ato chiem nade? Edward. Parono bende sero gima Mama Samantha temo wacho. Owacho gima ber. Makoro ng'anyo ka nitiere to jogeche oriembo mano rach. Jo ohala koyawo chiro mano rach. Jo ohala koyawo chiche to ng'anyo ni mamuol, maonge ng'ama interfere gi gir ng'ato, en sawa. Mtoki ka nie ndara tero jowuoth kuma Aparo ni mano e gima gidhiye. notiendo temo wacho. Mano Donge? sawa, mok odin ne To ndara. mago be waneno kuom ranyisi ramna king'iyo counties ma bende asewacho jofwambo magwa ma bende nyiso ni counties magwa ma kaluo kite osechako pangre ndara. Mago ok Ng'uko wane chenro nikech mag wuoth. ok wane nikech ging'uko chenro mag wuoth nikech ng'ato kodhi ng'anyo. Ing'e gi gimoro matimore e ndara ka ma ji pok ong'iyo ga en gweno achiel. Ing'e ng'ama ng'anyo cha odhi loro ndara. Sama oloro ndara, ing'e miyo odhi go mtoka ga gi kida modhi go jo ohala. Odhi nyiso jo ohala niya, wan wang'anyo to in to inie ndara iriembo. Iuso. Kata Ama in to iuso. Haya, mar ariyo, ng'acha loro ndara, ni ka owacho ni kaloro ndara koni, to polis ok bi kalo ko gi mtoke. Koro mano ema hinyowa jo ohala, joma timo ohala mar transport, ibed jachombo, ibed ang'o, mano e gima hinyo ji nikech sama ang' isedinonwa ndara, ok inyal wuok kata kidhi e duka ni idhi kadho kacha nikech joka ni kocha. Mtoki dhi dinne, gisedino ndara. Koro mano, ng'anyo ber mamuol, ng'anyuru ang'anya, abe wuora mtoka mondo To Edward, okal. in e sekta mar wuoth, ng'anyo ochuno achuna nyaka pang kite ndara. Ok amana ng'anyo, ok amano tiende ng'anyo. Iwacho maber. Ng'anyo En gi tieng' didek. Ng'ama pango kidi e ndara chande sama gidhi ng'anyo, eh? Ing'e ni ok en jang'anyo. Ng'a pango kiti ok jang'anyo. Macha ok jang'anyo. En jang'o. Macha jamecho ma gin gin jok man mbele mamayo joma biro mbele gi geche ka gito gi kidi. Ng'anyo mar ariyo madwa kunyo polis en e dier ji. Iwinjo? En odhi ba kidi kuom polis, ok en e ng'anyo. Ng'ama ng'anyo biro ga koting'o obokene kawacho haki mare. E onge kata ibed mana gi pikipiki ni, ibed gi ndiki, ibed gi mtoki, obiro mana ni kadha kadhi dhi, kadha kadhi dhi. Onge gi shida, kadha kadhi dhi. Mano e jang'anyo. Erokamano ahinya. Bende gi sani wachoga ni mbaka bende ka mit sa bende riyore chenro mar mbaka oromo jatieko ga sa 5 mar onyango nyaka orom ga jwang' dakika en 7. Kok kamano nyaka orom ga jwang'. Dong wakaw ane otu, akaw ote magu mogik. Donge wach mogik otenre kod ohala ma bende thothne ing'anyo maket kod mani achak kodi Charles Abey. Ituo ni time orumo. Time orumo. To ne pod wan gi weche mang'eny Aya, porge. Adwa ginene siro gima owacho no, gima nyawadwa mane sekta mar nyamburko ni nitie. Jokidi, jo ng'ama pango kidi ineno chon. Chon ka wadongo ndalo machon iyudo ka nidhi ne ji mang'eny imaye ndara. Iyudo ka iwuok ka gotieno to kigike kor ndara kata iyudo kopang kite gino dhi duogo. Ng'anyo ni dhi duoko gino nikech ibiro wuok ka in ikia gimoro amora matimore to kigik to iyudo ka kite opangi in iwe ni magi kite mane mag jong'anyo kigik ni to ibedo hijacked iwinjo. Koro ibiro maji kata joma ng'eny mibiro negi. Nikech gini nitiere joma koro wuok ne mokawo advantage ni wan to koro gima wadwa timo nikech osewach ni en ng'anyo koro wadhi pango kite yo to kite mwapange yo gi kigike ka kanyo mwang'e ni ok inyal dhi ni to wadonjo kuomi wanegi ji mang'eny nikech kanyo sechego media ok bi bedo kanyo. Kokimiwa pesa. Kokimiwa pesa to kikal. To wanegi iwinjo. Kokimiwa pesa to kikal. Gi gik mimayi. Nyaka ichul pesa eka giyawni ikal. Mago jonjore koro. Donge manyisi ni koro ji kawo advantage. Jonjore dhi kawo advantage seriously kendo dhi nikech kila ng'ato nigi pek mar ngima. Koro polis mine ya. Koro an gima adwa temo wacho kaendi, adwa temo kwayo tendwa. Ing'e ni Sharon gimoro manyocha otimore kata chieng' tich adek chande ne nodwa bedo maber kaso bang'e to duogo kethore. Mane jopiny onyis ni ji dhi timo maandamano to polis osekete ndara, ji mang'eny nobedo ot. Kata an nabedo ot the whole day. Ing'e ni once ni jo sirikal ok nyal choko osuru, mano duong' moloyo kodhi kudhi e ndara ni koro udhi ni dhi negu. Afadhali bed ot. Nikech mano pod en ng'anyo. Pod en ng'anyo, ng'anyo mamuol. Iluongo ni koro ng'anyo mamuol. Kuseneno ni ok unyal beat them, join them. Keturu ng'anyo mamuol, beduru e ot, iwinjo. Kusebedo e ot, seche ma ang' sirikal kaka niwacho ni geche madonjo e town, ing'e ni personals gi madonjo e town ging'e ni miyo sirikal osuru moloyo gimoro amora. Seche ma ang' geche ok donj e town kaka kata mana matatu ok donji. Nikech joma ni ohala e town tibiro juogi nikech kata owendi mijuogo nikech jajuok dombe wuotho gi chirni. Yes. Ka ok gijuogi ing'e ni sirikal biro lose per day peke yake ka gidhi. Afadhali Raila owach niya kata kogine ni watimuru maandamano ni from Monday to Friday once in a week. No, dichiel mondo mi gini orum. Ibiro yudo ka from Monday to Sunday nikech onge gima watimo koro e town ka. Afadhali koro okete niya kaka month ni wakete ni utime from Monday to Sunday to Friday mondo sirikal olus kama ne gima gidwaro. Mondo mi kasto other weeks kata mana nino koro wadog e tich mondo wati. Giwachni mogik koro. Mogik. Gima adwa nyiso sirikal nikech an ang'e ni sirikal riek malich. Sani sirikal biro timo onge gima gibiro timo. Wabiro gaga koko, wabiro dhi e maandamano to girito mondo mi 4 years odhi. Nikech kata kaka niwinjo gima ne Mudavadi owacho ni piny biro dok chien kosegik 4 years iwinjo. Koro girito ni mondo dong 1 year to election mondo mi giduok mafuta chien mondo gidhi ginyis jopiny ni donge nwanyisou ni piny wadhi duoko ang'owa. Piny wadhi duoko wadhi duoko bech gik moko piny. Iwinjo. Gikawa ka giduogo ir jopiny. Koro an kade an ogai mar Azimio Raila Odinga do weya gik moko dhi okwa kwa gik moko dhi mbele to ka nodwa no destabilize government maber kata kamano e paro ma entie. To rit nyaka 4 years go chopi. Ka Koro 4 rit years go yiero osechopo rumo. koro ka yiero chiegni nikech mano e kuma gi target kata mana MPs kata Ma koro obed oganda MCA, ohinyore ma koro- ahinya Yes. gi pek mar ngima Ma koro higni ka giduogo e ang'wen. gweng' niya niya koro ka giduogo loso ndara koro kidwa ket kia koro kimiyou moke Ma to koro en sani ng'anyo moluongi sani neno kok owinjore. sani ok onego kik waket ng'anyo nikech sirikal ok bi winjo gima jopiny wacho gidwa rito nyaka kata 3 years ka gikanyo koro ka gibiro ni "Ah, mafuta gibiro duoko bech mafuta chien kata mogo ni gibiro duoko to 170 kata 150 mondo giwuondwago mondo election mabiro manyien 20 after 2017 wadhi wagonegi kendo kura koro ka de an ogai mar, mar Azimio kata jopiny kapo ni sirikal ok nyal winjowa ni nege ma gidwa negowa wan jopiny wuon wuon wakaw gini e lwetwa wadok piny ka en ng'anyo watim ng'anyo Erokamano mamuol ahinya. kik wadhi e ndara ni wadhi provoke police ma ang' negowa godo kiny kwarumo e piny ka ng'ama biro timo ng'ama biro Erokamano ahinya Charles Abe, erokamano ahinya. Patrice, bende in bende teme lero weche gi ma e yo malong'o e kind thuolo mowinjore donge amiyi dakika achiel. Atemo an kipacha anyiso ogai mar Azimio Raila Odinga gi jok motene ni usetimo andamano ni to nenore ni ok bi bedo gi quite a bit of progress. Useneno bende ni nyalo bedo ni koro gik moko donje maketho intention mar ng'anyo. Koro nitiere change of tactics. Ubed gi change of tactics. Wanyalo dhi e parliament, wanyalo nyiewo MPs. Wasefwenyo ni MPs are very cheap. Wanyalo nyiewo MPs, wa impeach president. Sama waketo resources wa impeaching president, kata waketo resources wa ni waluwo chik mondo watim gino maber, to ok wabi miss our own point. Kamano e kaka ne Raila otimo Gorengo giri notimo gi Moi. Moi nowuok nokowuok? Nowuok. Yes. Ok ochuno ni remo nyaka Chwer. chwer mondo lokruok obed e piny ka. Kata kobedo ni wacho ni lokruok ibro obedo watered gi blood of liberators. Ok ochuno ni jopinywa nyaka tho eka lokruok bedo. Wanyalo tiyo gi yo makare, wanyalo nyiewo MPs, wanyalo Kiwacho ni wanyalo nyiewo un gi wanyalo jomage. nyiewo MPs, wan gi already wan gi 100 and something. Un kaka jomage jo Kaka jo Azimio. Wanyalo nyiewo MPs, ka mano ok nyalre Magi wanyalo gin dhi MPs court. mage mudwa nyiewo? Wabro nyiewo ma Central Kenya mo ma feel ni ngima is too high, wanyalo nyiewo ma Rift Valley. Ka mano ok nyalre, wanyalo dhi through court. Erokamano. Otherwise remo mondo chwer en gima litie moloyo. Kaseyudo ka gini remo ni chwer mana e Nyanza wa gino litnwa serious Erokamano nikech ahinya. rasani Wawinje bende Charles ni seloso, wawinje bende Edward donge nikech kaka sa pok ong'ade. Edward, An wachi gi- mogik. An gima akwayo. Akwayo ni joma dhi e ng'anyo, gidhi e ng'anyo mamuol. Joma timo ohande, giwe donje go ohande. Sama ginie ndara kacha, ting' ating'a oboke, yuagora ywak kuma e sirikal, nikech ogai marwa, bende wan godo. Ok nowewa, wan kod ma bende entie. Mapani bende uwinjo duonde nyoro entie. Koro, bang' ng'anyo, kochopo sama ng'anyo korumo, jothurwa owe dhi e ndara gotieno ni dino ni jok madhi e utegi. An mano e gima ywago kuom nikech ing'e ni gima kama wantie ni. Ing'e wantie kind akuru gasumbi, wan jothurwa wantie kind akuru gasumbi. Exactly. Yes, nikech ng'ama uneno nitie e telo ni, ng'ani toke tek. To kama ong'iyo en mana thurwa koni. Korgi ok ong'i, thurwa koni ema ong'iyo ni jogi ka deal godo, to odhi yudo thuolo mar hingowa gi teko. To wan bende, jothurwa bende odog chien. Ging'any mamuol, owego giwe tho e tho mang'eny ma sani biro nyoro no oneg ji adi? Ji auchiel Homa Bay, sani oseland ji adi? Ji abich Kisumu. Ji ma bende otho gi Kisumu kaluwore gi ng'anyo mar odiochieng' ma nyoro ochopo ang'wen. Ang'wen. Ariyo notho nyoro okinyi ma kawuono bende Jaramogi Oginga Odinga Hospital bende nolando ni ariyo mamoko bende notho. Gidhi adhiya mos e ndara. Owe ketho gir ng'ato. Kik ikethi ng'ato obokeni, many haki mari. Ratiro mari no kimanyo in adier. An kakalo gi mtoka kata omera ni kata maracho okalo gi mtoke. Obe wawa okalo dhi kuma odhi. Nikech obende lit miwinjo che ema winjo. Onge ng'ama winjo maber. Kata jothurgi go bende ywak e street ka an kodgi, giywak lakini giwuondo, giwuondre giwegi lakini gibe giywak. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Agoni erokamano Charles Abei kuom yudo thuolo mar biro to kodwa. Patrice Ajwang' agoni erokamano kaachiel kod Edward Ofuonje. Ofuenje. Ofuenje. Erokamano ahinya. Yani ok onyuoli Nigeria? Erokamano, wagudo erokamano, wabiro chako waluongou kendo. We wang'i ane kaka piny dhi, donge? Kok ma nyaka rom ga kapok atieko twak ma kamano, nanyisi ni wantiere gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore. Gi sani adhi nyaka e kaunti ma Kisumu, kama bende wantiere gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Millicent, kinyalo mana winja, amosi ni misawa kaunti ma Kisumu ochiew nade? Mana kinyalo chiwonwa chal mar ng'anyo e kaunti ma Kisumu nyaka gi sani. Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel gi kama wuok e sani e kaunti ma Kisumu, ane kar chung' geche maduong' mayudore e chuny boma ma Kisumu. Ka bende odiochieng' mar adek mar ng'anyo e kaunti ma Kisumu niendi ochakore okinyi gi yore kane odin kuonde mopogore opogore mano alwora ma Car Wash, Kondele, Nyamasaria, Nyalenda, kuonde mopogore opogore. Kata kamano obila nosewuok oko kendo nonyalo temo golo ageng'a go endo e kuonde duto ma bende noketgie mondo mi weche wuoth ma bende ochung', weche ohala kaachiel kod gigo mopogore opogore kaka skunde, ji one ni gigo bende nyalo dhi nyime. Gi sani to pod onge chenro moro amora madhi nyime e kaunti ma Kisumu kaendi, nimar jopiny chal ka gima pod oluor ni weche ng'anyo pod biro medo rocho kata kelo lal ne jogo manyalo biro kata temo timo ohala matindo. Kata kamano wayudo ka nitiere jo andaswekra ma ka gi kacha ma bende oketo mwandugi e dho apaya ka gitemo menyo matin tin, kaluwore ni kuom ndalo adek gi weche mag menyo osedok piny mokalo. Ka bende kinya ng'iyo toka kaendi ma kar chung' geche maduong' ma Kisumu, ineno ka oganda oloke kar tugo adhula, nimar odong' gunda, onge kata nyamburko achiel minyalo neno kaendi ka koro jong'anyo neno ni kar mondo ka nikech obila kod jopiny rakore matek ahinya kendo obila tiyo gi teko mathoth kuom jopiny, gineno ni kar mondo mi gidhi ging'any e ndara to ging'any mamuol e yor goyo opila, goyo adhula e kar chung' geche kaendi. Kaka inyalo neno kanyo, mano e chal mar kar chung' geche kaendi manyiso ni weche wuoth moro amora jowuoth onge kaka nyalo chopo kuonde ma gidhiendi. E kaunti ma Kisumu kaendi bende kamoro amora kuonde duto kowuok oko mar chuny boma ma Kisumu okete obila matemo neno ni ojiw arita makare, neno ni jopiny kata jong'anyo kata jogo manyalo pondo ei ng'anyo kaka jopiny mang'anyo kotenore kod pek mar ngima ok oketho mwandu jopiny. Ka bende kaka inyalo neno kanyo maendi pod en alwora mar Kisumu Bus Park ma bende onge chenro moro amora madhi mbele. Ineno mana ka nitiere dukni achiel achiel ma temo ni oyepo, kata kamano biashara kata uso onge. Ka bende e kaunti ma Kisumu ka bende odiochieng' manyoro wayudo ni ji ariyo ne oter e kar yudo thieth ma Jaramogi Oginga Odinga kane osewito ngimagi kokalo kuom gochgi magina ma bende notimore e alwora ma Kondele. Ka bende nyaka sani wayudo ni kwan jogo madhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga gin ji 10 sani kowuok kuom rakruok manobedo odiochieng' manyoro alwora ma Kondele, alwora ma Nyamasaria, alwora ma Bandani kod alwora ma Nyalenda e odhiambo ma bende piny ne lil godo otieno manyoro ma bende ne wan gi ndalo ariyo mag ng'anyo e ndalo adek manochik kod riwruog Azimio. Gi sani kwan jogo ma bende medo hinyore pod medo idho malo, ka bende nyaka odiochieng' manyoro ne wan kod kwan ji 18 ma bende noserer kod hinyruok. Kaka wuono gichopo ji 10 kod kwan ji 4 motho, nyiso ni kwan jogo ma medo hinyore kata ywak jopiny kotenore kod teko mathoth ma obila tiyo godo kuom jopiny sach ng'anyo medo mana dhi malo. Ka bende maendi chal ka gimomiyo jopiny oluor, omiyo odiochieng' ma kawuono bende wan gi ng'anyo mar ndalo adek. Onge weche rakruok moseneno nyaka ne piny ru e kaunti ma Kisumu kaendi, kopogore kod ageng'a ma ka gi kacha manoket e apeyni mopogore opogore ma bende yudore e boma niendi. Ka bende polise bende nosetemo wuok oko kendo temo golo ageng'a ma kamago mondo weche mag wuoth kotenore kod jo bodaboda ma bende manyalo wuotho kaendi kating'o jogo mochuno nyaka chop e boma kaendi ka gimanyo achiel ariyo adek ma ginyalo konyore godo. Ka bende waneno ni maendi ka mae chal mar ng'anyo ma bende dhi nyime kaendi e odiochieng' mar adek. Warito neno ni to kaka sa medo sudo, kaka odiochieng' medo rumo, odiochieng' ma kawuono mar tich abich kendo odiochieng' mogik ma bende nochike ng'anyo mar ndalo adek ni, ang'o gini madhi medo timore e kaunti ma Kisumu ni. Gi sani bende wan gi jogo ma bende ne ondhi, ma bende jafwambo marwa Alan Obiero kaachiel kod Jeffrey Obonyo odhi e kot sani kendo odhi limo jogo madayo dhogi mondo wang'e ni to ondhigi kod keth mage, ondhigi ka ging'anyo koso ondhigi ka gitimo ang'o. Mano bende gigo ma bende pod waluwo machiegni. Ang' wayud thuolo bende wadhi anena e kar yudo thieth mondo watwag ane gi jogo ma bende jogi oseyudo hinyruok kaachiel kod jotuo ma bende sani dhi nyime kod yudo thieth, wayud ni to ngimagi chalo nade kotenore kod wach ma kamaendi kata hinyruok mawuok e ng'anyo ma bende wadwa ni wang'e ni to kwayogi maduong' chalo nade. Kawuono en odiochieng' mogik, kopo ni nitiere ng'anyo ma bende pod ibro chiki e ndalo mabiro nyime kaendi, gin gi kwayo machalo nade kokalo kotenore kod ng'anyo machalo kamano. Ka ok kamano Sharon, gi e thuolo thuolo ni endi aduoko ni nikech wayudo ni odiochieng' manyoro County Commission e yor Kojolo ma County Kisumu kaendi mano Hussein Alaso bende nonyalo twak kokwayo jotelo manie le mopogore opogore mondo owuo gi jopiny kod jong'anyo mondo mi oket kwe kata obedo ni ng'anyo nochik mondo odhi nyime e kaunti ma Kisumu kaendi. Wadwa keto wang'wa machiegni kod ditwa mondo wang'e ni to odiochieng' ma kawuono kaka nokwayo weche kweno bende gino makachalo kamano dhi nyime koso rakruok mabedo e kind obila kod jopiny kata jong'anyo dhi nyime ka ang' ogik odhiambo kendo dhi kelo thoe kaachiel kod hinyruoge mopogore opogore. Ka ok kamano Sharon, mane chal mar ng'anyo odiochieng' mar adek mar ng'any Azimio mane oluongi ma bende wan kaendi pod wanyonore mondo wang' wakelnu ka ang' ochopo kanyo seche ma migago ni to e diere kata seche ma bende ang' wang'iyo gigi kata wanono gi machiegni ang'o gini madhi tuch ang'o gini madhi timore kotenore kod ng'anyo ma kamagi. Sharon, kionge penjo moro amora taduokoni e studio mondo idhi nyime kod weche ma bende medo tucho kotenore kod ng'anyo mag Azimio. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, wawinji e yo makare. Nyakwar Mgajwang' mano Millicent Adhiambo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu kochiwonwa chal mar ng'anyo e kaunti ma Kisumu. Ineno toke kanyo en bus park. Okinyi ma kawuono bus park olokore mana paw tuke. Ineno kanyo mana ka joma riembo ndiga riembo, joma tugo adhula tugo kanyo. Wach matek ahinya. Watemo manyo jofwambo magwa mopogore opogore ma bende biro bedo ka nyisowa chal mar ng'anyo kama bende gintiere. Kok kamano, ote osebedo kioro. We an achunga nena ote magu nikech nitiere moko mok anyal kata mana somo e yamo ka. Aneno ka Sharon Annabi wuod Onguta ka nitiere wang' neno. Iwacho ni ng'anyo osemoki wang' neno. Erokamano ahinya. Esther kiwuok Obunga, iwacho ni siro ng'anyo mamuol ok mineke. Aneno Richard Mitiko, in bende neno chenro, iwacho ne jo Awasi ni owe ng'anyo mano mar otieno. Wach matek ahinya ka bende kweth mar Azimio wacho ni ng'anyo kochakore kaka ne gichiko ma kawuono, kochako saa 4 to rumo saa 11. Ng'anyo ma otieno bende dapa mana ni ma mar jo mahundu, akia kata mana paro ma bende nitiere. Kok kamano nyakwar Mgajwang', dakika 8 tok saa 5 mano mar odiochieng'. Gi kanyo bende makelo wa e giko mar chenro mano mar Mbaka Oromo. Par ni weche duto te ma bende timore e alwora mopogore opogore e pacho kaendi chutho chutho to kotenre kod ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono, ng'anyo mar ndalo mar 3 ma bende kweth mar Azimio ochiko e kaunti mopogore kata mana odiochieng' ma kawuono e piny Kenya. Gin mago ma bende obiro bedo kwa menyoni. Duto te ibiro bedo ka iyudo e weche magwa manyien mag migago. Akwayo ni mar mondo mi iritri nikech arita mari kiritri makare nyakwar Mgajwang' bende ber. Nikech e kinde ma ng'anyo timore gi ok dak ing'e kama tear gas kata mana giro malungo wang' deyudi. Orito nu masani hello jowadwa ma bende nwatayo godo chenro ma kama Cleophas Oluoch nantiere godo okinyi ma kawuono. Ojapakre ni janyalenda. Mano okew nyaka Sango. Ero kamano ahinya Bob ma bende ne en director marwa kanyakla gi jomamoko wagonu erokamano. Warad kendo juma mabiro chieng' wuok tich. Nyinga Sharon Ong'awo.